Madonjo e chuny bomano motelo ne limbe mar jatend piny chieng' tich abich. Ikruok omako piny e alwora od thieth maduong' mar kaunti ma Homa Bay kaachiel gi dho wath ma Paya kuonde ma jatend piny wachore ni nyalo limo. Jodak ma Homa Bay ok opando mor margi ewi biro mar Ruto e kaunti no kama idhi bedo limbe mare mar ariyo nyaka ne kaw telo dwe mar 9 higa mokalo. Warwake kendo warwake gi mor ahinya. Mokwongo wakwaye ni nitie nam ma wan godo Homa Bay kae ema ng'enyne joma odak Homa Bay kaendi go yude e yoregi mag pesa gi timo ohandnigi. Koro osebedo gi shida, chilo moko osedonje. Wakwayo ker mondo okonywa wane kaka wanyalo onyalo losonwa nam mondo obed maler mondo tij nam odhi mbele kaka pile. Wageno mathoth ni ka rais obiro to jowa biro kwayo gik mang'eny kaka nderni, wabiro kwayo kata kembni mang'eny mag sana sana kata mar rech mondo taondwa ni odongre. Nikech wang'eyo ni sa siasa noserumo to sani koro nyaka wa alliance gi national government mondo wayud konyruok. Akwau ni wawuoguru in numbers kendo sani wa embrace uru tende ni mondo watimre nade ka babe moseyie ni ji oti wato koro wan ng'a. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jokenya ma kwan gi hewo milion 3.5 ni kama rach ka nyithindo ma kwan gi ok tin ne 900,000 odak kod kech kaluwore gi onge mar koth ma sani omedo chwalo oro e gwenge buora ma pacho ka. Duol ma ochung' ne kedo kod midhiero mag oro NDMA oyango ni counties 22 ni kama rach nikech oro. Jafwambo marwa Simfros Okinda nigi ler mar wachno. Ma en thuolo mar 5 mar koth ma gwenge mongoro koro pok oneno koth. Gie sani counties 22 kuom 23 ni kama rach kaluwore kod kech maliyo mokel gi oro mogoyo tach e pacho ka. Jatend migawo mochung' ne pinje mantiere e alwora mar Afrika ma Ugwe kod gwenge mongoro Rebecca Miano wacho ni gie sani jo-Kenya ma kwan gi hewo milion 3.5 kech kayo kendo dak e ngima marach nikech oro. The drought situation remains critical in 22 of the 23 arid and semi-arid counties following poor rains through October to December, when the short rain season usually appear. On the contrary, the period during which short rains are expected ended up posting poor rainfall. Kaluwore kod chal mar kor lwasi kod nonro mar NDMA, counties 9 kamoting'o Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui kod Kajiado ni kama rach ahinya kaluwore gi yoro maliyo mokwako gwengego. The drought situation in Taita Taveta, Kwale, Garissa and Tana River improved slightly due to the light showers received during the last week of December. However, Baringo and West Pokot counties have slid from normal to alert drought phase. Bende counties mamoko 13 kamoting'o Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni, Tharaka Nithi, Baringo, Laikipia, Meru, Taita Taveta, West Pokot, Nyeri kod Kwale bende koro ngimagi ok dhi makare ne wach oro. The drought early warning system has also indicated that the vegetation condition has deteriorated in some of the counties, especially Marsabit, Wajir and Isiolo counties. Nyithindo ma kwan gi romo 960,000 odak gi nong'no ma koro keto ngimagi e akirikiki. Ma ka piny owacho lero ni onge nyathi moro amora mosewito ngimane ne ngaji kod nong'no. Unfortunately, high rates of children at risk of malnutrition have been noted in Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo and Isiolo counties. Bad migawo mar NDMA wacho ni gisetiyo kod omenda mahingo bilion 1 e temo nyiewo jamni kuom jopith kendo temo daro jamni ma ngimagi pod berberie terogi kuonde ma pod ginyalo yude chiemo. And between September last year and up to date, the government has spent about 1.4 billion in terms of on-site slaughter, where farmers sell the animals to the government through KMC. Piny owacho koro dhi nyime kod keto okenge mag temo kedo gi oro ka jo-Kenya okwa mondo onywak lwedo e lwenyni. The interventions that we have include food relief, we have water tracking, We have nutrition, treatment for nutrition, provision of livestock feeds, and also even cash transfers. Oro ma kindeni ger ahinya kendo e oro malich mosene higni 40 mokalo e pacho ka. Ma keto Kenya kaka piny ma oro lichie ahinya kipimo kod pinje mamoko e alwora mar Afrika ma Ugwe. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyithindo 3 mawuok e ot achiel owang' ma otho ei odgi e gwenge ma Kangundo, kaunti ma Machakos. Ma bang' mach muoch e odno otieno ma piny orugo nyoro. Nyithindogo ma johigni 4, 6 kod 8 wachore ni nyo nitie e odgi e kinde ma masira ma kamano kata mach nyo muoch. Mwandu mathoth bende owang' ma olokore mirni e masirano. Liekore ni gwandruok e wi wach lo ema ne okelo lweny ma gikone omiyo kweth moro otia mach e odno. Obila dhi nyime gi nonro mar yango joma ne otimo tim ma kamano. This family was in my office yesterday, and we tried to solve this amicably. And I could also bear witness that they had a long-standing dispute from the past decades. Yeah. So the matter surrounding this is purely on inheritance. Reports were coming in that there were people who were stoning their homestead, but later on it turned to be that the invaders set fire to the homestead, which the occupants disappeared into the bushes to hide, but 3 children who were sleeping in one of the houses got burned. They got burned beyond recognition. En wach malit ahinya kendo wageno ni obila biro timo nonro makare mar yango jogo manyalo bedo ni otimo tim makamano mar maundu mar tia mach e odno kendo miyo nyithindo 3 owito ngimagi. Nyasaye mar mondo mi oket chunygi kamokwe. Ka wadhi e wechego mag somo, en ni jopuonj madongo mag skunde primar mag sirikal koro rito nyaka giko jumani mondo mi giyud ler mar kaka gibiro tayo somo mar junior secondary school e skundego. Ma ne oyangi kod jakom mar riwruok mar jopuonj madongo mag primar Johnson Nzioka. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, migawo mar somo dhi nyime kod nono ikruok mar skunde mondo mi yangi ka bende giseketo ikruok moromo. Ma en odiochieng' mar 3 nyaka nyocha migawo mar somo chako wuotho e skunde mag primar ma pacho ka. Wuoth mar neno ni bende skundego nitie kod ikruok makare mar chako somo mar junior secondary. Jakom mar riwruok mar jopuonj madongo mag primar Johnson Nzioka okwayo jopuonj madongo mondo mi oore nyaka giko jumani ma gibiro yudie chike makare ma owinjo gitigo e rwako jopuonjrego e grade mar 7. We were assured that the finances will be made available to prepare for the JSS. A week ago, we had a forum with the CS Education and with all other education stakeholders. Probably before the end of this week, we shall get a refined copy of the guidelines. Ma biro e kinde ma bende, ywak ne osewuok koa e skunde mopogore opogore ni onge wach moro amora ma giseyudo koa kuom migawo mar somo e wi kaka gidhi chwalo somo ne jopuonjre mag grade mar 7. Moko kuom skunde ma osewuothie kendo puodhi ochwalo dwaro margi kendo mago ma de gigomb mondo mi olosi. Donholm Primary School en achiel kuomgi. We went through the checklist of all what is expected of us. We have not had a laboratory as a school, but we have room which can be converted into a laboratory. So I think once the finances are available, we shall be able to equip the room. Skunde ma ok ochopo dwaro mar migawo mar somo ok bi yudo thuolo mar chwalo somo ne jo grade mar 7. Data ambayo tuna correct ndio tunaenda kutapilate, ndio tuone kwamba shule ni gani ambayo ita qualify. Kuna zile shule ambazo hasita meet ile criteria yetu ambayo ni between 74 and 100%. Moko kuom gik ma irango e kinde nono gin Chal mar skul kirango kit chwech mar jopuonjre, ka opo ni en skul ma idakie koso jopuonjre biro dok pacho, kwan mar jopuonjre masomo e skundno, ndikruok mar skul kod NEMIS, rang'iny mar somo mar japuonj maduong' mar skul ka skul, kwan mar jopuonje e skul kaluwore gi somo ma gipuonjo, kit gedo mar klese, chal mar mbui, kwan mar masinde manitie kaka kompyuta e kind mamoko. Ka paro moko ma bende koro idwaro mondo jonyuol obed godo e pachgi en twang'o uniform manyien ne jopuonjre mag junior secondary. For us to be fair to these children and to make them feel there is a change from where they were, because they are supposed to graduate from the primary to junior secondary, there should be a new set of uniform. E sechegi, bende moko kuom skunde mag ji giwegi e kaunti ma Migori bende koro koni chunogi mondo mi giyar badgi mar medo gige somo e skundegi. Wan gi classes to pok ne watiekogi. Classes ne wasegero mwatimo gimiluongo ni roofing kata gero wi tado to pok ne watieko classes gi. Koro watiyo matek mokwongo nyaka wabed gi classes molos maber. En wach matek ma koro osewuok and nyaka wamakre motegno kabisa kaka jok mantiere line mar education mondo mi wakony nyithindogo mondo system ni odhi adhiya mbele. Onge otherwise kaka inyalo kethe. Nikech en system mane osechakore to kopo ni wakethe sani to tiende ni ngima nyithindo manye osechake ka wa confuse gi kabisa kabisa gi system mar education. Nono skunde duto rumo tarik 20 mar dweni ka jopuonjre mag junior secondary to owinjo chak somo tarik 30 mar dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Nonro mar bero oyango ni rawera manyocha okwany ringre ka ofundi ei sanduku e gwenge mag Eldoret nyocha othung' gi soksi manyocha otiel e dhoge gi achije mag nek mare. Jabero maduong' mar piny owacho Johnson Oduor ema otayo berono mar yango gima ne okelo tho mar Chiloba. Ji maromo 5 osemaki kaluwore gi nek makamano kendo doho ma Eldoret ne ogolo chik mondo geng'negi kuom ndalo 21 mabiro mondo obila oyud thuolo mar dhi nyime gi timo nonro ewi nek mar rawerano. The body was cyanosed. Cyanosis means that this person was not getting enough oxygen to the body when he died. I didn't see any injury at all when I look at the body. When I open up the body, the brain was swollen, and swelling of the brain is seen in people who have what is called asphyxia. When you lack oxygen, which gets into your brain, it gets swollen. There are also injuries inside the mouth. We saw a lot of injuries inside the mouth and on the tongue. Other organs were normal other than being decomposed. So from all this, what we concluded that could have led to the death of the late Edwin Kiprotich Kiptoo was what we call asphyxia, which is caused by smothering. Smothering is a blockage of the nose and of the mouth so that you cannot breathe. Nyakwara Ramogi Ajwangi kanye mwachopo godo e giko weche manyien okinyi ma kawuono. Weche mathoth pod itimore pacho kae ma bende pod waluwonu odiochieng' ma kawuono. Inyalo bedo kod geno ni ibiro nenogi achiel kachiel e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Moko kuomu bende aneno kosetudre kodwa e mbui kacha mane Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Ka bende Lewis wuod Awasi Boda wacho na Awasi Boda oru maber. Achoki MC Print wacho ni en George en Kiche ka entiere Kisumu. Queen Awuor bende wacho ni good morning, oneno e yo makare ka entiere Bondo. Rolex Odhiambo aneno ka in bende ichwalo ote mari, iwacho ni kaka pile 001 Mombasa wachiew maber kod Lamek Oluoch, sirikal ni kod pesa to kech chamo jopiny, mibadhi emotimo newa. Nyakwara Ramogi Ajwang' pod imedo chwalonwa ote magi kotudore kod weche manyien duto kata chenro magwa duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo tok yueyo ma bende wakaw gi sani. Nyawadwa Cleophas Oluoch aneno ka ikore e yo makare mar keloni nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duondgi ni oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Monego watim en empowering the women. Somo, education mag nyithindo timore okang' machalo nade? Ohala, ohala mag joma mine, wang'eyo ni mine nigi ting' matek kando ohala mag small and medium enterprises. Thieth, weche mag tuoche Nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. To kod mamoko. Jaelieta kelo ni duolgi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Shawarma wan gi mar gweno gi mar ring'o mar dhiang'. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ponono mihero wer mar Yesu Wuololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo. Bonyesa star 812 star 784 hash. Par ni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Jwang' waseduogo, wantiere kae gazet ma kawuono rwakni machiegni. Okinyi ma kawuono chenro mar piny wantiere ka kaka pile. Wanono gazet adek, The Standard, Daily Nation kod mano mar People Daily. Mokwongo mage momako wang'wa kumoro amora ma wantiere kaka pile watimo magi kod jofwambo magwa mantiere Ramogi TV ka gimoko bende mantiere oko. Koro warango gi kumoro achiel. Ahinya e kambiwa ka mar Royal Media Services wang'eny. Koro ka wayudo ka jofwambowa ma joluo ma bende nitie ga e weche mag nono weche mopogore opogore mag matimore. Wacho ni gin weche mag siasa, mag tuke mamiyo ji mor, kumoro amora ma gintie to ging'eyo gigo matimore e alwora. Warwakni machiegni sani ma koro bende wadachako kod gazet mar The Standard kaeto wadhi e Daily Nation watiyo gazet mar People Daily. To motelo ne mano antiere kod wendo. Wendo odiochieng' ma kawuono antiere kae kod Solomon Atito. America Fire, machiegni. Erokamano ahinya Cleophas. Chiwo nade? Achiwo maber, oyawre. Oyawre. Happy New Year. Happy New Year. En thuolo machielo mwayudo higa manyien mar chako kodi gazet. Erokamano ahinya. Dong' long'o. Amor. Ber ahinya. Koro ka wantiere ka nyakwar Ramogi Jwang' mana kaka nasekoni, wantiere kae kod gazet ariyo. Gazet mar The Standard, gazet mar Daily Nation. Weche momi pek ka opogore. Gazet mar The Standard nyakwar Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono weche momi pek bende nyachalo kama. Mano ka irango chenro mar gazet ma kawuono, ka irange mano chal mar oro. Ma bende koro iwacho ni piny Kenya, kirango Afrika ma ugwe, piny Kenya mosebedo gi oro mager ahinya higni 40. mokalo kirango pinje mantiere Afrika ma Ugwe. Mano wach momi pek e gazet mar The Standard. Kafaya, wach ma kama bende kiwinje, okele e yo machalo nade? Maendi en gino endo ma wadwa wacho ni koro nyalo kelo luor ahinya e chuny jo oganda nikech kuom thuolo mar higni 40 ma iwacho ni Kenya osebedo koda oro makech machal koda mae. Maendi biro nyiso ni wadhi bedo koda chiemo matin ahinya kata tin mag chiemo kata wechego eko mag nyak mag puothe komakore koda wechego eko mag pur. Kuom mano seche ma chiemo dok piny ibiro yudo ka thoth oganda biro bedo kama tek ahinya komakore koda wechego eko mag timo gigegi mapile. Kuom mano maendi achiel kuom gigo eko monego bed ni sani endi koro piny owacho ng'iyo maber ahinya. King'iyo kata mana kaka nyocha gigolo chenro eko mag neno ni jopur oyudo fertilizers e nengo moyweyo. Onego bed ni koro ichako ng'i ni to fertilizers gi eki dhi e counties mage manyalo kelo nyak mapiyo piyo mag puothe mar mondo mi po nono ni en horo mabiro dhiyo nyime to yudo kata ka nitiere kuonde moko ma inyalo yude chiemo malong'o e pacho kae. Kamano nyakoro mag jwang' wach ma kamano mi pek e ite mar 6 kod mano bende mar 22 ka intiere e gazet mar The Standard odiochieng' ma kawuono mano nitiere ite mar 6 kod mano bende mar 22. Ang' iyudo thuolo mar dhi kanyo, kata kamano wach ma nyaka sani bende oketnwa ite mar 6 odiochieng' mano ite mar 6 kanyo mantiere wechego mag oro ma pacho kae. Ka koro wacho kanyo ni oganda ma koro rito chiemb kony romo kanyo iwacho ni milion 4 mano marito chiemb kony. Kineno gi kar kae gin oganda mabiro nini mopogore opogore gi omenda bende ma osechiw gi counties mage moseyudo pek. Ineno ka nitie counties maromo 22 miwacho kanyo ni moko kuom gi bende maromo 23 osebedo kacha e thuolo moro minya wacho ni gin gwenge motuo kendo gituo ahinya. Wacho ni mago asal counties ma bende sani pod dwaro chiemb kony mopogore opogore, gik mathoth bende ma gidwaro. Anyalo paro chieng' moro kana neno wang' liech mar Ramogi TV ni to nitiere kambi moro mane odhi chiwo kony mag chiemo e gwenge mag Ukambani. To chief ne owacho ne ji kata jotelo go eko ne nyiso ji ni kopogore koda rito chiemb kony ma ikelo nikech maendi gima unyalo chamo to kiny obedo maonge, onego bed ni seche ma koth chwe to dhano tiyo maber koda koth mar mondo mi chiemo obedi. Nikech cash transfer kata omuom go eko ma bende samoro iyudo ka imiyo ji ijuolo godo ji komakore koda wechego eko mag neno ni ngaji ok ohinyogi. Gin gigo eko ma ok wanyal wacho ni gin iluongo ni lasting solution kata loso tiekruok koda chandruogno endo mogik kabisa ma koro niendi ni koro ok nichak iyud kech kendo. Kuom mano gima ji onego bed ni kete maino margi en pur. Sasa ma koth chwe, sani en to pod chieng' kech, to chieng' ma koth biro chako, onego bed ni oganda keto maino margi e weche mag pur mar mondo mi wabed koda chiemo moromo. E counties mamoko bende iwacho ni kind counties 22 gi ka nitiere counties mamoko mosebedo ka golo chiemo. Gisebedo ka gigolo chiemo e kidieny moro malach ahinya. Ma oting'o counties mantiere masawa mar piny Kenya. Kirango e gazet ka ite mar 6 no bende nitiere counties mamoko ma bende osebedo ka timo maber e wechego mag golo chiemo. Counties moko nwa kacha nitie county ma Kiambu, county ma Murang'a, county ma Kirinyaga ni kacha. Kirango gi kama gintiere, girore koro gi counties mamoko machalo Kitui mosebedo gi oro e kinde moro malach bende mohingo counties mamoko kaachiel koda county no bende ma Marsabit. Mano kirango kanyo county ma Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui, Kajiado. County ma Machakos bende en achiel kuom counties mosebedo katimo maber e sector no mar nyago chiemo, olembe mopogore opogore. Sani entiere achiel nade machalo kamano. Counties ma Kaluo bende odonjo kacha. Apa ni ka wiwa pok owil kapok otieko ma, ineno kanyo endo ka counties ma ikwano ni nitiere kod ongoro ma kata ji purie to iyudo ka samoro chiemo weche mag pur ok tim maber. Ibiro yudo ni samoro gin gitiyo tich mar pidho jamni. Kuondegi monego bed ni koro commission mochung' ne wechego eko mag ring'o e pacho kaendi mano Kenya Meat Commission okete maino margi mar neno ni oganda makono kata mawuok e counties go eko ma ipidhe jamni seche ma ongoro kamaendi to ing'iyo yo ma inyalo konygi godo king'iewo jamni gigo eko timiyogi pesa to gibedo godo mar mondo mi kata kapo nono ni ongoro orumo to ginyalo yudo kaka ginyalo ng'iewo jamni kendo gidhi godo nyime. Aya, nyakoro Ramogi Ajwang' ka weche mag oro go be pod wamedo mana rango kendo wamedo mana luwo. Giyudo thuolo bende mar somo gazet mar The Standard ite mar 6 kod mano mar 22, idhi yudo thuolo mar somo matut gigo mantiere kacha, nonro motim kanyo kod bede sirkal kata bede migepe mopogore opogore kotenore kod chal mar oro e pacho kae. Wadani waranga ite mar 4, ite mar 4 ma pacho kae, nyakwar Ramogi Ajwang', nitiere weche mathoth ma bende nitiere kar ka. Iwacho ni koro jamoko moro mantiere e piny Kenya kae e boma ma Nairobi ma bende timo ohala mano kane nitiere gwenge mano kar dak no ma Karen ne owito ngimane bang' chopo e magawa moro, kendo kane osechiemo nodok dala. Ne wacho ni owuok kacha kar saa 7 mar otieno kaachiel koda jaode mano Mary Waingwe Muthoni ma bende nochopo kar kacha, kendo ne gin kacha e romo moro mabor ahinya ma ja ohala miluongo kanyo ni Francis Kiambi. Tho mare bende chal ka gima nyaka sani pod itimo nonro ka nitiere bede okwach kich mopogore opogore ma pod timo nonro ma kamano. Iyude ite mar 4 mano mar gazet mar The Standard mano wiye kanyo. Ineno kanyo ka iwacho ni chich nitiere ni chal ka gima ne nitiere gwandruok mag udi kinde koda minot kaluwore koda samoro hola mane okawo mar bilion 2 moro kanyo. Apa ni magi gik ma onego bed ni koro jo Kenya chako ng'iyo motegno ahinya ahinya weche go mag gwandruok mag udi giki, nikech thothne gin gigo eko ma iyudo ka kelo lal mag ngima kwan mamalo kabisa kuom thuolo malach ahinya. Yes. Kiwacho kanyo ni jaode notamore bedo guarantor kata jal machiwo thuolo mondo mi dhi kaw loan mar bilion 2. Mago weche mantiere kar kacha. Okwach kich pod luwe ka nyaka sani. Mago okwach kich mantiere kar obilano kata tesend obilano ma Lang'ata ma bende ochopo kanyo ka rango gi e yo moro makare. Kaachiel koda weche mag somo nitiere kar ka. Ineno jodito e sekta mar somo. Yes. Nancy Macharia mano janatije maduong' no mar TSC, kaachiel koda Belio Kipsang nitiere kar kanyo kirange kod Ezekiel Machogu gi jomamoko bende ma koro nitiere kar kacha. Koro ka irango nyaka gi jakom mar KNEC ma bende nie tung' kanyo, gino ma osebedo kanyo katimore, jopuonj osebedo ka dwaro ni mondo dargi ka igologi kuonde moko manya bedo ni samoro bor gi kuonde ma gintiere. Sani koro chopo jopuonje maromo 14,613. Yes. Koro jumbe 2 to skunde yawo, koro odargi kendo gidhi bedo kiterogi e sikunde mopogore opogore. Achiel kuom gigo eko maparo ni nonego ng'i ahinya en ni to gi jumbe 2 modong' gi bende oromo japuonj no endo mar mondo mi ochak ng'iyo koda gweng' mobiro dake no. Yes, nikech ibiro ka nyicha ago mbaka kod achiel kuom osiepega ma bende gin jopuonj ma iwinjo ka oywak ni kama itere no ok odwar. Koro dhieri ni to ang'o momiyo ok odwar kanyo? Nikech apani bende bedo ni samoro in ng'atno endo ma ong'iyo koda locality kata kama ing'eyo maber kama ibiro dake no endo nyalo miyo kata ka ipuonjo nyithindo to ing'eyo ni nyithindo ma in godo e klas gi gikalo e ngima machalo nade, mar mondo mi weche mag gi mag somo kata performance mag gi e klas ikonyogi kaka japuonj. Ibiro ka samoro oter japuonj moro ma ogol boma ma Nairobi kae kama ong'eyo maber ni nyithindo dok to neno TV, to tere kama nyithindo ok nene kata mana TV. Koro ibiro yudo kata ka samoro kaka owuoyo koda nyithindo kata gigo eko mowacho ne nyithindo, nyithindo ok tem mar mondo mi otim ang'o, ok giwinji. Iwacho ne chalo ng'ama nie pinyne to nyithindo gi eki be nie piny gimoro. Yes, inyalo paro ndalo moro ka utimo story moro kaendi ka japuonj nie klas to nyathi ywak, to kipenje gima oywago to wacho nodenyo. Wawuondre ni maendi ne en japuonj moro ma samoro ne ok ong'eyo gweng'no endo malong'o, en japuonj mokel manyien. Bende iparo ni obro elewa kata obro bedo mayot mar mondo winjo ni nyathini dhi kale? Yes. Haya, nyakwar Ramogi Ajwang', mago lokruoge mantiere e sekta mar somo. Kiwacho kanyo ni kwan mag jogo duto manokwayo ni mondo mi odargi ka giwuok e sikunde mopogore opogore, gazet mar The Standard ondike kanyo ne giromo 14,733. Kuom mago inyalo neno kanyo maromo mohewo 100. Yes. 110 kama. Kata 120 e moko kuomgi ma bende koro nok oyudo thuolo mar mondo mi odargi mane kaluwore gi kwan mantiere kar kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' yudo thuolo bende mar rango kanyo ni weche mage mantiere e ite mar 7. Wadwa waringi wachopo e ite mar 7 kanyo mantiere chenro ma opogore opogore ma koro jal mane kedo ne jogo matimo hera e kit chwech achiel, mano LGBTQ. Sani oganda osebedo ka loso kuomgi e thuolo moro malach. Mano Edwin Chiloba, mano oyud ka onegi e bomano ma Eldoret. Eldoret, mano mantie Uasin Gishu County. Gino mantiere kanyo, bang' bero manotim nyoro, jabero mar piny owacho, Johansen Oduor, bende koro nochiwo milome kata lendo mare bang' bero ma kamano. Gino manowacho, nitiere socks manoso e dhoge. Kiwacho ni law moro mar jeans bende noumo ume kaachiel koda dhoge mondo mi otame gamo muya, muya e kinde mane koro jomahundugo timo gik machalo kama. Magi koro bende gin penjo mathoth ma pod dhi nyime ka apedha pod imedo tim nonro matut. Yes, aparo ni kaluwore gi lipot mane ogol koda Dr. Oduor ni endi, maendi koro nyalo miyowa wabedo koda ng'eyo ni to ang'o madine kel kata ere yo mane Chiloba ni endi otho godo. Iyudo kanyo ka giwacho maber ni nitemo mar mondo mi mae muya kik otim ang'o, kik oywe mar mondo mi otho. King'iyo kata mana moko kuom lipode ma osebedo ka wuok kata neno ma jomoko ne wacho, en ni Chiloba kane pok gima kama otimne, to ne nitiere kaka ne wachore ni ochalo ng'ama ne oyudo pesa moro ne en godo, ma bende ne gitimo godo wechego eko mag to nyasi e magawa moro, eka bang' nendo kowuok to gima kama endi otimore. Koro aparo ni kaluwore gi lipot ni endi onego bed ni koro ging'iyo ni to ang'o momiyo jogi eki kata joma ne okawo ngimane ni endi ne otimo kama endi. Ji osebedo ka wuoyo mang'eny ahinya e weche gi eki, to ing'e ni gima duong' kaendi ni maendi en dhano. Maendi en dhano ma bende onego bed ni en koda ratiro mar bedo mangima kaluwore koda katiba ma pacho kaendi. Kuom mano aparo ni lipode ma ibiro gol koda jotim nonro mag timbego eko mag mahundu biro nyisowa ni to ang'o momiyo jogi eki ne okawo ngima Chiloba. Aya, mano e ite mar abiriyo kanyiewo gazeti somo matut kantiere kanyo ka koro ilero kanyo ni Nyakwar Ramogi Ajwang' sani osekawo gige mamoko, nya bedo samples mamoko, lewni, kama ne oninde okacha mondo odhi orange, po nono ne okethe kaluwore kod weche giwacho ni nitiere joma nyiri ema ibambo. Bembo itimo ne joma nyiri. Yes. Jogi mamoko mane ma inya bedo ni okethe e yorego mag hera kata iwacho ni kinde ma mago kaka gitiere To kacha. bende lipode wachore kaendi ni chal ka gima ne okwongo miye kong'o kata mune mar mondo mi ing'e ni kisemiyi amune to chonge gi nyosore, koro kata ka iteri kamoro to ok inyal tamori, ibedo loyal. Kamano e kaka noduogo yudore bende ka kosenege to soye e sanduku moro kanyo mar chuma. Ite mar aboro Nyakwar Ramogi Ajwang' koro nitiere MCA moro e county ma Kakamega. MCA ni kinyiewo gazet mar The Standard tung' kanyo ite mar aboro idhi yudo kanyo sigande. Iluonge kanyo ni ineno mano kaluwore gi ng'eto manochiw. Antoinette Gray mano MCA ma Lugari Ward mantiere Kakamega County. Duol matayo yiero mano kata doho owacho ni yiero no ok en ma uyanga kendo noonge kod adieri moro amora e yiero manotim ma kama. Iyudo ka jang'ad bura nowacho kanyo endo ni nitiere stream moro kata kamoro mane bende ne igoyo ombulu ma joneno kata agents mag jok mane olerogo ne odhiro oko mogol mar mondo mi seche ma itimo kweno kik gine gimoro amora madhi nyime. Mano achiel kuom gigo eko manyiso ni yiero no endo ne ok otim e yorno endo moyanga, kendo ma samoro nitiere koda ratiro ma Kendo gin mana agents maromo 30 wacho ni nogolgi kacha e sikunde mopogore opogore. Mana ka wanyalo mana yudo nying sikunde gi ka gintiere kar kanyo. Mano ka wantiere gi Mufutu Primary School, mano mantiere kar kanyo, mano manogolgi kar kacha, mano ka nirango mana e chenro mag kweno kata chenro mar luto ombulu. Mana malo kanyo kowacho kanyo ni agents gi 30, agents gi 30 go duto ne nitiere. Iwacho ni streams moko bende nitiere mane nitiere Sirende Primary School, mano kama ne gintiere kar kanyo ka koro jogo mane wacho ni nokwagi bende ok en kata kwecho nikech neno mar wacho ni wuoguru oko e kinde go duto kama gintiere. Iparo nade? Iparo ni kadipo ni jong'ad buche ma ochung' ne ng'ado buche mopogore opogore mag kwedo duoko mag yiero gi eki, kong'iyo moko kuom yore machal koda mane jang'ad bura ni endi ong'ado, iparo ni MCAs kata MPs kata governors mathoth nyalo dhi nyime koda bedo e apisi e kombe mane giyudo? Thothgi nyalo bedo ni tiyo gi yore mopogore opogore to koro manja kaluwore gi neno mochiw nikech ka dipo ni neno mag agents maromo 30 Yes. de ok ogol onge kama de owach ni iwito bura ma kama Iwacho ni oko. Koro burano de ok obedo mapek. Iwacho ni bebia gi neno moro maber neno moro makare to in gi thuolo mari mar bedo kanyo kendo itieke e yo moro makare. Nyakoro Mogejwang' odiochieng' manyoro ne nitiere jogo mane koro otieko sombgi mano e kar somono mar mar obila wadhi e ite mar 10. Ite mar 10 kae koro iwacho kanyo ni koro ibo miu gige tich e yo makare. Ibiro miu sir moromo. Gige tich ma dudwar. Jatend piny Kenya koro kono obila ma pacho ka. Odiochieng' motelo ne nyoro notimo mar jo National Police. Odiochieng' manyoro ne gin mag AP. Mago polise mag kanga. Yes. Maendi koro apa ni gino endo ma koket e tim to piny Kenya biro bedo kama ber nikech king'iyo kwan kata nonro manyiso iwacho ni obila onego bed ni obila achiel rito oganda maromo nade. Tiyudo ni obila sani endi nyo oyud ni tin. Kuom mano kadipo ni inyalo migi sir machal koda magi eki to piny Kenya biro bedo kama ber nikech kaachiel koda kata mana lokruoge madwarore e bad obila to koda kata mana kit dak mag obila nikech kinde mathoth ahinya ibiro yudo ka obila mathoth iyudo ni ng'ato okawo ngimane kaluwore koda samoro achiedh nade ma okale kata kama otiye iyudo ka samoro ok oyud Lwasi makare lwasi kama onyalo makare dakie, kama manyalo- onyalo yes. tiye. Koro maendi ibiro yudo ka be obila osechungi e ndara tiyudo ka okawo asira ge te kata ich wang' ge te oolo kuomi. Samoro ok kata dwaro margi. Uluoro town. Exactly. Iluoro kode, uluoro kodi town to ibiro yudo ka samoro bende in mana koma ber to aparo ni magi gigo eko monego bed ni ing'iyo maber ahinya mar mondo mi obila bende obed ni nyalo timo tich ne japiny ok ni nyalo chuno japiny koda luwo chike. Yes. Kamago bende weche mantiere kanyo koro Mogejwang' weche mamoko motenore kod chenro ma kamano mano mag tiego obila kaachiel koda miyogi ute makare. Iwacho ni welfare ngimagi ber e yo machalo nade. Iwacho ni gero ute makare ne obila bende achiel kuom gigo ma sirkal mar Kenya Kwanza dhi bedo kanyo karango. Iwacho kanyo ni mano bende gik moko mantiere kacha e kaunti ma Mombasa bende nitiere jo maundu kata jogo ma achije moko mag maundu mano iteno mar 10 podi. Giwacho kanyo ni kirango wiye kacha ineno mana kar judge ka. Iwacho ni judge no koro otamore kata jang'ad bure no. Kama notamore kanyo pok achopo kata kanyo kapok adhi e page machielo. Mana nitiere wach matimore Mombasa ni en moro momako ji gi buok. Magi jok magi acheje mag maundu mag njore mopogore. Iwacho ni gin terrorists. Kendo ka gin terrorist giwacho kanyo ni ne gikwayo mondo jo media kik bed kata karango gi. Mano Gin kwayo jo maundu mowito. matuklu. Ok gidwar ni mondo mi jo ute fwambo kata ute fwambo menygi e kindego eko ma ibiro bedo ni iwinjo Judge no, gini. judge no osewito gi oko. Kata kamano wanya mana rango kama chielo ma koro bende wantiere kod thuolo machielo gigi mopogore opogore ma warango kar ka. Magi penni wacho ni ng'eto. King'eto ing'eto e counties mopogore opogore. Waneno ng'eto mano dhi marach e county ma Uasin Gishu. Nitie jogo mane oyudo hinyruok kaluwore gi ng'eto machalo kama. Nitiere gima ling' ling' bende mantiere kar kacha. Kirango iteno mar 12 iwacho ni koro ler matin. Ler obedo manok. Ka ler obedo manok nyiso ang'o Solomon? Manyiso ni chilo medore. Aparo ni ok ng'i ni to sechego eko ma gik ma gidwa tiyo godo e timo kata tero ji nyangu ni be gin gigo eko maler kata gin gigo eko moluwore koda ler ma kit ler madwarore mar mondo mi kata ka ponono ni itiyo kodgi to ok inyal kawo tuo moro mane nitie kuom ng'at moro iter ne ng'at moro machielo ei jogi eki ma itero nyangu gi eki. Iwacho ni poor hygiene to blame for cases of cat gone awry. Experts koro wacho kata jolony koro wacho nikech maendi emomiyo iyudo ka achiel kuom stories moko ma nyo utimo kae nye en mano endo ma kelo luoro ahinya nimar gik yore ma itiyo godo e sechego eko ma itimo circumcision kata tero ng'ato nyangu iyudo ka samoro ok luruok godo koro gimoro dhi marach makel chandruok moro ma nyalo bedo kaka songa. ne ng'atno endo mane itero nyangu. Aya, nyakwar Jwang' ka intiere kanyo e ite no mar 12 isome kanyo en sigana modonjo nyaka ite mar 13 yudo thuolo bende mar rango ni gik mage mantiere kacha ma omi pek. Oda ni warang wach mogik e gazet mar The Standard mano machinglo nitie picha moro kanyo oda norange Nairobi CBD chalo nade ite mar 14 nyaka sani ka irange achiel kachiel nitiere picha mar ang' awach nyinge koso jogi gin mana jogo ma ka Inyalo inyalo wanyalo chiwo achiwa gine En king'iyo pichano en ng'ama wiye chal gi ng'a to Ibiro yudo ng'ano- machielo wiye chal gi ng'a machielo bende wiye ler Eh. to ochalo driver kata ma conductor conductor marwako law Ema rwako, mapap eh. ochalo conductor to orwako law man gi kala ma yellow kaachiel koda maratong' koda ralum to king'iyo kata yo mo owuok godo oko oger to oger ne ng'atno endo mochunge e dier boma to ma ng'ano bende Nairobi. chalo kanjo to ng'ani be chalo kanjo to to gari ki- moidho no en Mount Kenya Sacco yes koro conductor ni nie gari mar Mount Kenya Sacco to ogo koko ni kijana do you know where I am bi ing'e ng'ama an to kanjo mochunge ni endi ok wuo Eh, to ero deka deka kanyo ni karibu Nairobi CBD Yeah, to no king'iyo matatus onge matatu onge moyiene matatu kalo moyiene donjo e dier boma Eh. to king'iyo kanjo ni endi anto chalna gi gavana ma Nairobi to ng'at ma en kaka kondakta ochal koda jalup jatend piny Kenya to kondakta te mang'e kom dereva koso koso en e Biafra apani en e squad en e squad En e squad. Aya, jo squad bende nitiere kar ka yud gazet mar The Standard mondo irangi gik mage momi pek ka gintiere kar kae isomo kendo ibedo kod ng'eyo e chenro mar gazet ma kawuono nyakwara Ramogi Jwang' gazet mar Daily Nation bende en gazet ma bende warango ni okinyi kokinyi pile ka pile ka wantiere kodi kae koro wada mana rango weche moko manok mantiere kar ka to mokwongo ang' wakoni mana ni ite mokwongo ni owacho nade ite mokwongo ka mar Daily Nation mano ka wachako ite mokwongo adhi mar ariyo mar ang'wen ka wadhi nyaka mano mar 11 ka watieko twak mokwongo ang' chako kata kamano ang' wayud thuolo mar dhi nyime kode ka warango gazet mar People Daily bende kama gintiere koro kochopo nyaka sani warang ane ite mokwongo mae ma koro nitiere jotije ma nyawawa ka waa e tich mar jotije nyawawa ang' warang nyadende ni ma orwako uniform uniform mar jogo mantiere junior secondary dhi chalo nade Mane penjo maduong' kendo wich bar masani endi koro ne chendo e pacho ka ni to lewni ma jo junior secondary dhi rwako dhi chalo nade ng'e maber ni nitiere moko mane osenyisi ni primary schools manyo gisome gi eki nitiere moko kuom classrooms manyocha oseger wanyalo tiyo godo kaka junior secondary mondo mi gichak go kigero mamoko to gidhi rwako lewni machalo nade gidhi rwako lewni machal koda mago eko mane gisomogo ka gintiere e grades go eko kata machal koda mar primary school gini koso idhi loknegi uniform Kiwacho ni ati nyaka sani dwaro mantiere en mar mondo mi olokgi. Ineno kaluwore bende gi jogi mochung' ne jakom mar iwacho ni National Parents Association. Be ni chon ne en kacha miwacho ni PTA. Yes, Eh. Parents Teachers Association. Koro teachers chali nogol e mix ni. Yes. Koro tinde gin mana gi Parents Association ni kama gintiere ka jakom gi koro owuok iwanyo gi en pogruok mar paro. Yes. Ere kaka grade mar 7 dhi bedo kod uniform mopogore to kanyo bende kama jolony moko bende penjore ni en ang'o makelo paro maka jonyuol bende nigi ywak ni koro nyiewo uniform manyien nyiewo buge manyien maromo subjects 13 gi wiye gin, dhi chalo gin garama kiluwore king'iyo kata mana kit wechego eko mag yor yuto masani king'iyo jakom mar riwruok mag jonyuol Obuhats owacho ni onge tiende mar mondo mi jo grade 7 omi uniform mopogore. Tinyalo paro nade, inyalo neno nade Cleophas ka ja junior secondary uchako to in gi uniform mane intiere godo grade 6 ok okel kata tiende gimomiyo nitimo penj mar grade 6 cha Kasto bende samoro iwacho ni we jogi ne odok koni to ipo mana ka in koro ko ne dwar jo grade 6 koni idwa chwadi to in isoye gi machwadi nikech uniform Inyalo ka ja grade 6 man captain koro chungi e gate ni leo mago timbe mananeno nanga primary school aya gi jopuonje mamoko bende mantiere kar kanyo ite mar ariyo iyudo chenro chal mar wach ka entiere kar kanyo mano ite mar ariyo kanyo kama nitie sigana no kirango jakom mag riwruok mag jonyuol mano David Obuhatsa Silas ma bende nitie diere kanyo kano chiwo twak kod jofwambo ma opogore opogore kotenore kod chal mar somo no mar CBC to ahinya mano mar junior secondary wadano rang ite mar 4 mano mar gazedni mar Daily Nation. Ang'e ni wach mar buk ma Prince Harry ogolo ni bende diher mar mar range mana matin mano ite mar adek kapok odhi ite mar ang'wen Maendi mana gima mapiyo e wiye. mana wiye wiye. En buk mobwogo ji. Iwacho ni weird book. Obwogo ji nikech king'iyo gik ma Prince Harry owacho kae gin gigo eko ma aparo ni ka intiere e par loch kata ka in nyathi kingi ok onego bed ni igolo e yo mayot. Nitiere weche moko ma inyalo thogo kata onego bed ni iginego ilingo. Owacho kaka ne onego dhano dabal e kindego eko ma ne nitiere e piny endo mar Afghanistan. Ne onego dhano mang'eny kasto bende kopogore gi mano owacho kaka ne osetiyo koda yedhe makech mamero ji gi eki. Gin agina gigo eko ma ngima ma osekale. Inyalo paro chien kucho chonde en ne osewacho ni ok odwar ni mondo mi onene kaka achiel kuom nyathi ki nyithi joka kingi. Kata kamano mago eko gik ma jang'iew gazet biro somo maler mondo ong'i ane to gin ang'o gini mowacho makoro e bugni endi makoro buogo ji kendo Kochiwo nyaka ngimane kaachiel koda min gi mano osedhi yueyo. Mano kane gintiere Buckingham Palace. Chiwo kanyo iwacho ni rapar mare e yo makende e yo mopogore kata manochiwo e kinde mane min mare bende ne otho. Aya ite mar ang'wen mano e kuma kelowa nono machinglo cha. Kinono machinglo cha koro ineno gima ondike ka. Koro jo Standard nokete e machinglo, jo Daily Nation koro ondike kaka entie. Gindike aching'. Lweny mantiere ei Kenya Kwanza to ahinya e kind boma ma Nairobi kod mano telo mar boma ma Nairobi kod mano mawuok kamachielo miwacho ni magi duol mawuok ei Kenya Kwanza kae gia piny piny. En lweny Lweny e kind lweny mabith. Sakaja kod Rigathi Gachagua. Yes. Ing'eyo en adieri kata ok dang' wapandi ni ka kaunti ma Nairobi en kaunti no endo ma en e wang' piny Kenya. To kopogore gi mano bende en e kaunti no endo ma oluor moket diere koda counties mantiere Masawa. Koro ibedo ka jogo eko mawuok Masawa ma bende kama jalup jatend piny Kenya wuoke nitiere koda chenro gi mathoth ahinya omakore koda wechego eko mag ohala ma gitayo kata gitimo e dier boma niendi ma Nairobi. Mano ema ibiro yudo ka chapni gi ndekni moro nyaka bedie kinde koda kindegi koda gavana ma oyier. Inyalo paro kata mana Dr. Evans Kidero kane oyier kaendi nobedo koda lweny mapek ahinya. Nikech samoro in kaka gavana digomb mar mondo mi ilok gimoro to kiomo ni ter lweti mondo ilok gimoro ni tinji ni a kanyo kik idhiye. Maki muny lweti. Kanyo ibiro chwanyowa. Ng'e ni nwagoni kura. Koro apani magi gigo eko ma sani Sakaja kale. Kata kamano bende ineno kanyo ka iwacho ni kopogore koda mano, lweny ma kamano, ma bende Sakaja wachore ni osechako duoko wiye piny. Nitiere bende lweny manenore kata mosiko ka mienjo e kind jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koda jago mochung' ne jotend migepe Musalia Mudavadi. Apani maendi to koro en ena lweny go eko mag rang'iny mag telo. Ni ere ng'a monego bed ni timo ang'o to time seche mage. Maendi bende en gino endo ma osebed ka iwuoye mathoth ahinya. Ma bende chal ka gima nenore ni Musalia Mudavadi chal ni kinde mathoth ahinya ibiro yudo ka chal ni miye ting' moko ma nitiere mamalo ahinya mopogore koda mano endo ma imiyo jalup jatend piny Kenya. Aya, lweny ma kamago ka nitiere kaunti ma Mombasa dhi nyime. Romo ne obago kod jatend piny Kenya kar jot mare ma Nairobi ka, kendo nitie gik mopogore opogore ma giwacho. Mokwongo ite mar auchiel, ka wadhi mana ka watieko nikech bang' ite mar auchiel ni wadani warang kanyo ite mar 11 tang' watieke mana gi kanyo. Kaeto ang' warang mana e wiye. Thuon wach momi pek e gazet mar People Daily kapok twak mokwongo chako midhi kel kanyo koda Sharon Ong'awo. Welo bende osedonjo mana kar ka. Iwacho ni ministry mano mag chenrogo mag lowo ma pacho ka koro chano mondo oket land records e kaunti ma Mombasa e yo malony manyasani. Iwacho ni ma moro ma osebedo kacha kadhi, nwaparo telo mar Jatend migawo mag weche mag lowo Farida Karonei mane nosewuok e PC nochako chenro mar dar kiwuok e lony manyachon nyaka lony manyasani. Mane chenro no man manotis ni Ardhi Sasa. Sani odhi nade e kaunti ma Mombasa en yo mopogore opogore mano kaluwore kod wach momi pek ite mar auchiel ka en okang' makare madhi konyo counties golo achiedh nade mar weche mag lowo gi koso? Dhi konyo kata mana ng'atno endo ma samoro ne nitiere koda yore mar ng'iewo lowo e kaunti ma Mombasa kata kaunti no endo. Inyalo ng'iyo aching' kapok igine ni to lowo midwa ng'iewo ni chalo nade. Nikech ibiro yudo ka kinde mathoth ahinya e yor lony manyachon mana itiyo godo e chenro go eko mag kano sigand lope e kaunti ma Mombasa bedo koda tabu nikech samoro inyisi ni file olal, file no onge, gol gimoro matin mondo mi wamanyni file no e cabinet waka. Koro ka dipo ni en gino endo ma inyalo ket e yor lony manyasani ma inyalo yude e mbui e yo mayot, to biro kelo biro duoko kata piny wechego eko mag ywaruok. Ng'e maber ni e kinde duto mag kisera mag ombulu iyudo ka kaunti ma Mombasa gigo eko ma gimedo ga pedho ne jogo eko madwaro bedo jotend piny Kenya en ni tieknwa uru chandruoge mag weche mag lope kinde ka kinde. Ka dho wadh nam chumbi. Nyaduoko nyaka chien wechego mag mibadhi mosebedo e gwenge mopogore opogore ahinya e sekta no bende mano mar lowo. Nyaka sani jatend migawo nigi ting' mopogore opogore. Ite mar 8 kanyo nitie weche mag Ebola kiwacho ni orumo, warangi ite mar 11. WHO koro wacho kanyo ni ka uidho ndege, ukawo winyo kudhi Kisumu, ukawo winyo kidhi Mombasa, Malindi, ikawe kidhi Turkana kose dhi kanye, rwak abuog rombe. Korona pod nitiere kendo medore. Iwacho ni kidono mar Omicron bende koro medore ahinya. Kiwacho ni nochako kanyo kirango higa mokalo, nochako medore ahinya are dwe mar 10 higa mar 2021, mano higa cha Novemba dwe mar 11 nyaka sani koro pod ineno ni osebedo kanyo komedore. Kawacho ni higa mokalo nodok piny matin. Higa ni koro iwacho ni omedore, ji orwak mask ka ji idho ndege mopogore opogore ka gin e wuoth. Apani king'iyo gini COVID-19 endi dang' wawach ni odhi chala chala koda bedo ni koro dhano nyalo bedo motang' mana kaka wasebedo ga motang' kik wayud tuo mar kolera. En gino endo ma nyalo muoch, nyalo dok piny sasa. Koro apani chike gi eki nyaka koro waluwre ga aluwa mar mondo mi wadag kaka dwadag ni kik iyud kolera. Moro minyisi ni luok lweti sa ka sa, cham chiemo no endo mochwak maber. Wan bende kaka jogo eko ma samoro ka ok idwar ni mondo mi igam tuo mar COVID-19, itemo mar mondo mi iluri koda chikego eko moketi. Kaka koro giwacho ni sani koro ji otim ang'o? Ji orwak abuog rombe ka idhi e pinje maoko. Apani mano endo nyalo bende konyo. Kamano abuog rombe nokonyo gik mang'eny kata homa ji nok ng'eny go ahinya e kinde gi duto. Ang' wadhi e gazet mar People Daily, to darango People Daily kanyo ite mokwongo kanyo gi mage momi pek, gi ite mar 2, kaeto bende ang' watieko atieka nonro mag gazet gi kanyo. To kata ka wadhi kacha, nitiere jatugo mar rugby miluongo ni Collins Injera. Koro omiye mano nitie toke kocha gazet mar Daily Nation, kirango thuolo mar yude kendo mondo isome. Nitiere kata koro iwacho ni odhi chopo kacha, iwacho ni Fiji's Rugby Town Walk of Fame. Mano mantiere Sigatoka. Koro mano bende en ranyisi moro ni idhi yalo jotugo ma e pacho ka. Injera nobedo shujaa kabisa. Apani en ng'atno endo ma kiwacho rugby e Kenya kae nyaka wach nyinge. Gin ema gimiyo rugby obedo kaka achiel kuom tuke mong'e e piny Kenya. Aya, nyakoro Mugejwang' koro wadhi ane ite ka wantiere ka gazet makono, gazet mogik mochiko go en gazet no mar People Daily. People Daily ka koro iwacho kanyo ni nitiere, iwacho ni twe okanda. Ket misipo obed motegno. Rid makata chot. Rid tond wuocheni nikech mbele ka dhi bedo mapek. Iwacho ni koro weche mag osuru odhi bedo mapek. Mae twak bende mabedo go odiochieng' ma kawuono kod jolony weche mag omenda kod osuru. Odiochieng' ma kawuono chenro mar mbaka oromo. Koro ka warange mana kwan man kae gin kwan mage? Mago waneno anena kanyo ka wadarango mana piny kanyo kwan mag wechego mag kwan mag uchumi ka irango iwacho ni kwan mosebedo kar kanyo achiel kachiel. Sani koro neno jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda mano Njuguna Ndung'u kama entiere kar kanyo owacho ni kwan opogore opogore to higa ni oganda dhi yudo pek ahinya kaluwore gi iwacho ni nitiere kata nonro mane osechiw kacha kod bengi no mar piny mangima World Bank ma bende koro wacho kanyo ni uchumi dhi idho kendo dhi ng'ukore ahinya e piny mangima kaluwore gi kaka ikelo gik moko mopogore opogore e pacho ka. Kwan ka irango gi ka nitiere omenda ma koro bende gichano mondo obed e budget ma higani odhi bedo nade. Trillion omenda siling trillion 3.6 kuomgi iwacho ni KRA nigi ting' machalo nade mondo mi gichoki. Gichoko omenda maromo trillion 2.2. Ka kanyo bende rango kanyo ni uchumi onego bed ni dongre gi atamalo maromo nade kowuok kuom higa mokalo kata higa mokalo mano kane odongo mana ng'in report midhi chiw higano kanyo nomedore kod atamalo 5.5. E, mano Ma e kaka chal mar wach kaka odhi bedo. Gitemo kore ni onego bed ni odongo kamano. To king'iyo, ang'e ni e twak nu mabiro ni endi jolony dhi konyowa mar mondo mi ochak keto pach oganda ong'e maber ni adieri gini en adier. Nikech kata sani endi king'iyo ka itimo chenro go eko mag oro pesa ne ng'ato e simu, nyaka iyud ka pesa ming'adi bet omedore kata mana gi siling 2 moro. Koro magi gigo eko ma samoro ok inyal ng'eyo mayot, tibiro yudo ka kichoko mos to en gino endo maridore gadier. Aya, nyakwara Ramogi Jwang' kama chielo bende, akia ni ka wanyalo mana range e yo moro maber, mana tung' kacha nitie gima Facebook otimo, mana malo mogik kar ka. Kambi mar tudruok ma bende osebedo mar Facebook, mbui mar oganda. Iwacho ni Facebook koro oloro ofise ma Nairobi ka. Iwacho ni osebedo gi nengo mamalo ahinya. Kiwacho kanyo ni koro nitiere jotije matiyo e ofis ma kamano maromo 200 madhi bedo ni wito tijegi. Mano mantiere kar kae jumbe mabiro. Aparo ni nikech gino endo ma giwacho ni nyalo bedo ni omiyo ma otimore en ni nitiere kaka Facebook osebed ka iseyo kuom temo nyayo wechego eko mag ayany modhi asasa e mbui. E mbui. To ging'iyo ang'iya. Koro ginene kata ni koro ka kaluwore gi nengo bende ma osebedo kanyo, wacho ni Man koro malo bende. high cost mantiere kanyo miwacho nyalo bedo machiel kuom gigo mamiyo koro digital platform no mano mar Facebook bende koro loro afise mage mantiere bwore Nairobi kar kae. Warang'ane ite mar ariyo. Ite mar ariyo mano mar mano koro e gazet mar People Daily ka. Watieko mana gi ite mar ariyo ka. Nitiere weche mopogore opogore, nitiere oboke ma jondiko ooro malo kanyo, waneno jomopogore kar kanyo. Obila mane nyoro okadho penj no bang' ka gisetiekore e thuolo mag wacho ni dweche 9. Okoni koro pidh yiende 30. Mano dwe ka dwe, mano dwe ma koro gintiere ni. Yes, giduto 1900 gi wiye. Sani koro nyaka mago mag National Police gichopo kacha 3000 gi wiye. Gigo mantiere. Nineno ka achiel kuom gigo eko ma jatend piny Kenya William Ruto ni godo en neno ni opidh yien mar mondo mi kwan obed mamalo. Kineno dong ineno e gazet mar The Standard nwang'iyo weche moko mag horo. Aparo ni pidho yien ni endi biro konyo mar mondo mi kata mana kor lwasi obed mano endo makare manyalo miyo wabedo koda lokruok ma nyalo kelo ber ne oganda komakore koda weche go eko mag pur ma samoro ng'ato dibed ni timo. Kafa. Yes. Koro agoni erokamano. Erokamano ahinya. Obedo kodwa e chenro ni mar nono ma gazet. Gazet ma kawuono ka wanono ne wan gi thuolo mar bedo kae kod Solomon Atito. Iyude pile pile mano ka intiere. Akia ka en pile pile, ang'o kona en pile pile radio, e radio Ramogi koso intiere gi Ramogi Top 10. Ngeso ka ngeso gotieno are saa 4 nyaka saa 6. Koso dhi ka nyaka saa 10 okinyi. Erokamano ahinya. Aya, nyakwara Ramogi Jwang' koro nyaka kanye ma watieko wendo wasebedo godo wagoni erokamano bende kuom bedo kodwa e thuologi duto. Jogo mane kodwa e Facebook kacha wagoni erokamano mar ote mari wayudo kendo wasomo gi oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch, twak mabiro, twak mokwongo kod nyawadwa Sharon Ong'awo, kik idhi mabor. Raundi yatindi gotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbia nachorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hozimba getinya tich. Kero musache hoteli yeye. Nera aroche. Ombogo tabwatire baga. Ngitarite mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchota kitibosoku. Kurinde kende tige komutanga kurinda enibo amune amate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruriko ase view sasa bono. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ma en chenro mar usiku sako wachwaro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore inyalo yudowa e mbui mar facebook instagram twitter at ramogi tv hashtag ramogi night mit mar atari wawacho ni mitasali pek meli Watiyo matek jokanyana Nyandwat nyaka milambo Luonga ni DJ Kolo Instrumental wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency P ni giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa Mana e Ramogi TV. Three, two, Ngeso ka ngeso chakre saa adek okinyi en seche mag romo mar nyithindo. Wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta, sitendawili, sitendawili koda lunga. To chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana, Ganwa sigani mamitno. chuo gik moko kod tedo. Tudru kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng' kata Josephine Jos kod Ann Sally Kosgei Odhiambo kata kihero Sally the Queen. Wanere uru ngeso. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Gi ng'wono mar Nyasaye ma nyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduokone erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa ariyo mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi dwoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Mkono wako tupe nguvu. Mana kumanya kwa ramgaji wangu okinyi majaber tarik en 12 dwe mokwongo higa mar 2023 dakika bende aneno kanyo kosekadho 21 tok saa 1 mar okinyi ma kawuono. Joyce Oduor nosekeloni weche manyien, Cleophas Oluoch bende osekeloni chal mar gazeti. Iseneno ni gazeti okinyi ma kawuono nitiere gi ang'o. Gisanya kwa ramgaji wangu wadonjo e kidieny ma en twak e chenro mar Mbaka Oromo. Twak mabende biro bedo kadhi godo nyime nyaka saa 2:25 mar okinyi ma kawuono. Ponono ni neno posters mabende nwakeyo e mbui nyakwar Mgajwang' ing'e twak mabende okinyi mabende wantiere godo. Okinyi ma kawuono wadwaro goyo mbaka kaka jokang'ata ahinya ahinya kaluwore gi chal mar piny Kenya. Tayudo thuolo makende mar bedo gi jawuot Luo mabende gin rowere mabende antiere godo e studio marwa e kaunti ma Kisumo gi kaunti ma Nairobi. To nachak mana gi kaunti ma Kisumo, antiere gi janon siasa mong'ere kaka Philip Pande. Philip, kiwinja, amosi ni misawa kaunti ma Kisumo ochiew nade? To in iwuon ichako higa nade? Misawa Sharon, awinji maber kawuok e dala mar Kisumo. Kisumo ochiew maber. Ageno ni Nairobi bochiew maber. Pok wanenore higani, koro amosi ni Happy New Year, to bende akwane ogandawa gweth kod hawi e higa manyien mwachakoni. Erokamano ahinya Philip Pande. Nyakwar Mgajwang' e studio marwa e kaunti ma Kisumo bende antiere gi wuod Luo mong'ere kaka Bilian Ojiwa. Bilian, in bende arwaki ni machiegni, ichako higa nade, ru nade? Erokamano ahinya. Higa chako maber ahinya. Nairobi bende ochiew maber. Awinjo ka jo Kisumu wacho ni gichiew maber Kisumu. To wa look forward no higa maber 2023. Erokamano Nasecho ahinya. kanyo mokwongo kata mana motelo ni okinyi ma kawuono wadwaro goyo mbaka kaka jokang'ato. Kata kamano okinyi ma kawuono wadwaro loso ahinya ahinya kaluwore gi chal mar piny Kenya. Mana kwachako e odirani chakre chieng' tich abich, mano odiochieng' ma kiny, chieng' ngeso, jatend piny Kenya William Ruto timo limbe e gwenge mag Nyanza. Chieng' tich abich obiro bedo Homa Bay. Chieng' ngeso entiere kaunti ma Siaya mane gwenge mag Asembo, ka bende koro idhi rwak Eliud Owalo e yo makende chakre ne miye lebo mano mar jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok. Okang' ma kamano ineno nade? Mokwongo waduokonu ker marwa erokamano mar visit limowa e gwengewa ma Nyanza. Kichako kod Homa Bay, aparo ni mano idhi mare mar ariyo Homa Bay County. To king'iyo chenro mage mag dhi limowa i county go, gin mago development. Kaneno odhiyo last time, neno promise ni obro chako project mago affordable houses ma en kuonde dak, ute ma nengo gi yot. Koro aparo ni limbe go nya yudo invitation mar Owalo. Manyiso ni dhi Asembo. Unfortunately an kod liel mane rawa dala, but warwako ker marwa e county marwa ma Siaya nikech wasebedo ka siasa pogowa sana sana, wabedo e opposition. To sama ker obiro to nyaka obie kod kiti moro matin. Nitiere sama ikalo i area no tineno chandruok kata kony minyalo miyo jo area no. Koro aparo ni limbe mar ker marwa biro miyowa nafas maber mar kwayo gik ma wanyalo dwaro i counties magwa ma Homa Bay kod Siaya, and by extension counties ma Kisumu kod Migori, nikech aparo ni jotelo magwa mopogore opogore biro betie. To congratulations to Eliud Owalo. Aparo ni en jaluo marwa ma koro sani wang'iyo wang'e kabisa. Mano kotenre gi weche mag tudruok koso? Mago mag development sani i national government. Aparo ni en jaluo mantiere high ranked sani i national government. To bende nya neno ka oluongo jotelo mopogore opogore mawuok counties mopogore opogore, akina former governor Ranguma, former governor Obado. Nowacho ni jotelo mopogore opogore norwako. No anyalo kata mana paro kane nitiere gi twak mano odiochieng' manyoro gi ja mano jalendo wadwa machielo e TV mar Citizen. Kabende nowacho ni chenro ma kamano ok bi bedo mag weche mag siasa, kata kamano jotelo orwaki. Kok kamano kata mana Philip kiwinjo e yo makare. Par ni ma ok en limbe mokwongo mar William Ruto e gwenge mag Nyanza. Par ni ma koro dhi bedo limbe mar ariyo ma bende koro otime e gwenge mag Nyanza. Inyalo paro bang' chamo muma mano e dwe mar 10 notimo limbe mokwongo e gwenge mag Homa Bay. Homa Bay odok e odiochieng' ma kiny ka bende odhi chako ayanga chenro kata mana odhi bedo kanyo mar ng'iyo kaka ichako ayanga chenro mar gedo mago mag ute mag bei mowinjore kata mana bei molor. Bende parre ni odhi bedo kata mana koyawo chiro. Nitiere chiro ma bende oger e kaunti ma Homa Bay mong'ere kaka Homa Bay Municipal ma bende koro biro bedo ka oyawo. Korka kori nene nade kaka rawera? Erokamano Sharon, apani en thuolo maber mondo ker obi olimwa e gwengewa mag Kaluo, kendo wagone erokamano maduong' kuom paro ni Homa Bay bende onego bed gi thuolo mar bedo gi ute ma bechgi ni piny ma japiny nyalo dake. Maduong' moloyo monego apar ne jopiny kendo apar ne jothurwa ni kanoromo tarik 9 dwe mar 1 higani, to ne en dweche 5 nyaka ne wadhi e yiero. Tiende ni ka pod in gi hangover mar yiero kata pod in gi weche mane odong' chien, to koro nyaka ing'e ni yiero machielo odong' higni 4 gi dweche 5 kende to wachope. Koro nyaka waikre mar tiyo gi jogo ma oseyier, kendo kata kane jatendwa Raila Amolo Odinga ne nitie Mombasa to nyicha owinjo kowacho kendo jiwo jo governors matiyo gi jopiny mondo oti gi sirikal kendo kaw nafas mantiere e sirikal mamalo gi mag counties mondo eka jopiny okonyre. Koro anyalo mana medo jiwo jowa ni wabed gi kwe, wabed gi thuolo mar romo gi ker kobiro, to moloyo maduong' mogik nikech waseneno gima timore e piny Kenya ni seche ma ker obiro limowa tiyudo ka nitiere gik mobirogo kaka koro Homa Bay dhi yudo thuolo mar bedo gi ute bila mawasewachogo. Nyaka bende wapar ne jopiny ni king'iyo Homa Bay County nyiche ne oloso apani municipalities 4 manyien kama oting'o Kendu Bay, oting'o Ndhiwa, oting'o apani Oyugis, oting'o bende nyalo bedo Mbita. Nyaka waikre ni seche mwase declare municipalities go, pesa ma wayudo e county ok nyal konyowa gero municipalities go. Nyaka bende pesa ae national government kata sirikal madiere mondo okony jopiny. Koro kobiro Siaya, kobiro Kisumo, to jotendwa manyalo bedo gi thuolo mondo orom kode, nyaka obed ni penje kata kwaye mana weche mag dongruok. To ahinya ahinya kar dongruok kanyo bende inyalo mana paro jatend kweth mapingo piny owacho Raila Odinga ma bende nogai mar Azimio ne osekwayo jotelo mar mondo mi oti gi jatend piny mar mondo mi giyud dongruok e gwengegi. To okang' ma kama bende biro mana bang' ka koro osewacho kamano ka koro jatend piny Kenya koro dhi timo limbe e gwenge mag Siaya. Homa Bay wan wasechako neno kata mana jo Homa Bay osechako neno kata mana dongruok mosechako neno, ineno kanyo ka koro dhi yango chenro mopogore opogore. Kaunti ma Siaya ineno ni dhi bedo nade? Aparo no mokwongo kaka wan jo county ma Siaya. Iwuok e county ma Siaya? Awuok e county ma Siaya, awuok constituency ma Ugenya. Koro king'iyo one the whole Nyanza region, jatelo manene ker oyiero mondo obedie cabinet mare wuok e county ma Siaya. Koro aparo ni mano miyowa nafas maduong' ahinya ahinya kaka jo Siaya mondo nikech jatelo no nitiere kod access to the president. Koro ker nyalo ng'eyo kendo winjo kwayo mar jo Siaya piyo sana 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 nikech Eliud Owalo owuok county ma Siaya. Koro aparo ne en nafas makare. Kata kamano jatelo mar Azimio Raila Amolo Odinga bende wuok e county ma Siaya, but nyoseyawo ni governors bende king'iyo e wigni osebedo kod activities mang'eny. Governor marwa ma Siaya Orengo yande oromo kod minister mochung' ni weche mag puro Linturi. Koro king'iyo ineno ka nitiere riwruok, aneno ka jotelo magwa oketo siasa thenge kendo ging'iyo dongruok mar jogwa. Koro en nafas maber mar jo Siaya mar wacho ni wan koro sani the next 4 years mondo wa concentrate gik manyalo konyowa, manyalo gero gwengewa, manyalo miyo wabed kod development, nikech ng'enyne siasa miyoga waketho gik molos kod national government. Ng'enyne siasa miyoga wariembo jok manyalo kelonwa development nikech, ok, nikech nitiere national government to wan wanenre ka jo opposition. To osemiyo ng'enyne wadong' chien sana sana, nikech ng'at madwa invest to luoro aluora invest, nikech ibro bedo ibro keth, nikech okowuok e lwet Raila Amolo Odinga. To aparo ni sani koro ka Raila oseyawo ni mondo ji oti kanyakla, siasa bro biro bang'e, bro konyo jogwa ahinya. Koro onego wa embrace to wa support leaders magwa, especially mantiere national government, mondo oti machiegni sana kod governors, ma ka nitiere gimoro amora ma governors dwaro e national government to bedo machiegni. Koro sani wan kaka josiaya wan wamor, wan kod wuodwa ma en Eliud Owalo ma represent wa, kendo wan ka wan e gweng' to wacho ni en e ng'at ma ker gon sim sa asaya to bende onyalo gon ker sim sa asaya. Koro sa ka wan gi problem kata wan gi gimo agenda to chopo piyo piyo. To dong bende iwacho ni jatend piny nego bed ni tiyo e county, otiyo ne jo Kenya duto, bed kata mana ni in e county machal nade. Kok kamano, wan wabiro keto wang'wa koa mar neno kata mana dongruoge ma bende koro kaka jo Siaya ubiro bedo ka olemo e kinde ma bende koro urito limbe mar William Ruto. Ang'e ni weche to ng'eny. Wan kaka TV mar Ramogi Nyakwar Mgejwang', wan ka nikech in. E kinde ma bende jatend piny biro bedo ka timo limbe e county ma Homa Bay odiochieng' ma kiny, ka odhi yawo chenro mopogore opogore gi county ma Siaya mane homecoming mano mar Eliud Owalo chieng' ngeso mar jumani ma bende biro bedo katimore e gwenge mag Rarieda mano Asembo. Wabiro bedo kwakeloni achiel kachiel. Kopogore gi mano, bende kotenore gi weche mag dongruok, en ni jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok Eliud Owalo juma neno ka Eliud Owalo nyinge Eliud Owalo bende nwaneno kata mana nyocha ka bende noyawo ayanga nodhi dhialo nyasi ahinya ahinya mar timo rapar mar iwacho ni kware kware mong'ere kaka Owalo nochako nomiya kanisa mano mar nomiya. Kata kamano, nyaka sani bende Eliud Owalo ochiwo singo ni kembe mag tudruok mag piny Kenya nitiere simbe ma bende koro ibiro chak los e pacho ka. Eliud Owalo wacho ni chakre dwe mar auchiel mar higani, simbe maromo 4,000 mago smartphones ibiro bed ka iyango e pacho ka, chirni ma simbe ma bende olos e pacho ka. Nyaka sani ineno wach ma kamano nade, Philip Pande, kintiere e county ma Kisumu? Piny Kenya wantiere goteko. Sharon, apani jatend migawo Eliud Owalo chako maber, kendo kwadhi mbele gi tich mar production kata loso gik moko e piny Kenya machalo gi simbe, to ponono wanyalo yudo nweng'o maber sana sana ne vijana kata jogo matindo man gi lony manyasani e loso gik moko gi lwetgi kata e yor technology. Kenya nigi oteku kendo wan gi nafas mar loso gik moko wawegi e piny Kenya ka. King'iyo kata piny mar Rwanda, gisebedo ka giloso gik moko mang'eny mopogore opogore ei pinyno. To mano en piny matin ahinya kuom king'iyo lony mantiere e piny Kenya, king'iyo kit nweng'o mantiere e piny Kenya, king'iyo teknolojia ma wantiere go e piny Kenya. Koro tiende ni ka nitiere loch maber gi jotelo maparo mondo olos gik moko ng'eny gi e piny Kenya, to wanyalo yudo nafas no mondo wati maber kendo walos ne jowa gigo monego bed ni waloso negi. Koro an arwako ahinya paro mar loso simu e piny Kenya, kendo aparo ni en gino manyalo timore, to ok mana simbe 4,000 kende. King'iyo chiro mar simbe e piny Kenya, to inyisi ni mohingo ji milion 20 sani nigi simu e piny Kenya. To kuom ji milion 20 go, iyudo ka nitiere moko ma pod nitiere gi simu matin machon mwaluongo ni kabambe cha. Koro apani strategy mar Tend migawo onego bed migrating jowa mapod nigi simu mar kabambe mondo obed gi smartphones, nikech ang'e ni smartphones ema gidhi loso. Iwacho ni giwuok e analog to gidhi e digital. Sirikal ni be ing'eyo ni en continuation kata dhi mbele mar analog, from analog to digital, mano wachnwa chon cha donge? Sharon, inyalo paro. Par ni e chenro e seche ma bende piny owacho kata mana e bwo migawo mochung' ne weche mag tudruok e kinde ma bende gintiere gi gombo kata mana ma bende gisechiwo singo ni kabiro romo chieng' mano mar dwe mar auchiel gibiro bedo ka giyango simbe 4,000. Okang' ma kama bende biro ineno kaka mana Eliud Owalo nodhi e chiro ma Ahero, sani koro nitiere free wifi, mano mbui manono ma bende jopiny nyalo tiyo godo. Gachagua bende nene kaunti ma Nyeri bende noyango free wifi e chiro moro e kaunti ma Nyeri. Okang' ma kama neno ka bokonyo to nengo gi nego bed nade mogonyore? Mokwongo nene antiere e chiro mar Ahero ka nene jatend migawo Eliud Owalo nene yawo free wifi. Taparo ni kanene wa nini yawo nafas mang'eny nojende. Sani king'iyo no nengo mar access nini mago sim, gimoro amora en online, to waparo ni nafas mar loso simbe e Kenya kani bro miwa nafase mang'eny ma mokwongo mag tije ojende mang'eny ibro ndik ka loso supply, nitiere supply chain maduong' kabisa mabro yawo nojende mang'eny yudo nafas ma tich. Mar ariyo bende en nengo. Aparo ni sim no nengo ne en siling 5,000. Nengo ne oseyangi. Nengo ne oyang no $40. Koro $40 en roughly 5,000. King'eng'o kineno nengo mag simbe mag smartphones, onge ma nengo ne nitiere kar below 10,000. Koro mano bende biro miyo joma ng'eny access simbe mag digital. To sirikande ni bende wang'eyo ni en sirikal ma digital. Nyoro giseyango ni the next 6 months government services dhi bedo digital. Koro miyo sama wawacho ni government services dhi bedo digital, sama idwaro dwaro kitambulisho to en digital, sama idwaro passport en digital, sama ichulo lowo, land rates magi en digital. Koro omiyo nyaka wa move towards digital. Koro Nikech ang'e ni nyaka sani giseyango chenro 350 Abich. e yor mbui bende gin gi target kata mana gigeto 5,000. 5,000 e kind thuolo mar dweche 6 mabiro. Yes. Koro aparo ni mani en nafas maber ka sama wadonjo digital to ji bende nyalo yudo sim ma nengone yot molos within Kenya ka. Alafu aparo ni sama ilose no bende nitiere gimiluongo ni customizing features. Ginyalo customize features ma bedo maber kuom jowa, nikech aparo ni dawa en jatulutulu pod en ja digital. To ng'enyne seche te iwacho na ni okone konyalo kawo simbe magwa mago mag digital gi. Koro ka nitiere features manyalo bedo customized ma otarget dawa, taparo ni biro bedo mayot kuom gi transitioning from tulutulu to simbe magwa mag digital. Koro aparo ni en nafas maber to kamano mano e gima wadwaro. Wadwaro tich to en tich ma obedo connected. Sama iloso simbego to gichiwo nyaka free wifi. Aparo ni sani gwengewa ma kaluo, Bondo nitiere free wifi. Mano e chiro kata mana ka gintiere te chiro kacha ka mana dani bende samoro isewacho kata mana ni dau nitiere gi katululu no to katululu no bende nyalo nyalore wifi Ah, donge koro- nyalore koro ero kata mana kidwaro oro kata mana mwandu ne suppliers. Sani koro ero sim biro ma digital ma nengone yot. Aparo ni ginyalo bedo kod program minyalo chulo matin tin. Koro kisekawo sim, anyalo kwayo jatend migawo mondo ketie nafas minyalo chul matin tin. Ichulo 1,000 bang' dweche 2 kata bang' dweche 3 mondo kila ng'ato obed kodo, mondo sama wifi no nitiere to konyowa wate wate. Koro chiro bende wanyalo ng'iyo oko ka wadwa uso gikwa to ok waus mana i chirwa ma i chirowa ma matino. Wanyalo ng'iyo bende chirni maoko sama in kod gimoro ka jo Nairobi nyalo gombo, ka jo Kisumu nyalo gombo, ka in e gweng' To mago gin platforms mayudre mana ka itimo nini through digital. Yeah. Philip Pande, chakre ne sirikand Kenya Kwanza donje telo mano e dwe mar 9 mar higa mokalo nyaka sani, ma en dwe mar 4 margi makoro gin e telo nyaka sani, kinde thuolo mar dawach ni dweche 3 mosekalo, bende iparo ni rowere pacho ka oseriwe chenro mopogore opogore? Iseneno kata mana migepe jotend migepe, jogoro mongirore, iseneno kata mana committees mopogore opogore ma bende osebed kata mana kichuogo moko kuomgi jokanyo mag committees ma kamago nochamo muma. Bende iparo ni nyaka sani sirikand Kenya Kwanza oseriwo rowere e chenro mage? Erokamano Sharon. Ahero kaka owadwa Bilian luongo simbwano ni Tululu. Onego bed ni iluonge nade? In iluonge nade? Nyinge wagi en Kabambe, but apani mano nying ma giluonge go Nairobi kono. Koro gima adwa wacho ni en adier ni onego bed ni samoro imiyowa simu no e yor hola, ing'e maber ni nitiere Hustler Fund. Koro Hustler Fund onego bed ni konyo japiny maonge gi simu manyasani kawo simu kowuok kuom sirikal. But maduong' madwa duoko en ni bende sirikal osetiyo gi rowere maber. Apani nyaka sani pok waneno ber ahinya mowuok sirikal kaka rowere. Nyaka wapar Sharon ni kane sirikal ni campaign ka dwa donjo e loch to ne en sirikal mar ojende, ne en sirikal mar jo bodaboda, ne en sirikal mar mine gi jogo mantiere piny. To gimosebedo notimore kane ker oloso cabinet mare to ne onge rawera moro amora mane odonje. Kane ker ochako yiero PSS pok waneno rowere modonje. To nyaka wapar ni bende ker ne oloso gima waluongo ni Women Rights Agency ma nigi portfolio mar advisory kata somo ker paro ei cabinet. To ok oloso gima chal kamano ne ojende. Pok waneno ka ker oyiero kuom ranyisi secretary mar Youth Affairs. Pok waneno ka ker okawo joma tindo oketo e board seche ma nyiewo loso boards. Wang'e ni nitiere boards ma oseketnegi jo ta tije manyien kata members manyien. Koro an gima anyalo kwayo kendo apar ni kaka ne wachiko jopiny to kaka wang'eyo ni kuom agenda madongo dongo e piny ngima mopogore gi Kenya kende, wadil gi weche mag climate change, wawuoyo kuom weche mag gender kata keto mine oromre gi joma chuo, wawuoyo kuom security, wawuoyo kuom weche mag economy kata weche mag uchumi, sana sana loso uchumi tok ka COVID nosebedo. Wawuoyo kuom weche mag ojende iluongo ni youth inclusion. To moywagoro kuom weche 5 gi en weche mar ojende e piny Kenya kendo e piny mangima. Koro an damed mana jiwo ker kendo amed jiwo joma jotend migepe kendo jogo mantiere machiegni kode ni mondo wamed riwo ojende kendo kwayo riwogi gibed e sirikal kaka joma moko mi nafas, kaka mine medo yudo nafas. To seche motimo kamano bende opar jogo modak gi ng'ol. Lakini Bilian korka kori ineno ka sirikand Kenya Kwanza osetimo nade kinde thuolo mar dweche 3 nyaka sani, nikech ang'e ni mae ne dwe margi mar 4 kotenore kod riwo ojende e development programs kata mana chenro magi mopogore opogore? Aparo ni mokwongo en pod en chon sani, within the government systems nitiere gima iluongo ni foundation. Ma foundation ema determine kaka odno biro chung'. To ker osebedo katemo keto foundation ma strong nikech bang' higni 5 ok bi penj ni rowere adi mane ndiko tich biro ng'ire kod foundation. Nitiere jok ma bende transition ma gin rowere. Koro ang'eyo PSS including Nixon Korir kod mamoko bende ma gin rowere, en mana ni gin rowere ma jokoko, gin rowere mohero tich. Koro gin rowere ma gin behind the scenes akina Nixon Korir ma en PS mar aparon mar land kod mamoko. Ya koro nitiere madam ma ok aparono Busia County Ok ang'e ni en PS mar one of the CMEs, aparo ni SMEs. Koro nitiere rowere moseyudo nafas to ker marwa bende osebedo ka push youth agenda. Inyalo paro ni last holiday, akia ni ne en Madaraka Day kose Jamhuri Day, manene obedo dedicated to ICT. To king'iyo gigo, ng'iyo mana ochikowa kaka rowere tir. Koro pod Magi yore mag keto kata mana thuolo mag tije. Thuodhe mag tije. Nyoro jok kanyoro nitiere polise pass out ma police. Nyoro encourage ni mondo polise mang'eny mondo ndik the next selection. Koro mago te gin nafase mag tije kuom rowere. Koro ok ochuno mana ni mondo nyaka wabedi cabinet. Nikech kanyo okang' ma bende nadhi penjo, nikech chutho chutho kata mana kanineno kata mana kana gigo kata mana sirikand Kenya Kwanza, kanineno kata mana ka William Ruto gi jalupne ne timo kisera mag ombulu, chutho chutho kata mana kineno kwan atamalo mathoth gin rowere magoyo kura, maonge tije, mantiere gi nok mag tije, pod gin mana rowere. Ya, koro aparo ni gin kod intention margi ber kuom rowere nikech kiseng'iyo infrastructure moket ma bro absorb rowere, kineno ok wamany tije achiel, nikech sama okaw ng'ato boketi cabinet en mana ng'ato achiel ema ondiki cabinet, lakini sama oyawo ni mondo polise kindiko next time, jolweny kindiko next time, to mondo kaw mang'eny, mago gin nafase ma 100% ikawo kod rowere. Koro dakwa rowere ni wamigi nafas mar tich, to ang'eyo ni bende itiend jotend migawo mopogore mopogore, jok ma gitiyo kodo gin rowere. Koro ok ochuno mana ni nyaka wabedi ineno ni first team, wanyalo bedi second team to wan sorted. Koro sirikal ni an adwa miye time, podi aparo ni within one year wanyalo timo evaluation mondo Tineno ka chakruok osebedo nade? Aparo ni chakruok ok wachako marach, aparo ni wachako maber. Kaka awacho ni gima important in foundation kod intentions, kineno ka obayo wach ni rowere, ting'eyo ang'eya ni direction ma nafas marwa dhi bedo matin, lakini waseneno ka ng'enyne conversation mo have en mar neno kaka onyalo gero rowere. En Hustler Fund kanobiro, ng'enyne ne target rowere matimo ohendni matindo tindo. Koro an gadier ni sirikandni dhi konyo manyo nafase moromo manyalo konyo rowerewa. Yeah. Erokamano ahinya. Mana kama nyakwar Mgejwang', mana ka pile tudri kodwa kwadhi nyime gi twak ma kamae. Namba mar mano SMS kata mana ote machuok 23600. Mbui mar Facebook yudo Ramogi TV achiel kachiel. Bende tudri koda mbui mar Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ong'awo. Kinde ma bende wadhi nyime gi twak ma kama e studio, in bende inyalo dhi nyime gi twak kodwa kokalo e lai magwa mag SMS kanyakla kod lai magwa mag mbui, ma bende aneno ka chenro bende usebedo kata mana kuoro ote ote ma kamago. Nyakwar Mgejwang', wabiro bedo kwasomo kwadhi nyime gi twak ma kama. Okang' machielo ma bende wadwaro mar mondo mi wachiwe paro kata mana mar mondo mi watwage, nikech okinyi ma kawuono watwak kaluwore gi chal mar piny Kenya, wang'iyo okenge mopogore opogore, ahinya ahinya to jumani gin weche mage mabende osebedo kata mana katimre chakre chieng' wuok tich nyaka kawuono wachope. Nitiere omenda mong'ere kaka Inua Jamii. Piny owacho noyango omenda ma kamano, kata kamano chakre ne sirikand Kenya Kwanza donje telo, omenda ma kamano nok osebed kata mana kichiwo, ma bende oganda ma bende nayudo omenda ma kama nantiere gi to ni dibed ni piny owacho mar Kenya Kwanza dwaro thicho oko omenda ma kama. Kata kamano neno wuoyo nyaka sani piny owacho ne osechiwo omenda maromo siling bilion 8.5, ma bende ibiro bed ka imiyo jodongo, ibiro bed ka imiyo nyithindo mantiere kod maonge jonyuol, mago nyithindo manigi man kich kanyakla kod jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore opogore. Omenda ma kamano onego bed ni gichako yudo chakre chieng' tarik 12, mano chieng' wuok tich, mano kawuono en chieng' tarik 12, donge omenda ma kamano onego bed ni gichako yudo mano chakre odiochieng' ma kawuono, mano omenda mar Inua Jamii. Ka nyaka sani omenda ma kamano osebed ka imiyo oganda mahewo milion 1 e pacho ka. Okang' ma kamano ineno nade? Kata mana Philip Pande kintiere kaunti ma Kisumo, joma thoth jaduonge ni omenda mimiyo jodongo kata mana pesa kwa wazee. Erokamano Sharon. Mokwongo kapok aduoki to adwa napogra e paro matin gi owadwa Billian. Aparne ni Nixon Korir ok en rawera. En gi Onyalo higni bedo adi? nochalo Rawera dong' en chakre 18 nyaka 53. Nyaka 35. 35. 35. Ng'ama ni 53 chiko retirement ok onyal bedo rawera. Koro aparne Billian ni ng'ato nyalo bedo ni neno matin to ok en rawera. Koro rawera en ng'atno mantiere kind higni 18 nyaka 35. Bang'e achako apar ni owacho ni sirikal president keto foundation. To wang'eyo pile ni kiketo mise mayomyom to ok inyal tiyo motegno. Tiende ni ok wanyal bedo ni wawacho ni wadwa include jomatindo kata wadwa keto jomatindo e sirikal to wagologi ok waketogi e foundation machalo gi cabinet machalo gi positions mag jogoro mongirore e sirikal. Koro kaduoko wachni mar Inua Jamii, pile pile wawacho ni jogo maonge nweng'o kaka jodongo, kaka nyithi kiye, kaka mon liete nyaka yud kaka gikonyore e kor gwenge. Koro waduoko ne sirikal erokamano kuom duoko wach mar Inua Jamii nikech nyiche nitie luoro ni idhi gole oko kaka osegol subsidies moko. Wang'eyo ni bang' dweche 4 ka dweche 4 to jodongo yudoga siling 8,000. Tiende ni kuom dwe nyalo bedo siling 2,000 manyalo konyogi loso kaka gikonyore, ging'iewo chiemo kata gidak e kor gwenge. Koro bende mopogore gi mano nyaka wabed ni wakelo weche mamoko manyalo miyo jogo maonge nweng'o kata jogo ma nweng'o gi ni piny mondo okonyre. Kaparo ni motelono kaning'iyo manifesto mar Azimio, gima ne jatend wa Raila Amolo Odinga ne dwa notim ne ni jogo machalo kaka single mothers kata mine maonge jogo magidak go ne dhi yudo siling 6,000 mane nyalo konyogi loko ohala dwe ka dwe kata jiwo nweng'o margi. Koro an dajiw mana sirikal ni nyalo bedo ni piny tek, ndalo ok ber ahinya, to wamed keto pesa machalo kaka mar Inua Jamii, the social security funds makonyo jogo maonge nweng'o kata maonge kamachielo madegikonyre go. To ka nitiere nafas mar medo namba mar jodongo manyalo yudo konyruok bilano, to wamed numbers go mondo kik ng'ato dong' oko monego bed ni sirikal konyo. Mago gin jodongo ma bende yudo kata mana kony kowuok e piny owacho. Mano dwe ka dwe gijayudo omenda maromo siling 2,000. 2,000 nyalo kata mana paro singo mana ka Azimio ne nitiere godo ne gidwaro chiwo omenda mar siling 6,000. Gimigolego. Gimigolo. Gimigolego. Ya aparo ni eno singo maber ka jowa aparo ni i jamii marwa jok ma gin vulnerable, jomoti, ma jodongo, kiye kod jomong'ol ema ng'enygi gin joma vulnerable i society marwa. To amor ka sirikal kendo oseduoko chiwono mondo jogwo oyud kony jok ma vulnerable i society. Aparo ni gima ne timre ing'eyo sama ji timo transitioning nyaka handover bedie, nyaka bende audit bende bedie nikech ng'enyne wang'eyo kaka Kenya nigatiere. Nafas kamoro amora man nafas nitiere mar pesa inyalo yudo ka kata na jok ma gin jok ma vulnerable bende yudo pesa no. Koro sirikal aparo ni ne timo mana audit. Nitie diere moro mane nitiere nafas ndalo COVID-19 kane nichiwo pesa ni jok ma vulnerable. An awuok Mathare, ni jo Mathare. Aparo nitiere jotelo mane ndiko nyaka ni nyinge wedegi mane gweng' ma ok odak Mathare ma bende ok odeserve yudo pesa kabila go. So ka sirikal otimo nonro maber mondo ong'i kaka make sure ni jok ma deserve oyudo pesa no. Dong' mano inyalo mana konygi gi ruodhi mago chife gi assistant chiefs mantiere e gwenge nikech jodongo nitiere kata mana moko makia kata mana ni omenda ma kamagi onego bed ni giyudo. Yeah, koro To jaduong' bende en ng'a nikech bende mana kaka nusewacho weche rowere niwinjo kata mana ka Pande wacho ni rawera en between 18 to 35 years. Jadongo to koro en ng'a jaduong'? Jaduong' aparo ne nenu after 65. 5 years. Yeah, koro ting'eyo ni kila mwaka nitiere ng'at ma chopo 65 years. Soro sama nitiere jok ma koyude higani lakini kochopo next year to gi qualify. To nitiere bende jok ma yude higani kochopo next year to bende Nyasaye okawo ma onego bed ni updating mar system mar jodongo bedo itimo regularly kod chife iyo moriere nikech ng'enygi bende luwre kod uhusiano min kodo kod chief e gweng'. Ka ok un joma ler ahinya to bende nyingi onge kuro kata ibed mana ni in jaduong'. Koro aparo ni en gima ber sana mondo okonywa nikech nitiere daye manie gweng' maonge joggi makonyogi. To ka iyudo siling 2,000 nyalo konyi nyiewo gik moko matindo tindo dwe. Koro en nafas maber ahinya. Duoko ker erokamano. Erokamano ahinya. Kenny, inene nade Philip Pande? Dong' jaduong' en ne wacho ni omenda ma kama onego bed ni miyo jodongo mantiere gi higni 65 kadhi nyime. Koso ibiro wacho ni nitiere jodongo moko ma samoro oseritore, samoro en ochopo higni 65 to ok ojaduong' kaka iparo cha. Sharon, jodongo nitiere mopogore opogore. Nitiere jaduong' machamo pension, nitiere jaduong' ma nigi nweng'one kata nigi jogo makonye. Kaka owadwa Bilian owacho, nyaka bede ni waketo wechegi bedo thuolo, bedo ayanga, kendo seche ma chief timo recruitment kata register jogo ma onego bed ni konyore, to gibed jogo maonge nyalo. Inyalo bedo ni jahigni 80 to in gi kaka ikonyori. Koro wang'iyo sana sana jogo ma onge konyruok moro amora, gionge joggi manyalo miyogi gimoro. Koro gin ema onego bed ni sirikal ng'iyogi. Vulnerable. Kapa ni mano chife nyalo konyo nikech ok en jaduong' moro amora okalo kama onego bed ni ichiwo negi kony. Gin madwaro kony ma kamago maonge kod nyalo moro amora. Kamano Sharon. Mana kuma nyakwar Mgajuang' aneno kanyo ka osechopo kanyo saa 2 mar okinyi. Yien mar mondo akaw yueyo mokwongo mano e twak e chenro mar rupiny. Bang' twak nyakwar Mgajuang' biro bedo kasomo ote magi ma bende ioro. Bang' mano bende pod wabiro bedo kadhi nyime gi twak ma kama. Ket mana e TV mar Ramogi, kik dhi mabor. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. En ang'o marach? En ang'o momiyo in rach? En ang'o momiyo in Ji te biro tho e piny kae. To ing'e ni kosi onge ng'ato ang'ata manyalo nego. Ibo bedo wuoyi maber ahinya e dalani. To in ibo kelo mor mang'eny ahinya kae. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi wadgi Rajabu. Kaw thuolo makende mar back to school gi January ni mondo iyud gige somo mantie ofa e nengo moyweyo kamoting'o stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, lim mana kar agent mar Kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong' kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke kata ywa tol e namba mar 0800 72 12 95 mondo itim oda mari. Par ni wakowoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie nono maonge chudo moro amora. Kopia, maisha rahisi. Raundi yatindi gotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbiya nachorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Kero musachi hoteli yeye nera arochi. Ombogo tabwatire baga. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchota kitibosoku. Kulinde kende tige komutanga kulinda enibo amune amate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engukunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruliriko ase view sasa bono. Mana kumanya kwa mgejwanga machiegni kendo ma en okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak e chenro mar Rupiny, twak ma bende wadhi godo nyime nyaka saa 2:30 mar okinyi. Ponono kiewo TV mari, samoro kiewo mbui mari, okinyi ma kawuono twak ma bende wantiere godo ka thor wach ma bende watwake otenre kod rowere e chal mar Kenya. Wang'iyo chal mar Kenya, piny Kenya, weche mag siasa, weche mag ohala, gi weche mabende osebedo ka tuche konde mopogore opogore e pacho kaendi. Okinyi ma kawuono antiere gi rowere e studio, mano Bila Nojiwa ma jasiasa ma bende antiere godo e studio mar county ma Nairobi machiegni kendo okang' mar ariyo. Kopogore gi Bila Nyakwar Mgejwang'a bende antiere gi Philip Pande achiel kachiel kowuok e studio marwa mantiere e county ma Kisumu. Pande imbe darwaki. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Kwadhi twak gi nyime gi twak makama, adwaro mar mondo mi watwagi ahinya ahinya kaluwore gi chal mar obila e pacho kaendi. Jumani kende chieng' tich ariyo nwaneno ka obila ne osidh kondo mane gwenge mag Nyeri, mano kar tiego obila mano ma Nyeri e county mano ma me county ma Nyeri mano ma Kiganjo kanyakla kod obila mag Kanga mago mag AP ma bende odiochieng' manyoro bende nosidh kanda. King'iyo kata mana chal mar obila, singo mar Kenya Kwanza ni obila ma pacho kaendi. E kind thuolo makamago bende duto te e nyasi ariyo makamago bende jatend piny Kenya nolose ahinya ahinya kaluwore gi bero sekta mar obila. Kinyalo paro chieng' tich ariyo obila kane mane e gwenge mag Kiganjo ma Nyeri. Jatend piny noloso, kata kamano we wawinj kaka noloso monde kapok watwak kata mana kamano. As regards the terms of employment, conditions of service and welfare of police officers, the government of Kenya has undertaken a number of measures. I recently, for example, appointed a task force to review the conditions of service for the police and prison officers, whose report and recommendations shall chart a clear and actionable path. We have increased our investment in the provision of infrastructure, equipment, and technology for the police to improve their capacity to combat crime and protect Kenyans and their property. This includes the establishment of an ultra-modern forensic laboratory to enable our investigators solve complex crimes and keep bad elements off through effective prosecution. Nyakwar Mgajwang' mano jatend piny Kenya ka bende noloso mane gwenge mag Kiganjo e county ma Nyeri mane obila mano maromo 1000 Man maromo 2881 nisidho kono mar mondo mi koro gichak tich ayangi. Winjo kanyo singo ma bende nobiro godo. Achiel kuom singo ne en task force mano mag obila ma bende nwaneno ka nosechamo muma, mano ma bende itayo kod jakom mong'ere kaka David Maraga ma bende en Chief Justice machon ma pacho kaendi, ka bende jalupne en Carol Kariuki. Kata kamano commissioners mago e bwo kamiti makamano maromo 22 mamoko bende nochamo muma mano chieng' wuok tich mar jumani mar mondo mi ging'i welfare mano chal mar obila e pacho kaendi. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni achiel kuom stakeholders marwa e pinywa ma Kenya ka ni en obila, nikech iwacho nu protection mar life kod property itimo kod obila. To waseng'eyo ni situation mar dak kod welfare mar obila osebedo ka ok wang'i sana sana. Gin kila time ing'iso gi nano mondo nu, nu, nu dhiuru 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 ukony jogwa. Koro amor sana sana ka president in the first one year oketo task force. In fact, en achiel kuom task force mokwongo ma oseyiero mondo ong'i ratiro kaka obila magwa odak, kang'iyo welfare margi, kang'iyo salary margi, gik mopogore opogore, mondo miye duoko mondo one kaka onyalo improve the standards magwa mar obila. To sama obila marwa ni kare, wabiro avoid hongo mang'eny, nikech ng'enygi wach mag corruption biro nikech ka yuto mari tin to gik ma ng'iyi ng'eny, nyaka imany yore moko manyo kodo pesa. Koro amor sana ka ntiere task force ma bende ok en ana task force obedo led kod David Maraga, to wang'eyo tich mar David Maraga maber ahinya. Koro an gi geno ni obila marwa ntiere kod nafas maber mondo situation living standard margi mondo o improve. Bende king'iyo ntiere along Raila Odinga Road ntiere Kenya Police Hospital ma en achiel kuom one of the best hospitals mantiere i Kenya kani sani. To bende nobedo launched a few months ago kanene president ker marwa osechamo muma. Pod ginyien, gintiere osiptende moko ariyo mag obila manyien. Mag obila manyien ya. King'iyo sani wachonu technology, nikech gik moko dhi ka change. Kaka nene ji kwaloga, kaka nene ji machoga 10 20 30 years ago opogre kod kaka ji macho sani. Koro nyaka obila magwa bed up to date kod technology. To ntiere intention maber mag make sure no obila magwa oyudo puonjruok maber, to bende gin kod gik ma gik tich maber ma nyalo curb incidences go. Anyalo paro ni bang' election 2 ne nitiere ywak mang'eny e capital city ma Nairobi kanene crime omedre sana sana. To jok mane nokonyowa momiyo sani wan safe, inyalo wuotho ka imako sim e dier town, en obila marwa. Koro nyaka wang'i kaka wanyalo improve living standards, to wan gowete kod nyimegewa bende mantiere e obila. Koro sama ker oloso chenro mar konyo obila no, by extension wabende okonyowa kaka jamii. Koro an mano en mana bravo to the president. Nikech e kinde mokalo obila bende osebed kata mana king'iyo kata mana kaka obila nitiere, kata mana kaka gidak e kinde mosekalo, wacho ni chal mar dak margi ok osebedo makare kaluwore gi udi ma bende gidake gisani. Kata mana pande kad winjo singo mag piny owacho ne mano ne sekta mar obila, giwacho ni gibiro kelo lokruok mopogore opogore. Obila bende odag e udi mabeyo, udi ma nengogi bende ogonyore. Obila bende obede ni gintiere gi okumba mar thieth, mano insurance ne gin giwuon kanyakla kod anyuola margi. Ineno nade? Sharon, erokamano. Apani achiel kuom gigo ma osetimore maber kuom loso nafas mar tije mag polis bedo maber en kaluwore gi task force manyie ker oloso mondo ong'i welfare mar obila. Mar ariyo en golo budget mar polis kowuok kuom ofis ker otero ne police service. Koro gin gi budget gi tenge ma ginyalo bedo ni gikonyorego kata gitimo giggi ma ok ochuno ni nyaka directives wuog e ofis ker. Kaka iwacho kuom ute mag obila, asebedo gi thuolo mar limo osiepega moko ma gin obila, to asefwenyo e piny Kenya ka ni onge jatij sirikal e piny Kenya modak e ot marach mogik moingo polis. Obed polise mantiere National Police Service kata gibed jogo mantiere Kenya Prison Services. Koro tiende ni kokel nafas mar affordable housing, anyalo kwayo ker kendo anyalo kwayo task force masani ng'iyo welfare mar police ni the National Police Service omi nafas bende kaka other civil servants mondo obed gi the National Affordable Housing Program, mondo gibed ni ginyalo yudo ute mabeyo, gidag maber, gibed gi kwe, mondo kata kaka gitreat japiny, gitayo japiny, gikelo arita kwe, bedo ni ok oluwore gi dhiruok kata ber mok giyud seche ma gidok kuonde ma gidake. Iwacho wach mar insurance, Sharon, to agombo mana ni apenji to kabe ker be ong'eyo weche madhi mbele kaluwore gi health insurance mar police, nikech iyudo ka seche ma nitiere gombo notim maber ne police kata ne the public, to nitiere be jogo mwaluongo na chudhe e sirikal mabiro gi wechegi kata yoregi mag yudo kaka giyudo nweng'ogi kata chiemo moro e seche ma gikonyo jogo. Ing'e maber ni National Police Service ne obedo covered gi NHIF, ma bende en migawo machielo mar sirikal. Kendo kisomo pen chik mar NHIF, section 15.5 nyisi ni NHIF ema onego bed ni golo weche mag insurance ne jo tije mag sirikal machalo gi kaka obila. To wang'eyo maber ni e dwe mar 12 nyiche ne National Police Service ogolo tender mar bilion 8.7 momi insurance brokers moko. Tiende ni NHIF sani ok dhi golo super cover mane gimiyo police to tere ne private sector. Nitiere kuonde ma kidhi e piny Kenya kaka police mantiere Baragoi, en mana NHIF kende manyalo cover e osiptende mantiere kor gwenge kaka kuonde maboyo boyo kaka Baragoi kata e Turkana kamano. Insurance ma private sector nitiere osiptende ma onge gi kadono kata ok obedo listed ni nyalo provide service mar thieth koluwore gi kaka insurance companies chudo. Koro an agombo mana ni e seche ma task force ni tiyo bende ging'i ginon ahinya wach mar insurance manyo ogol e NHIF oter ne consortium mar brokers mag insurance ma nyiche noyudo tender mar 8.7 billion, nikech gi pacha obro duoko nafas mar thieth mag polise modak e kor gwenge kata modak kuonde maboyo boyo bedo matek kendo gibro dok chien. Mano warito neno makare nikech kata mana kane iwinjo kata kaka jatend piny Kenya loso nowacho ni chakre dweni mano dwe mokwongo obila kanyakla kod anyuola margi biro bedo kod okumba mar thieth. To okang' ma kamano bende biro nyalo paro kata mana kaka jatend piny Kenya nodonjo e apisi. Nitiere independence ma bende nomiyo polis, nitiere instrument moro ma grant kata mana machiwo duol machiwo ne duol mar National Police, duol mochung' ne obila e pacho kaendi mar timo tijegi gin giwegi e yo makare. Aparo ni ker notimo kamano nikech ng'enyne king'iyo siasa ma last ma wawuokie no, polise ahinya ahinya noti kodo e election. Koro gima president jatendwa jatend piny timo en mondo polis kaber onego bed ni gin independent, to gin mana independent ka gin wechegi ginyalo loso kigin. Koro kineno commission mar police no Kanyakla kod task force miloso no. Aparo ni gin e nafas to polis nigi nafas maber mar tiyo kaka polis to bende i pass out go tete osebedo ko remind koparo ni polise ni gin un go onego bed ni userve jo Kenya equally, kik udonji weche mag siasa ahinya, wereuru kod weche mag siasa un kaka ni mar serve jo Kenya duto duto tete tete te. Koro aparo ni jatelo nene ochiko ni obro make sure ni polise gin independent. To king'iyo steps mosekawo go en mar make sure ni polise gin independent from the word go. To seche ma bende koro ibero kata mana ngima mar obila, bende wantiere gi chenro ahinya ahinya achiedh nade mar nok mar arita kwe e gwenge mamoko e pacho ka. Inyalo kata mana paro odiochieng' manyoro na nitiere ji 3 ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha, hinyruok ma bende giyudo kaluwore gi marutu ma bende notegnegi e yo mane gwenge mag Bura, Lapset, mane wang' apaya mar Lapset Road e gwenge go eko mag Tana River, kama bende ji 3 bende koro noyudo hinyruok mokalo. Mano kaluwore gi okang' ma kamano ma bende kata naging'ielo orengo kaluwore gi explosive ma kamano. Okang' mar arita kwe. Wasenjo kata mana ka jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki, limbe mosebedo kata mana kotimo e gwenge mag Baringo wasenene, gwenge ma bende nitiere kod achiedh nade mag nok mar arita kwe. Wach ma kamano bende iseneno kata mana ka jatend piny William Ruto bende osebedo kata mana ka riwore e chenro ma kamano. Nok mar arita kwe, Philip Pande. To diwach nang'o in kaka rawera, yore ma bende inyalo kata mana tiek godo? Mokwongo Sharon, watimo mos kendo waoro kuyowa ne families manye owito jogi kaluwore gi attack manyotimore ma omiyo jomoko koro sani onge. Wach mar arita kwe osebedo gino maduong' ahinya e piny Kenya koluwore gi kaka wasebedo kaka jonjore monjowa samoro. Inyalo paro ni mopogore gi manyotimore nyoro ni jo Elgeyo Marakwet nyocha kane nigi romo gi jatend migawo mar arita kwe, ne gichwalo ywakgi kendo ne gin gi weche mane giwacho ni ok osebedo katimore maber kaluwore gi koso arita kwe. Mopogore gi mano ni tarik 25 aparo dwe mar 9 higa mokalo ne nitiere kendo ji 11 mane otho e gwenge mag Turkana kama oting'o chief achiel, oting'o obila 8 gi jopiny 2 kaluwore gi jonjore ma jokuo e dhok mane omonjogi apani kowuok e gwenge mag Pokot. Koro nitiere weche machalo kamano ma apani jogo mochung' ne arita kwe ok osebedo katime maber ahinya. Wang'e hotspots kendo wang'eyo ni e piny Kenya kawuono kama weche mag njore nyalo timore ahinya nenore ni ginyalo bedo Turkana, ginyalo bedo Pokot, ginyalo bedo Baringo, ginyalo bedo Lamu. Ere gima sirikal timo mondo omed police reservist kata obila mag kor gwenge mopogore gi obila mapile matiyo ne sirikal? Ere gima sirikal timo mondo Nyumba Kumi initiative manochaki makonyowa identify jonjore kata jogo manyalo ketho arita kwe obed ni odhi nyime? To ere gima National Intelligence Service timo mondo seche ma gima chalo kaka njore madwa timore kata jomamoko dwa biro ketho arita kwe kor gwenge, ing'eyo gi chon kendo migawo no mochung' ne arita kwe keto tudruok mowinjore mondo wakony jowa kik wit ngimagi. Erokamano ahinya. Damed mana jiwo migepego mondo oti machiegni. Erokamano ahinya. Saye maneno ka ringo no matek nikech wadong' mana gi matin ne dakika 10 to watieko chenro ma kama. Ang'e ni Bila ni ndiko gik moko samoro ni dwaro intiere gi paro kotenore gi okang' ma kamano. Yienwa mar mondo mi wadhi e wach machielo kapok akawo kata mana pachu mogik. Ahinya ahinya kaluwore gi chal mar piny Kenya kotenore kod oro. Oro gi ngaji mabende nokwako piny mar Kenya. Kaneno kata mana ripot mabende nochiwo odiochieng' manyoro, wachore ni oganda maromo milion 4.3 nitiere gi nok mar chiemo e pacho kaendi. Ka bende iwacho ni drought kata mana oro mabende nokwako piny Kenya higa mokalo e oro maduong' ma osenene chakre higni kata mana king'iyo higni 40 mosekalo. Mano mabende notimore e higa mar 2022. Nyaka sani iwacho ni oro ma kamano nokel kod nok mar koth mane counties 22 e pacho kaendi. To mana ni higani apani wachako maber nikech koth nochako chwe matin tin. Ok ane ka kor lwasi rach ahinya. Mokwongo aparo ni anamulie mana matin e wach ma polis. Mana matin kwa dhi nyime nikech sa rach. Aparo ni king'iyo chapni ma jatend migawo mochung' ni weche kwe osebedo katimo, ng'iso ni nitiere framework mantiere ma gitemo timo mondo gitiek completely, nikech seche moko nitiere Panadol ma michiwo to nitiere seche moko long term goals, long term plans ma bende migepe go nikodo. Koro aparo ni jatend migawo mar arit kwe osebedo ka limo areas ma wantiere kod insecurity, ka giketo framework manyalo bedo kod long term security areas go. Kwadonjo weche mag oro, en unfortunate sana ni podi nyaka sani podi wawito jowa ni wach mar kech. To achiel kuom gik manene president ochiwo ochiko ni jopiny ni bro make sure ni nitiere chiemo moromo ma konyo jo Kenya. But gik moko kaka oro gin gik ma sirikal ok nyal geng'o, gin gik ma gin natural disasters. To king'iyo interventions emonego bed ni betie mondo wane kaka jogwa chiemo choponigi. Nitiere diere moro manene jo aparo ni county ma Nyandarua nyalo nene waneno ka gin kech kayo ji Nyandarua, to kidonjo e county ma Nyeri to chiemo ng'eny, ji wito chiemo. Koro seche moko en kaka national government tiyo kod county governments mondo ong'i kaka areas mantiere kod surplus nyalo pogo ne areas maonge kod chiemo totally. But even through the task force aneno ka giwacho ni nitiere interventions ma government osebedo katimo. Achiel kuom gi en cash transfer mamiyo ji bedo kod access ma pesa moro matin minyalo manyo kodo chiemo, nikech alafu to kod pi yudo kaka pi nyalo chopo e areas go. To wabed kod long term bende goals kaka wanyalo bedo kod dams e areas go mondo okony jowa ndalo ma oro nitiere. Kata jopiny onego bed ni jiwe kinde ma bende koth chwe ahinya ahinya gwenge magwa ma Kalua pok awinjo ni oro okwako higa ni kata mana higa mokalo niwinjo kata mana gwengewa mag Kaluo ni oro koro nitiere, oganda bende pod ichiwo negi pok mar chiemo ahinya ahinya. Pano oganda bende onego bed ni tiyo kata mana gi koth matin mosebedo ka chwe mar mondo mi gijiw weche mag pur gi pith. Pande kiwinja kintiere kaunti ma Kisumu nyaka sani migawo mochung' ne weche mag omenda pacho ka mano mar Treasury bende ochiwo siem ni higa mar 2023 higa ma bende wantiere ni ochumi ma pacho kaendi bende nyalo dhi piny, mano bende nyalo bedo marach kaluwore gi oro mago effects achiedh nade ma bende koro ikelo gi oro e pacho kae. Sharon, erokamano. Kaluwore gi weche mag oro, nonro wacho ni e kinde ka kinde kata ka oro onge, jalno modak Turkana kotiyo amali yudo siling 100, siling 75 dhiye e nyiewo chiemo. Ng'at mantiere Siaya e kor gwengewa ka kotiyo odiochieng' achiel oyudo siling 100, siling 68.5 dhiye e weche mag nyiewo chiemo. Tiende ni seche ma wan gi oro ni koro ng'ato nyaka ti ndalo 2 kata ndalo 3 eka oyud pesa monyalo chamo kuom odiochieng' achiel kata odiochieng' achiel gi bathe. Tiende ni jowa onego bed ni puro kendo yudo nweng'o sa asaya ma koth ochwe, kata wan gi nafas machalo kaka Yala Swamp monego bed ni miyo jowa nweng'o e yo mar agriculture kata food production. Bende iwacho maber ni ok mana piny Kenya madhi piny e weche mag kiuchumi. King'iyo World Bank kata IMF predict ni e higa mar 2023 ni Wanyalo bedo gi recession, tiende ni dok piny mar ginene mar weche mag nweng'o e piny ngima. Wa project ni e higa ni nweng'o mar piny mangima kata GDP global GDP dhi dok piny mar atamalo 2 mosebedo ga ko odongorego. Tiende ni ka Amerika odok piny kata pinje maoko bo odok piny, to Kenya be nyaka bed gi nafas ni dhi chandore e yore mag nweng'o. Koro gima dwa jiwo japiny ni kin gi nafas mar puro puothi matin, kin gi nafas mar loso giri matin manyalo kelo ni nweng'o, to itim chon nikech wadhi e higa matek, ji nyaka twe okanda mok waywak ne sirikal kende. Sirikal nyalo bedo ni otemo keto mise manyalo konyo mondo oger uchumi, to ng'ato ka ng'ato nyaka koro jiwre kaka oyudo nweng'one. Erokamano ahinya kuom jiwo jogwa, kata mana kamano, mano paro makare Philip. Kata kamano wachni mogik, nikech sa mayowa wang'wa, wachni mogik intiere e kaunti ma Kisumu kaluwore gi thuond wach ma bende wan wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Erokamano maduong' ahinya Sharon kendo Ramogi TV. Wagombo nakwa ne jo dalawa, jo oganda Luo, hawi maber e higa manyien ni. Agombo naparnegi ni yiero nyicha oserumo, wasetieko dweche 5 nyaka ne watim yiero. Ka wan gi nafas mar goyo mbaka gi ker kolimowa, warwake maber, waparne mana ni nitiere gigo monego timno kaka jo Kenya kendo kaka otimo kuonde mamoko. An kaka ng'atno modak Kisumu East, karomo gi ker tabro mana penje ni to ndachwa moa Mamboleo kadhi Miwani e Kasese rumo karang'o, to contractor duogo e ndara karang'o mondo okony jothurwa. Ero uru kamano. Erokamano ahinya Philip Pande kintiere e kaunti ma Kisumu. Bilian, wachni mogik. An mara en mokwongo goyo erokamano ni ker marwa mar nwang'o nafas mar limowa e counties magwa. Aparo no i Kenya ka wan gi counties 47 to king'iyo pinywa ma Homa Bay kod counties ma Mombasa Akwayo jothurwa bende ni wan kod jowa matin mantiere e sirkal sani, wamed jiwo kendo tiyo kanyakla kod ker marwa mondo jowa mang'eny oyud nafasi e sirkal ni mondo o trickle down mondo support jowa. Koro an arwako ker kendo amor sana ka jatelo marwa Eliud Owalo odhiro nyaka ker obiro e gweng' ma marwa. Aparo ni mani e nafas mokwongo bende ma olimo kod Siaya County. Koro mare en mana nu jothurwa warwakru ker maber. Erokamano. Erokamano ahinya Bilian Ojiwa kuom chopo e studio okinyi ma kawuono kanyakla kod Philip Pandi Midagoni. Erokamano kuom yudo thuolo mar biro e twak kiwuok e kaunti ma Kisumu. Nyakwar Ramogi mago gin rowere ma bende nantiere godo okinyi ma kawuono ka bende thor wach ma bende nwantiere godo ne en mar chal mar siasa. Ote magi aneno en mana ni thuolo mong'ado wa dina somogi, kata kamano pod imedo orogi nikech kinde ka kinde ote ma kamagi waja somo. Gi sani yiena mar mondo mi akaw yo matin nikech mabiro en chenro mar pok opogore mar mondo mi ine kit pok ma bende adhi keloni odiochieng' ma kawuono. Mana kaka pile kintiere gi pok kik iluor, inyisa e mbui mara mar Facebook kacha, inyisa kit pok mag bende intiere godo to abiro biro mar mondo mi wane kit pok. Kokamano we wakaw yo matin. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monjo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha, eh? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Nyakwaramoga Jiwang' kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar Pok Opogore. Odiochieng' ma kawuono Pok Opogore, atimo limbe e kar dak ma Kibra mantiere buore Nairobi ka, kama bende obiro tudre koda Samuel Ochanda, jal ma bende timo gimoro mong'ere gi dho ngere kaka metal sculpturing, ka bende obiro mana nyisowa kit pok ma bende entiere go. Entiere gi kama tin e Kibera kae, to kama tin ma entiere godo dukane matin loso gik mang'ongo. Machiegni e chenro wabiro romo kode mar mondo mi onyiswa kit pok ma bende itimo. Nyakoro mag Jwang' kamoro amora mintiere machiegni e chenro mana kaka nasesingoni e chakruok mar chenro ma kama aromo koda Samuel Ochanda, jal ma bende loso gik mong'ere gi dho ngere kaka metal sculpturing. Aromo kode wantiere buore Nairobi e kar dak ma Kibera. Samuel, arwaki ni machiegni e chenro mar Pok Opogore. Okay, asante. Karibu. Mana kamano chenro mar Pok Opogore, ing'e ni warango pok mopogore opogore. In bende aneno pok ma bende itimo ka. Inyalo mana lero ne oganda manenowa sani ni Samuel Ochanda en ng'a, nonyuole kanye, ija kanye? Erokamano. An Samuel Ochanda, aja Busia, kamoro ni Bumala, to adak Kibera. Koro Kibera ka abiro 2005, nabiro puonjora tij welding, to ne aloso mokwongo ni drisni gi dho ute mag chuma. Koro e sechego ema ne atiye muda mang'eny kabisa, karibu higni moko auchiel hivi, higa abich. Higni abich natiye jua kali ka Makina, adhi industrial area, Wahindi, to kama natiyogo be siko diya, seche moko itamruok miyi pesa, weche dhi, koro iduogo kae iongo pesa ma to dala kucha be ji otegemea i. Koro nawacho ni hapana, anyalo timo ang'o eka anyalo loso gimopogore. Koro nakwayo osiepa moro mach kanyo, niwach kane asomo, kane an e primary nahinyo goro. Nagoro, agoro winy, agoro mtokni. Nahero goro i otas, agoro lee. Koro napenjra ni to ang'o manyalo timo welding kae, ang'o manyalo wang'o gik manahero goro ka e skul ka kose. Koro chieng' machiel nachoro winyo mar flamingo. Nachore, kasechore takuode, nachoro pat gini ariyo, bathene gi ariyo, takuodo tariwo kama. Mane igoro e otas? Agoro e box, then adhi akawo mabat, nayudo mabat moko kanyo tagoro e mabadno takuodo, then atemo kama wang'o gima na imagine cha. Koro kanalose to nowuok na maber, kendo nachako awuotho kode. Mane iwuotho gi buomb winyo no? Ne gin agina ariyo maseriwo igi, nago ithegi ga ariyo, bariwo. Koro owuok flamingo. Koro nawuotho kode kamanyo kode chiro. Adhi kode yo Westland hivi, nawuotho ga kuonde ma jam nitie. Apaya, nawuotho mana e apaya kama jam nitie, kating'e e lweta kause. But nause. Koro Niuse? Nause. Pesa adi koro? Nause siling 3,500. Ne en winyo matin tu. Koro naneno ka gino omora. Koro aduogo. At that time ne an industrial area to nakwayo mach Makina. Koro ema wacho ni hapana. Koro gini aneno ka gini nyalo miya paro ma aparo ni nyalo miya. Koro akwayo bwana moro mach but KCB kanyo. Mano 2011. Kana akwayo bwana workshop ang'ise taboga loso gik moko matindo tindo kaka katemo wuothego. Gima wang'o gi stima. Koro nakwayo to ng'isa nonyisa ni ka in Samuel ka in gi idea mar loso gimachielo mopogre gi welding to sawa niwacho kadwa ng'ama bedi welding ka to wang'o be welding mabo laro kodwa customer. Kobiro ne adwa ni diris obiro ni koro ibe imako ti. To welding go nutimo welding mag dirisni koso ka welding itimo en chomo, uchomo chumbe koso? E kanyo ne gi ichomo chumbe ne giwang'o dirisni gi dhoute. Koro an adhi kwaye mondo awang' gikagi. Ne ok adwa nyise ni ang'eyo tij ang'o? Tij dirisni go. Ne en ng'ama ne en osiepa anene ga ne adwa mosre kode. But ne koro akwaye ni bwana nitie gimoro madwa loso mopogre gi dirisni gi. Koro an ok anyal laro kodi customer kapo ni obiro e workshop niwach adwa timo gimoro mopogre gi mari. Koro noyienago. Koro achako awang'o nawang'o ga winyogo aparo ni kata but Royal Media kanyo akete gik moko kanyo kapod amanyo chiro. Ka roundabout kanyo kapok olos mabiro Yaya macha dhi Royal Media. Kane in kanyo chako chon ne en kanyo naketo ga flamingos winyogo kanyo. Eka bang'e koro jogo ogola kanyo ka idwa los ndara. Koro chopo nang'o ma koro in Kibera ka kendo in gi kari kata katin taneno ka kata mana gik miloso nengo gi chal ka gima kata kapo ni kare ka tin to gik moloso to beyo. Koro nochopo nade miyudo nyaka kari Kibera kae? Koro ing'e kama nakwayo mach cha ne en machiegni KCB ka to nadak Kibera ka. Koro nadak Kibera ka tatiyo ka koro osiepa ni osiepa ma jabao ni ema nonyisa ni Samuel nitie space moro kacha dhi timano dhi ibedie. Koro kanyo ema ne abiro ayudo koro kibanda ni. Ma koro ichule? Achule. Kari kae katin kama to koro en pesa adi Kibera kae? Ichule siling 5,000. Siling? 5,000. 5,000 kama tin ni siling 5,000. Koro Sambu nyalo mana nyisa kit pok ma bende itimo nikech ma chenro mar pok opogore. Samoro nitiere ojana oko kacha ma bende nitiere koda pok to kere mana kaka otigo. Mana kaka iwacho ni pok mar goro in in go onge ng'ama nopuonji tich nipuonjri mana mos mos. Ochopo kanye ma koro in ka? Anyalo duoko Nyasaye erokamano mar tijni aparo ni en wiya at en gima kisehero tisiko iparo. Koro ni achiel nachako adhi chako tweyo gine gik moko kaka matindo tindo go ka gini koro en e musiko koro apare. Ma koro nyiso ni thothne mana kaka iwacho en mana le mopogore kit le mopogore ma le mopogore opogore. Aloso gin joka to mana mag chuma kende koso inyalo mana loso kata mana kido kila aina mar gima biro gi chuma wang'. Moro ma samoro ng'ato penja ni Sharon penjnwa samoro ni kit gik moloso ibedo inspired gang'o samoro kata mana kaka ma koro to nowacho ni ma ogwal donge ogwal ni koro kata mana kinene gi gita kanyo kit gik miloso aneno nyang' e tokwa ka wuoche maduong' aneno what inspires ineno ahinya ng'iyo piche photos mag wanyamago behaviors gi ineno koro atemo loso gimoro ma funny ni to kaloso gwandni kago gita amogo bul amo rwako ogudu odhi neno nade to ng'ato dhi kawe nade mage gik matemo atemo nyalo neno ogwal ogwal chikre ogwal onge ma gita koro aloso mopogre motimo en artwork en artwork niwach anyalo loso kata oguyo guyo ama peacock ma en kom aparo ni nitie kom moro maseloso ka ma en peacock be natemo mana lose ni ang'o manyalo loso ma ng'ato nyalo bet matoke en winyo koro natemo choro pattern mag winy atemo wiye to ane kach maber koro awacho ni kaloso akawo gik ba alosi olokre kaka kana loso ing'e ni sama aseloso gigo tapost ga an gi mbui koro apost giga koro noduogo nene bomor kode. To koro kiwacho ni post nikech kata mana kaneno pok in gi gik mang'eny makata magi bende ninyisa ni loso. Tinang'e ni loso gi order koso iloso mana ma wiyi wiyi ibiro godo e wiyi kaeto ka ji neno. Aloso ma auso chon aloso gi mang'eny koro corona kae mane oduogo kethonwa but naloso gi ne an makete e but Mudangari police station St Mary's gi Mudangari police station but kanyo kidhi police station naketo gi kanyo moko tero gai kocha koro kaka corona ne oduogo to koro sani pod ok atero display maber but ne an kodgi koro aloso gi alosa tapost aloso tapost Ma koro nyiso ni kiloso to giposre mana e mbui magi. Iloso kendi koso intiere koda jolwedo? Kae ne an gi ji aboro ji aboro yawuoyi ariyo ne ji auchiel nong'eyo tich koro ji ariyo nomakore bu gidhi gichako gitiyo kanyo gitiyo Ma koro giloso magi gi giloso in yawo workshop ipuonjogi. Mana gi tiegruok ka. Kamano koro kuom sechegi to an gi adek mapuonjore achiel kuomgi en ma ariyo neno siasa koro gi nwach gwelo Kiwacho ni train motiegruok. Jomoko samoro dwaro mar mondo mi ayud tiegruok nikech ing'e ni Kenya sani rawere nyako kacha to tich onge. Kamano. Itiego gi pesa koso nono koso nade? An atiego nyithindo nono. Atiego gi nono ma rahi adek gi owuok dala. Nyathini en owuok dala last year dwe mar abiriyo ariyo ka to owuok December obiro ka December. To mana osiepena ema kelo nyithigi motoman motieko klas aboro to kaka gidhi e skul onge. Koro atiego gi kaachiel gi ma be osewuok manuoko ma gin funde sani be gin agina nyithindo mane moko owe skul e klas aboro moko be owe abiriyo ma be otamo wazazi gi gine koro natiego gi. Mano itimo maber kendo. Atimo apuonjo aboro alafu nitie adek mane oweyo nitie ang'wen ang'wen mane adek odonjo e apiko alafu achiel to en akia kama ne odhiye. To koro gigi kiloso tidwa luong mana ni sculptures gi dho ngere nikech dholuo samoro kanyisi ni goro nikech ma to ok goro nikech koro olose gi lwedo. Chumbe magi chumbe koso mabati? Magi mabati. Magi mabati. Mabati sana sana ema watiyogo gi waya. Ting'e ni mabati gi waya dong gin e group mar scrap metal ma bende piny owacho aneno ka nitiere koda achiedh nade godo. Kanyo mano e midhiero ma sani wakale niwach chako piny owacho go gi marufuk sani gimiyowa tich matek. Gimiyowa tich matek yudogi koro chunowa wadhi e kambi to wanyiewo mabati. Unyiewo gi e kambi mane? Nitiere kambi mauso mabedegi? Ok scrap koro metal. Magi koro wanyiewo anyiewa mabati ma full maber. En mabati ma full cha. Chon ema ne wakawo mosetiyogo. Mabade mosetiyogo. Lakini kaka nogogi marufuk gionge koro wadhi e kambi wanyiewo mabati lakini sani bechgi koro obiro ogo didek mane wakawo go chon. Mano chakre na Covid donjo. Ma koro wacho ni Covid okelonwa achiedh nade bende. Covid okelonwa achiedh nade. Omiyo koro tijwa ni be obiro kama koro bedonwa matek niwach kaka wayud mabadego onge. Ng'eni Samuel ma kata bed ni ma pok mari ma bende itiyo kaluwore gi talanta ma bende intiere godo. Tich ka tich nitiere koda achiedh nade gi ber. An ahero mar chako gi ber nikech tijni wacho ni isetimo kuom thuolo mar chakre higa mar 2011 nyaka sani mano higni maloyo 10. Ber mane ma bende iseneno kaluwore koda tich mitimo? Gimomiyo ahere go en kinyiewo material ne material ne ok kawi ok nyal kawo pesa mang'eny maloyo profit midhi yudo. En mana ni wagoye kamano mar en gima ok iwich ok en gima ma kila ng'ato tiye. En gima otek ka igole e wiyi kidwa keto gima mondo ilos gima machalo ka lee to kien lee to ng'ato nyalo here. Mano emomiyo wachaje mang'eny lakini material nde kitiyo material nde profit ne yudo ka ni malo molo Makoro material. profit Koro nitie. oloyo dirisni gi dhoute Midhi nyiewo chuma bei mamalo to profit midhi yudo kisetieke tin. Ma koro yuto magi to ne wachni kata bed ni in emibiro gi paro mar lose, yuto mare ber. Yuto mare ber niwach yuto mare idhi chajo rieko mitiyego alafu tigoyo gi time milosego alafu tiketo gi material. Ineno? Koro time rieko neno niwach oonge fut ma pim ni ma en fut ma kama obiro gi wiyi ni ah walos gi shape ne shape ne dhi bedo kama ma magi wapimo pima en shapeless yani to kendo kipime iyudo ni en ni proportional yani dende no te chalore romore gi Ma koro nyiso ni mano pok nyaka Ramogi Ajwang'. Koro kaka ma, awach ni ogwal mantiere koda gita. Koro ma nyalo kawi seche adi loso? Mae aloso seche 3 ka en achiel kama aloso Kuom seche 3. Kuom seche 3. Kamano. To koro rach ber moro amora kendo kapok wadonjo e rach samoro. Ber moro en ni kiyude order kapo ni obiro ni e order to en gi pesa ber, mano e gima anyalo wacho. Ma koro nyiso ni mana kaka ma mwaneno kani, in iloso mana gi order. Kapo ni ng'ato ogoni order ok iloso. Aloso alosa, anyalo loso ma nini kaka mane nalose last wanyalo timo gimo 1.5 month. Manyang'. Manyang'. Kaka post giga. Eka jamuono ng'ama dware ne koro nene. Ma koro ang'o mane oidhi e loso nyang'? Nikech aneno koduong' to bende inyalo kata nyiso nyaka Ramogi Ajwang' manenowa ni nyang' ni. Kane ilose nikech aneno koduong' to doromo na oingo kata mana nyang' maneno ka. Matin. Aseloso maduong' moingo ma. Iseloso maduong' moingo ma. Moingo ma. Matin. Matin. Liech aseloso ka madongo. Koro nyang' gima idho ilose en wamanyo market. Niwach gima tin ni ka post be ok ane gini. Koro ing'e kiloso gima huge ma bende buogo kata ng'ato ni ei to ma ang'o? Miyo inyalo yudo customer ginyalo inyalo yudo ka dhano comment ama ogo post ng'ama chielo post ng'ama chielo. Ma koro jomage manyiewo gi nikech ok apar ka ng'ato kata mana an ok anyal nyiewo nyang' machal kama nadhi keto e ot. Mane shida marwa jo Kenya. Mane shida koro. Mane shida Nikech marwa nyang' jo ni an Kenya. kaka an, magi anyalo nyiewo nikech en decorative pieces. To maka aneno ni duong' nikech en kit udi ma bende ji odake, ineno ka nitiere nyithindo nikech ma dong' aneno ka nyathi kodhiye to nyalo kata gware. But ing'e ni magi kigin madongo gi ok gin miketi e ute. Magi iketi compound, in gi compound ni mo maler midwaro ni mondo owuog ni maridadi. Magi dwa joma oseloso. Madongo gi to dwaro joma oseloso. In gi swimming pool ni moro kamo koro lum mantie kanyo mikete maber. Idwa ni gino obed kanyo ma ng'ato kata samia swim cha Mano tibet winjore. ikomi cha ineno le. Koro Ing'e ni ber ka wacho kamano nikech samoro nyakwar Ramogi Ajwang' penjo ni to Sharon nyang' ni ng'ato nyalo kata mana keto kanye. Ing'e ni kiwache kamano nikech thothne ji paro ni nyang' samoro dhi uso ne jo duonde mochung' ne lee pacho ka ka KWS gi mamoko. Bas ineno shida no ema makowa jo Kenya. Mostly jo Kenya wa thoth min go no ema ng'eny gi nigo. Iyudo ka ng'ato wacho ni to ma katero kata thurwa donge ng'ato paro ni ajajuok ama apidho majini. Ineno? To nitie joma okete kaka mfano, yani gima kelo area no bedo mamit, maneno maler. Ma koro wacho ni jowa pok o embrace art. Jowa pod kia ma Donge mane wan ka odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ilernegi, ma e thuolo. Ineno jowa adier kuom joma osenyiewowa en dhoot mar Kikuyu. Jogo ohero art. Ohero art kabisa kabisa. Niwach giteri compound gi, giketo kuonde otende gi. Lakini jowa Dong jowa biro ineno samoro kaka kia emomiyo iluore no. kawuono TV mar Ramogi ne ka mar menyo Dong negi. ineno kiluore. Iluore dong. Nikech an Koro ama akia ni ne- kete kanye. Koro Koro kilero. inyalo kete e compound ni. Ka shed ni moro mi gine kata ka en giraffe cha, giraffe mawanga gi. Oketi maupe moro dala chamo wi maua no, ineno. Dala neno maber. Kidonjo awinjo neno gima ijiwo. maler kendo ichal ng'ama wuotho, ng'ama odhi kata e park. Ineno, iwuotho ka imor, hewa magoyi ber, ineno le, ineno. Ineno kata sani king'iyo State House, dong ineno gi kacha kata kiwuotho tineno ka Aseneno gi kata ka mathoth. rais wuotho tineno ka rais cha wuotho kamo ma Kuma neno maber. Gikelo area no neno maber. Nini. Koro an akwayo jowa niya, Waheruru art. Magi ki gin gik mabuogo ji. Kaka giketo e pachgi ni ma adwa keto e dalana mondo obuogna ng'at ma paro ni kata na nagine to aonge majina ama aonge ang'o. Koro giketgi niwach aneno kata kidhi sani Mombasa, watero gi Mombasa be mang'eny. Government ma Mombasa nonyiewo gi kidonjo Mombasa bi iromo kodgi ineno ka gimach dong gimit dong bas kidhi Kisumu iyudo ka Onge. Wan gi international Kisumu airport. Mano airport. Onego bed ni kacha be gibiro to gipromote wa giwacho ni yawa joluo wantiere nitie nyathiwa moro Kibira kaka matumang maloso gimo mamit manyalo kelonwa nyalo kelonwa area wa ni nen maber. To wadecorate Kisumu. Koro nyang'ni Wadecorate kaka nene. Busia, wadecorate kure Gwenge moka gwengewa machien kucha ineno. Koro iyudo ni kata kidhi Nyeri iyudo artwork gi. Seche moko gikawo gitero Nyeri gin gi gine to wan thuche wa Makoro kucha pod to nyiso ni gikia. thuchewa pod wan chien kaluwore gi atwa. Gikia, eh. To koro nyang'ni nilose for how long kuom seche adi? Nyang'ni aloso ne en one week, 1.5 week. But ne aongo kode haraka niwach ne en gima iloso gima pod ikia ni idhiga uso ineno. To ka en ni koro waseketo mind wa ni nitie ng'ama dwaro gino. Koro aseto yawuoyi gi ng'ato ng'ado ma nini ng'ato ng'ado ma ng'ato ma ng'ado ma ng'ama ochako wang'o koni ng'ato ochako koni. Koro iyudo ka watieke within kata 4 days ama 1 week orumo. Achiedh nade moro amora tierego kaluwore koda tich ma bende itimo. Challenge moro amora ma bende Challenge marwa ni en ni tijwa ni ok en gima ilose sechego to inyalo use sechego. En gima ilose to okawi time. Sechego itiyo gi pes material, ichulo kijende mapuonjore tich gi kata magi be ginyalo yweyo go luya. Ing'e watimo ni wamiyo gi gimo matin mondo eka kata material ndi minyiewo ka gikalgo kendo chiel ka giteri hardware ni giyudego gimo ma ginyalo nyiewo go law. Koro ing'e ni sechego ibe i offer iwacho ni wakaw kata bed napuonje nono to amiye ga gimo matin weekend mondo obed kotimo ang'o onyalo chieng' Sundays kata kodhi lemo onyalo golo sadaka kata ka en ng'ama kidhi lemo but ahinyo puonjogi mondo wadhi lemo Sundays ma an Sunday mostly ok ahinyo ga epo. Wadhi obo pako Nyasaye kuom ndalo mosetieko wigno te ka Nyasaye omiye ngima gi gine gi teko mar tiyo tijni odhi olam Nyasaye koro ahinyo ga miyogi matin. Koro iyudo ka challenge ni ni itiyo gi material imiye nyithindi gi be gimo matin ma ginyalo makrego inyiewo lunch itimo ang'o koro iduogo iyudo ni iloso gino to pod iongo pesa no e mfuko. Mfuko. Koro ikia chieng' mibo iuse mondo eka pesa no oduogni e Ok mfuko. aduogi. Ma koro wach margi kawo thuolo. Nitie kata mana challenge kata achiedh nade moro marito kata mana ni inyisa to ok inyisa. Magi chuma kendo samoro aneno ka gibith. In gigi ok ng'ad lwetu. To kata mana mashin bende aneno ka stima bende utiyo godo uwang'o gi ok keth wang'i. Ing'eyo ni welding ni stima ni oketho wang'i kibudhone. Watim ni tieko one week kapok iwang'o kidhi wang'o nyaka iwinj ka kite kite moko nie wang'i. But kiwang'o continuously to be ok iwinje. To dong' aneno kurwako angola. Koro Angola mae- ma kurwako to konyou. Ma koro ogeng'onwa light ahinya mabiro i wang'wa gi iro mar chemical mar odi ma chemical ni ema wawang'o go. Iye kanyo nitie gi chemical mane? Koro ma oko ni en chemical, iye ka nitiere chuma. Koro sami weng'o kode to chemical ni onego bed no oflash gi chuma no eka owang' ni gimoro. Koro sami iweyo ka chuma ni bende chemicals gi oduogo piny bu chuma ni ochikore malo kama iyudo kokwamo onyalo wang'o ni kata mashinde. Koro nyaka ing'e kaka i control e ma chemical ni obedo flash gi ma koro gidhi adhiya karachiel kamano. Ma korumo tichako inyiewo moro. Korumo kendo ichako ikawo moro kendo iketo. To otiyo gi teko mathoth mar stima koso? Ok otigo. Stima ok ti godo mang'eny, ok oti gi stima mang'eny sama utimo welding. Oh, ok otigo mang'eny. To koro iwacho ni ng'eto, to kar ng'eto ka, ng'eto pok ong'adi koso mago gik mung'iewo? Kata ka ng'ado to udhi ga wan gi mbele. makas, wan gi makas mwang'ado go mabadego. Wanyalo tiyo gi grinder, wan gi makas ma mwang'ado go. Koro ok Ok ohiny lwetwa ahinya. Nitiere wuoche moro maneno ka. Wuoche ni bende ang'o mane inspire i loso kit wuoche marang'ongo marom kama? Wuoche ni ne nitiere wuoch moko ariyo mana asebedo kaloso. Naloso nini iluongo nang' ang'o boot ka. Boot moko madongo gi. Nalose bakete ka. Ng'ato kawe cowboy. Cowboy. Naloso cowboy gi kofia ne. Koro naketo ka to apost kendo. Sama post seche moko ka bahati ber to ng'ato romo kode kacha to dware. Koro mano en mabaki mag mabati mana asetiyo go bodong'. Koro nawacho ni ah, mondo gidhi west walos Wuoche. maduong' oversize mar moro mana alos cha ma kane ok dongo ahinya but ma koro aloso maduong' moloyo ma mana aloso. Ang'e seche mwadhi koda chenro penjo bende donjo mang'eny. Koro artwork gigi, nengo margi chalo nade? Nengo margi luwore gi size. Luwore gi size. Kama Koro kama mae auso siling 5,000. 5,000. Nauso siling 5,000. To koro ka wuoche maneno kanyo nyang' Wuoche nauso siling 30,000. 30. Bende Korumo, luwore gi but kit metal but motiyo pok atieke. Pok itieke? Pok atieke. Nyang' auso 90, 90,000. Bende luwore gi kata mana kit materials ma bende odhi. Nikech wacho ni scrap metals bende uso e nengo Sani mamalo. ni e nengo mamalo. Mana kodhi nyime gi tieko chenro, rawera ma bende sani neni ma samoro bende nitiere koda kit pok to bet godo samoro rito nondike. Kaka in nokirito mar mondo mi ondiki tich. Dinyise nang'o? Anyalo nyiso ojende ni kidwa donjo jua kali kati somo ohinyi rangi minyalo timo. To jua kali be ok yot kaka gipare no. Koro nyaka ibed ng'at mo ma ng'at ma chunye tek, ng'at ma ojitolea. Inyalo gine. Niwach tijni mokwongo onyalo rwaki e gombo. Niwach once ni donjo jua kali, jua kali ni nigi challenges. Nitie seche pesa nyalo biro ga mang'eny. Bulali, inyalo lali koro rwaki kata ichode, rwaki e gombo mag ineno, e raha mang'eny. Seche moko be oduogo bolal. Inyalo yudo pesa no bo obi mang'eny bochako rwaki e gombo. Ma koro in kila club kama ji gine ine Ine mana ne dhi miel, ipogo pesa. Ipogo pesa koro ine ma jua kali ober. Ober kendo en gi pesa. To odwaro kaka iketo dendi, iketo pachi. Onyalo keti makoro in aina kanyo ma in raha no ema koro ineno ga kode. Kapok ichiwo negi mbui kumiyudie, inyalo nyisogi kit pok ma bende itimo. Kuong inyisgi kata mana mbui ma bende intiere kuongo mondo iyudie mbui itiyo gi nying mane. Mbui atiyo FB atiyo gi Samuel Ochanda, mano e nyinga. Twitter, Instagram mago atiyo gi Samuel Ochanda but moko go to pok Kambi ni onge post. nyinge. An gi Samco, kambi ni en Samco. Nyinge Samco. But Mbui to yude mana Samuel Samuel Ochanda. Ochanda, Samuel Ochanda. Ochanda, mago ema ntiere. But Twitter gi whatever go mago to pok abedo active ahinya. FB ema antiere active. Koro Facebook thothne gi Instagram. Ma kata ka stambe nago maybe ayudo gi mana Facebook. Kanende gi pitie to gi. Koro kotieko inenori kanye kind thuolo mar higni 5 mabiro nikech ang'e ni ng'ato nigi gombo mare. In e thuolo mar higni 5 ineno ka ohandi ni biro bedo kanye? Koso ibiro dhi nyime gi ohala ni koso ibiro weyo ichak manyo tich machielo? Ohanda ni ok anyal weye niwach aseneno benefits mosemiya. Koro an gi hope podi. An gi hope podi ni higni 5 mabiro onyalo keta kamo. But pod an gi gine mag puonjo nyithindogi. An gi nyithindo jok ma an gi gine en mana ni power ni matin. But kayudo space mo maduong' tanyalo keto nyithindo mang'eny kabisa mapuonjore tich. Niwach apon ang'eyo chandruok mag nyithindo ma yawuoyi kaka gikalo. Koro an gi gine ma kata ng'ata ang'ata kobiro bokelo niwach ka apuonjo Mkamba nono, Waluya apuonjo nono, Joluo, Ipuonjo kit moro amora, kit dhoudi moro amora. Kit dhoudi moro amora. Koro Apuonjo. kwatieko wachni mogik ne nyakwar Ramogi Ojwang' ma bende naneno wa okinyi ma kawuono nang'o? Inyalo wegi gang'o kwatieko wachni mogik? Jowa, an dakwa ni Seche moko awuotho ga e pinywa kucha bo aywag. Anyalo a travel kata juzi nyocha an Eldoret, apar ni ne ugochona ka an Eldoret. Natemo wuotho kocha, ayudo be atwa gi moko be ni kocha. Koro atemo kwayo jowa ni yawa, spaces moko ni chienwa kocha ma pod aneno ka nitiere tija monego bed na u supporta mondo aket kocha. Walos dalawa gi art. Kaka dho nam kacha aneno ka dhi dho beach kacha kapango nyange gi kuro aneno ka nyalo attract nwa kata be Donge ne luwore customers. gi kit marketing ma bende itimo. Kapo ni pok ichopo kocha, dong ng'eni bende ok ginyal ng'eyo. Kono to pok achopo, but adhi ga adhiya seche moko limbe kono to wabayo. Koro akwayo jowa ni akwayou ni mondo giwuog oko gilimwa kuonde mwabe wantiere, mondo gi support wa. Erokamano ahinya Samuel, kendo ago erokamano kuom yuoro mar mondo mi watim kata kit pok ma bende itimo odiochieng' ma kawuono. Kamano. Nyakora Mogi Arwako Ojwang' mana kamano wachopo e giko mar chenro mar pok opogore. Chenro bende biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi kitayi koda an Sharon Ong'awo. Odiochieng' ma kawuono watimo limbe e kar dak ma Kibra kaka ma bende waromo koda Samuel Ochanda, jal ma bende timo sculpture mag metals kata kiero chumbe gi mabede. Ng'e ka nyeri makelo e giko mar chenro mar pok opogore. Po ni intiere koda pok moro amora. Kaka pile, ywanwa tol. Namba mar SMS 23600. Mbui mar Facebook bende yuda Sharon Ong'awo. Inyalo ndikona message kanyo tinyisowa kit pok ma bende intiere godo to wabiro biro achiel kachiel. Kokamano, wanere kendo juma mabiro. Oriti uru masani. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Shawarma wan gi mar gweno gi mar ring'o mar dhiang'. I love Viusasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. Viusasa. Successful, popular, lovable. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gidinji Njuge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote, unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sam ringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata in dung jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your oh, can you see me? Jatelo, ripot achiegni kelo ni. Lit mane mibiera go bwana. To nitie nyarkochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor Ok abil ga gigo, an jakanisa. kendo ni kod chia. Ok aluongo ji. Mae kik bayi. Mark, lodging. Nyarkochia. Saa achiel gi dakika 45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Bayebisaki bango biso bakolo masuka bango bayokaki te. Yuda Matingu. Baleli benda bango bango. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. E Bwana wangu nitakuimbia, Mano doko pamo. wangu nitakuimbia. Mano doko miel. Yae. Mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor. En chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana Injili kalo kod Nyarasembo. Roda Nyarkokitmo kokikore gi Jaseme. Ken the DJ kod Wuod Karungu, Jilo Jamwaka. Mayo Injili mit. Nyakora Mogajwang' oyawre kendo machiegni mantiere kae. Ma en chenro mabiro ni pile ka pile. Saa 3 oseromo kanyo ka warangi saa 3 osekalo kanyo dakika 7. Wakelo ni chenro mar mbaka oromo. Mbaka oromo ko Nyakora Mogajwang' kochako sani to wantiere ka. Mano tiende ni koro wadwa tang'o ni gigo matimore e alworawa. Ka sani koro warango mano jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ma kawuono twak dhi bedo e kaunti ma Kisumu. Mano e kar jot mare mantiere Kisumu. Mano Kisumu State Lodge ma bende kacha dhi bedo kanyo ka nitie jaloso e lo piny owacho bende madhi chiwo chenro mopogore opogore. Gigo modhi bedo kacha koluwo. Jofwambo magwa nitie kacha kendo ka wayudo wach ma kama ang' ukonowa maler gigo madhi bedo kacha katimore. Jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo katimo limbe mage e gwenge ma Nyanza. Mano madhi bedo kacha ndalo 2. Odiochieng' ma kiny gi odiochieng' bende maluwe mar tarik 14 modhi bedo e gwenge ma Siaya ka e kaunti ma Homa Bay nodhi bedo odiochieng' ma kiny. Limbe mare dhi biro kod gik mopogore. Gik mage madhi bedo kacha ka otimo e kinde modhi bedo e kaunti ma Homa Bay gi kaunti ma Siaya kodhi bedo e gwengego ma Asemo, Gangu. Owacho ni Gangu kanyo chiegni kanyo gi dala jatend Azimio ma bende olaro komno mar tend piny Kenya Raila Odinga. Koro e kindego duto bende ang' range jotelo buora bende oserwak mondo ochopi e gweng' ma kamano mondo mi orangi ni ere kaka gidhi tim chenro ma kamano. Koro mano bende ang' waluoni mondo mi wakoni ni e yo makare ere kaka chenro go dhi chako, gidhi chako sa adi, idhi timgi e gwenge mage. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ojwang' wantiere kar kae, mano ka warango chenro mag ndiko jopuonje. Jopuonje gi nosendiki kendo koro nyaka mano odiochieng' manyoro maling'ling' mane ochopo en ni duolno mochung' ne ndiko jopuonj pacho kae, mano TSC, TSC koro osendiko jopuonje kanyo, ok ndiko jopuonje, mano koro gisedaro jopuonje. En daro jopuonje mano ka gintiere kanyo e gwenge ma opogore opogore nyaka okinyi ma kawuono. Wach ma wayudo mane one kod wang' jowi mar Ramogi okinyi ma kawuono kata odiochieng' manyoro bende jokanyo maromo 14,613 bende koro ne odar ka igolo e skunde mopogore opogore. Tam manyien ma gidhi bedo ka gichako, gidhi bedo gi thuolo mar timo ang'o? Mano mar chako tich e kargi manyien, mano madhi bedo odiochieng' ma mano odiochieng' manyoro ka koro tam manyien idhi chak kanyo tarik 23 mano dweni mar mokwongo dwe mar achiel. Ka kanyo bende nitiere moko maromo 10,000 ma bende odar ka mago ka gintiere sikundego mag primar. Ka bende igi kanyo nitiere jogo ma gin jolup jopuonje madongo maromo 189, ka bende nitiere head teachers maromo kacha 1948. Moko bende mathoth nitiere kar kanyo kotenore kod gino manochiw kod jatelo ma ochung'ne en mochung'ne TSC mano Nancy Macharia. Mano bende report mantiere go kanyo ang' warango kacha yo makare kendo ang' wakoni gini mage manitiere. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ojwang' nitiere alam ne ringre mane osenindo jafwambo matuklu ma bende ne owito ngimane kinde mokalo. Odiochieng' ma kawuono nyasi dhi bedo mano alam ne ringre Catherine Kasavuli. Alam ma kamano bende idhi bagi ka entiere buore Nairobi kar ka. Nitiere gik moko ma opogore opogore madhi bedo kata ka waringo e kinde mang' wachako. Ka warange mana mapiyo, arambe mare nosego mano karango wechege mogik kaka idhi kowe ka koro sani iwacho ni kawuono tarik 12 kawuono chieng' tich ang'wen nitiere kanisa no mano mar Friends International Center Church mantiere apayano ma Ngong Road ma misa kata alam makende dhi chako kanyo kar sa 5 mano mar onyango. Kaeto chieng' ngeso tarik 14 wuoth mare mogik dhi timore Tigoi Primary School mano kochako sa 5 bende mar onyango. Weche ma kamago bende ka wamedo mana yudogi wabiro miyi mathoth kantiere kotenore koda kopo mare mogik ma bende odhi bedo kacha ok Nyasaye mondo mi oket chunye bende kama okwe. Mano Catherine Kasavuli e kinde mane otho kanyo ne otiyo kod od fwambo no mano mar KBC, e kinde mokalo bende ne otiyo kod od fwambo ne mar Royal Media Services kane otiyo kacha Citizen TV gi kuonde mamoko kane ochako kacha VOK mano Voice of Kenya ka bende owuok kanyo kobedo miyo mokwongo mar bedo kacha iwacho ni jalendo marahuma kata jal manochopo kacha e thuolo mokwongo kaka nyadendi kane nitiere kanyo e higa mar 1980 kanyo koro kanochako tije mar fwambo mano kane nitiere od fwambo no bende mar KTN. Nyasaye oket chunye kama okwe. Kamachielo wadarango ndiko manyien ne jobodaboda kaluwore kod weche mosebedo kaluoro chenro mag arita kwe. Nyoro ne walose kendo ne warango odiochieng' ma kawuono, odiochieng' manyoro bende chenro gi osechako mano mag ndiko jo apiko, jo bodaboda manyien e kaunti ma Kisumu, ma en achiel kuom yorego ma commissioner e kaunti ma Kisumu wacho kanyo ni mano Josephine Ouko olero kanyo ni andika manyien ma kama dhi konyo oganda kendo dhi duoko piny chenro mar arita kwe ma bende osebedo kata kirocho kod jogo ma ilieko ni ponono nyalo bedo ni gin jogo ma gin jo apiko. Ndiko ma kamae bende dhi konyo gi mondo mi giyud lesen manyien. E kinde mokalo nyakwar Ramogi Ojwang' higa mokalo 2022 none ka indiko mana kata lesen mag riembo apiko ne imiyo mana jogo moyudo tiegruok kokalo NYS ka gintiere kar kacha. Kendo koro ang' warange aranga gigo mapod gintiere go kanyo achiel kachiel koa e kaunti ma Kisumu. Kaunti mamoko bende po nono dhi chako chenro ma kama, ang' wakelonigi achiel kachiel duto ka wantiere kar kae. Mano ndiko jobodaboda manyien e kaunti ma Kisumu mondo mi gigi duto odhi e yo moro makare. Nyakwar Ramogi Ojwang', mano e report bende ma waluwo ni odiochieng' ma kawuono gi moko bende manitiere. Kamachielo bende mana kaka ne wakoni e kidieny mokalo kendo e twak manobedo kata odiochieng' manyoro, arita kwe en gimoro ma oganda osebedo ka dwaro ahinya. Ne ka oyaye ginyalo tiekgi e yo machalo nade. Monj makoch mawuok e kinde ka kinde giwuok nade. Ka girango kanyo ni ere kaka inyalo bed ka itiekogi, mano bende achiel kuom gigo madhi bedo kacha ka iluwo odiochieng'ni ma kawuono. Koro warango weche mamoko bende, wadhi e kaunti ma Migori. Magi konga chwaka, jok moko nyalo wacho kacha ni moko ma kimadho bende nyalo bedo kacha ni loko paro mopogore opogore. Mae ka wantiere, ne wan gi giwuoyo kanyo wacho ni apedha mar kong'o Rongo. Koro ka mano timore e sub county no ma Rongo odiochieng' ma kawuono ka idhi tem mondo ochop kacha mondo orang ni iuso gi kuonde machalo nade. Koro ka intiere kanyo ok wawach ni ring ipondi kata kamano ka jogo ochopo kacha jofwambo wang' ni korgi kendo ka giwuotho e kor gwenge. Jo joma ni Migori ang' okelnwa report ma kamano e yo moro makare. Ang' waluwe kendo ka wayude ang' wakelonige e yo moro maber. Koro nyakwar Ramogi Ajwang' ka wantiere kanyo mano apedha ne mano mar kong'o e kaunti no ma Migori to ahinya e kaunti no bende ma Rongo. Koro wadhi warang moko matimore e gwenge mopogore opogore. Kineno kanyo magi jolweny mopogore opogore ka girango ere kaka inyalo kel kwe kuonde mamoko. Nyaka sani nitiere lweny ma piny Kenya noriwore kod jolweny mamoko mantiere Afrika ma Ugwe mondo mi gikel arita kwe. Owacho ni mano milambo ma ugwe mano South East DRC gino ma osebedo kanyo ka nitiere gi rochruok mar arita kwe e kinde mokalo kendo nyaka sani nitiere thuolo mar oganda ma ginyalo wacho kacha ni bende ginyalo yudo kwe e yo mane. Mano gima odiochieng' ma kawuono nitie romo midhi bagi kod jodito ma nyayo kwe ma kamano gidhi romo e piny Kenya ka. Ka ema gisebedo ka gibago e rombe machalo kamano, mano e gimomiyo odiochieng' ma kawuono ka gidhi romo e magawa moro mantiere e kaunti ma Machakos, gidhi bedo kanyo ka gikelo twak. Wang'e maber ni thuolo ma kamano, jal mosebedo kanyo kaka facilitator kaachiel koda jogo ma bende konyogi oting'o jatend piny Kenya manosedhi retire mano Uhuru Kenyatta kaachiel koda ka jodito mamoko. Jotend pinje gi duto bende nitiere kar kacha. Jakom mar EAC mano Evariste Ndayishimiye, mano jatend pinyno ma Burundi, bende gin jodito mamoko bende mosebedo ka ni opara manyime mar chwalo ni kwe bende ochopo e moro makare. KDF mag jolweny ma pacho kae gisego okang' machalo nade e kindegi ma lweny kotenore kod jonjore mago mag M23 mantiere e pinyno mar Congo. Moko kuomgi nowacho ni nitie gwenge moko ma gisewuoke kendo giketo tenge, giwacho ni ooyo, kuondego ok gidhi bedo kacha ka girango ni ginyalo donjo e lweny machalo nade. Kata kamano giwacho ni jolweny mawuok DRC ok gidwa mondo ochop machiegni. Kata kamano giwacho ni jolweny mawuok e pinje mamoko mag Afrika ma Ugwe mondo ochop kacha mondo mi okel kwe. Ponono kokaw gwengego duto, ohala nyalo bedo nade e kind pinje mag Afrika ma Ugwe. Mago bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono ka wayudogi, ang' wadhi nyime kod weche mamoko bende ma nitiere kar kae, mago e weche manyien mag Ramogi TV e kinde mabiro. Ang' warango kae nyakwar Ramogi Ajwang'. Wateri e ligno mano ma wadhi e pinyno ma Ingeresa. Inya neno kanyo mano timno mar Southampton kaachiel koda timno mar Manchester City. Mago tuke ma Carabao. Southampton koro ochungo Manchester City. Manchester City e bwo jatendgi mano japuonjgi Pep Guardiola pok owito ga tugo moro amora e quarter finals. Quarter finals mano tugo otieno manyoro Southampton mano iluongo ni The Saints koro ne ochungo Manchester City kendo koro ne oloyogi kacha gonde ariyo kendo gonde ariyo go duto nolo e first half duto dakika 23 kod dakika 28 ne osetiek tugo makamano kendo tugo mane dhi nyime ne gitugo atuga kacha ka iwacho ni Manchester City ne ok oregister shot moro amora on target. Wach malich ahinya, nogogi gonde 2-0. Mano nyiso ni Manchester City osewuok e ng'wech mar laro okombe no mar Carabao. Manchester United nie ng'wech mar laro okombe mar Carabao. Nyakwar Ramogi Ajwang', gini nyalo bedo mamit ahinya ne jaher mar Manchester United. Kata kamano, kamae kaka entiere. Nikech koro en mana Manchester United ka dhi rado kod Nottingham Forest, kaeto Southampton mano goyo Manchester City gonde 2-0 dhi rado kod team no mar Newcastle United. Newcastle United nyakwar Ramogi Ajwang' bende mondo mi ochop kar ka, nitiere kaka en bende nochokore e yo moro makare. Kendo ka nitiere kar kacha kotugo gi team no mar Leicester, nuneno kaka ne giwuok. Kendo ka ne giwuok kar kanyo, ka ne giloyo, ineno gonde ariyo, gonde ariyo duto, gine giloyo second half. Jogi noloyo, Southampton noloyo Man City first half gonde ariyo. Nottingham Forest bende ne ochopo kacha bende ma giwuok achiel achiel. Wacho ni ka giwuok kanyo gidhi nyaka e penalties. Penalties kanyo mane gigo duto bende otimore. Aya, Carabao Cup bende mano koro mane draw ma semi-finals. Kamano kaka gidhi bedo. Giduto kanyo gidhi chako kanyo. Tarik 23 mano ka gidhi bedo kanyo tuke gi duto wageno ni ka gisetieko wageno ni tim moro ka achiel kuom Manchester kata Nottingham Forest, Southampton kata Newcastle United dhi chopo kacha e thuolo mar finals. Ka Manchester United oromo gi Newcastle United, Newcastle United gintiere kumoro kanyo. Drono bende bo mana chopo. Jo Arsenal ageni league nok giwuoye. Watiek gi kanyo nyakora Ramogi Ojwang'. Akia ka nitie machielo bende ma pod wadhi bedo e thuolo mar rango odiochieng' ma kawuono ang' warang aranga e chenro mar mbaka oromo. Gigo mamedo donjonwa ang' wakelogi mana iri achiel kachiel. Nyakora Ramogi Ojwang', weche thoth kendo ka wadhi nyime to akoro wada mana bago ka wabiro iri e kaunti kacha to warango gi kaka gidhi achiel kachiel. Nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani odiochieng' ma kiny bende pod wantie watimo mana mwatimo kagi kaka pile ibedo kodwa e kindegi duto. Oriti masani. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency P ni giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. mana e Ramogi TV. Bayebisaki bango biso bakolo kosunga bango bayokaki te. Yuda Matingu. Baleli benda bango bango. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka Vic Nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 2 3 6 0 0. Ma entie Dero, the house of Rumba. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Ngima iye okikore. Samoro rieny Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamoro. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ponono ni hero wer mar Yesu Wuololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo. Bonyesa star 812 star 784 hash. Par ni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyako Ramogi Ajwang' ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare kendo akawo thuolo makende mar rwaki e twak e chenro mar mbaka oromo. Twak ma bende chakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wadwa poro wach kotudore kod wach kata chal mar uchumi ma pacho ka ma nyaka sani bende e wapenji kacha ni uchumi limbo mano kaluwore kod pek mar ngima ma bende osenenore e pacho kae, gik mopogore opogore timore e pacho kae ma bende hinyo japinya ma kawaida. Ka bende nyaka sani jatend piny William Ruto osingo kata nitiere kod dwaro mar medo kwan usuru michoko e pacho ka e thuolo mar dweche 24 mabiro, mano higni 2 mar mondo mi obed trilion 1. Bende en gino manyalo timore e pacho ka e yo makare, to nyalo timore e yo machalo nade mar mondo mi jo Kenya ponono kik bed kod pek moro amora e ngima margi, to bende wach mar medo usuru makamano ma bende ichoko e pacho kae obiro hinyo jo ohala, to ere kaka ibiro time mar mondo mi jo Kenya ponono oyud fuong'ruok kotudore kod chal mar ngima ma sani pek ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang' mane emomiyo okinyi ma kawuono antiere kod welo ariyo e studio marwa achiel kachiel kowuok ni e boma ma Nairobi kae. Wendwa mokwongo en jalony e wechego mag uchumi mano Dr. Duncan Eli ma bende wabiro bedo godo kod twak. Happy New Year Dr. Duncan Eli. Ang'e ni e higani mar 2023 emikuongo biro Ramogi TV ka e higani. Ichako higa e yo machalo nade? Higa chako maber kendo I wish jo nyikwa Ramogi te Happy New Year. Jok manenowa kuonde mang'eny ma gintie to gin bende I wish you Happy New Year. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi Ajwang' mane wendwa mokwongo ma bende antiere godo mano jalony e weche mag uchumi Dr. Duncan Eli. Ka bende wendo mar ariyo mantiere godo e studio en ja ohala. En bende odwa nyisowa pache kaka ja ohala mantiere pacho kae. Kaluwore ni sekta mar ohala en sekta ma bende kinde mathoth konyo ahinya e ting'o malo uchumi mar piny Kenya. Wendowa en Robert Ndiati ma bende en ja ohala. Machiegni ahinya Robert Ndiati, ichako higa e yo machalo nade? Chako higa maber. Anyaparo ne an kaendi dwe mokalo. To na nwakwayo ne onagi mondo gilor higa maber kendo gichak maber. An kaka an achako higa maber kendo akwayo ne onagi duto te mondo higani obed negi higa mopong' kod gweth. Erokamano. Kamano. Mana kaka iseneno Nyako Ramogi Ajwang', magi welo ma bende abiro bedo godo e studio kae okinyi ma kawuono ka watwak kotudore kod weche mag uchumi ma pacho ka. Ere kaka piny Kenya nyalo konyo e bero uchumi mare mar mondo mi jopiny duto modak e pacho kae kik bed kod pek moro amora. Nengo mar ngima sani waneno koidho malo, nengo mar stima bende pod nitiere malo kaachiel kod nengo mag gik mopogore opogore. Kamoro amora minenowa okinyi ma kawuono Nyako Ramogi Ajwang', in bende inyalo tudri kodwa e twak kata inyalo bedo achiel kodwa e twak kichwalonwa ote mari Kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter @RamogiTV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ka wachako ayanga twak mar okinyi ma kawuono, Dr. Duncan Elin kaka jalony e weche mag uchumi, ema adwa ni wachak kodi mondo ilernwa ni nyaka sani uchumi mar piny Kenya inene nade ka king'iye kod angolo mar jalony e weche mag uchumi? Kaka asebedo ka piny pod tek to ok obi gonyore mayot. Koro an gima pod anyiso jopiny en ni nyaka gitwe okanda nikech pod obiro medo bedo matek. Chike ma biro ok bi konyo mondo piny obed mayot. Gigi ok driven gi weche mane Kenya ka kende. To uchumi kethore globally e pinje maoko to gi e pinywa. Koro ing'e ni gik ma drive economy e uchumi en production. To ma oriwore e nengo mar energy. Kanyo wan gi petrol kendo wan gi electricity. To ka intervention ok otim e nengo mar energy for production, nengo mar ngima nyaka dhi adhiya malo. Koro gima nyaka kuong losi en the production of energy mondo cost of living odog piny. Koro kaka en sani to ok ane ka pod odok piny nikech wawacho ni wadwa medo osuru. Sama imedo osuru tiende ni ng'ama oloso mwandu cha ebe nyaka omed bei malo. To nweng'o ma wan go kata in ang'e ni pok omedi msara koro higni 2. Nweng'o ni pod ni ma kama ne entie. To gik mitiyogo to beche dhi mbele okinyi gotieno. Koro ngima nyaka ridre. Omiyo nyaka wapar kaka wadwa dak e piny ma ngima oridore. Kamano. Kabiro korka kori, Robert, okinyi ma kawuono in kaka ja ohala. Ang'eyo ni ohala to wanyalo wacho ni kinde duto kaluwore kod ohala mitimo. Nitiere ohala moko ma ponono kinde moko nitiere gik matimore kata nitiere season mwanyalo wacho ni ohala ber to ohala rach. Kata kamano adwa ni makna paro ma kamano matin ahinya. Wadwa dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu kama bende ikruok itimo ne limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego mag Nyanza. We wawinjane. Agenda. So tomorrow, Friday 13th, 2023, President William Ruto will begin a 2-day working tour of the Nyanza region that will cover Kisumu, Homa Bay, and Siaya counties. The President will launch several projects that directly impact on the lives of the people in line with the government's bottom-up economic agenda that places premium, of course, on economic transformation, especially for those at the bottom of the economic pyramid. You will recall that the President was here in October 2022 and made several pledges. Tomorrow, he'll be returning to fulfill some of those pledges. Key among them is the launch of the first phase of the 5,000 affordable housing program for Homa Bay County. The project is expected to not only alleviate the housing deficit in the county, and by housing here we're talking about decent and affordable housing, but also significantly boost the local economy. The project will ultimately cover several towns in the county, including Oyugis, Kendu Bay, and Mbita. As the President has said before, because he has launched other projects or such projects before, the affordable housing program, which is a key plank of the government's agenda, and of course one of the killers of the Kenya Kwanza Manifesto, is not only about low cost and decent housing needs, but also meant to create jobs for thousands of youth and stimulate the economy. So for this project, or in this program, just as the others he has launched, and of course he has said this before, housing parts such as doors, windows, gates, hinges, and all other fittings will be supplied by the local Juakali associations. This will boost the local economy, put money in the pockets of hustlers in Homa Bay County, and of course for the Juakali enterprises, with such programs, they will expand, create jobs and create wealth and especially nationally for the 3 million people in the Juakali subsector. It is also important here to mention the role of counties in the housing agenda. Homa Bay was the first devolved county government to sign the Affordable Housing Memorandum of Understanding in April 2018. The county has set aside 11.6 acres for the affordable housing project. This support, of course, is critical to achieving the president's agenda and the government's agenda. Already, 39 counties have identified land on which affordable houses will be built. All this, as I said, is in line with the president's commitment to bridge the housing deficit, which currently stands at 2 million units. The target is to do 200,000 units every year. 4 months since the president assumed office, the housing agenda has had the following results. Cumulatively, the program has a robust and active pipeline of 376 projects set to deliver 599,000 housing units across the country. The projects that have been commissioned or launched by the president so far total to 22,490 units, and I'll share this data with you after this. This include 13,076 units he launched in Mukuru, Nairobi, 4,000 Kibera Soweto B, also in Nairobi, and Mavoko Affordable Housing Project of 5,360 units. That's in Machakos County. We also have another 9,935 units that are currently ongoing. This include 1,500 in Pangani, Nairobi, 605 Bondeni, Mombasa, another 1,850 in Buxton, Mombasa, and 1,800 in Nairobi, Bachelor's Jevanjee Estate, and Moke Gardens in Machakos, 4,118 units. And the ones that are ready for launch, including the Homa Bay one that he'll be launching tomorrow, in total we have 37,708 that are ready for launch. This includes Makongeni Affordable Housing Project that he will launch soon in Nairobi, 30,000 units, 2,420 units Starehe in Nairobi, 1,728 units Shaurimoyo, Shaurimoyo A in Nairobi, Ruiru Affordable Housing Projects of 1,200 units in Kiambu County, also in Kiambu County, Thika Affordable Housing Project of 360 units. And of course now, the Homa Bay one starting with 2,000 for phase one. Finally, the president will also be launching and inspecting other projects in his two-day working tour, including commissioning the newly completed Oyugis Market and the break ground for the Homa Bay Fish Market. The two projects are crucial to the economic transformation of this county, of Homa Bay County, and will provide space for trade in agricultural products and boost the region's economy. There is more, of course, on the president's two-day visit of the region, and you'll be here, God willing, to cover that, including interventions in agriculture and infrastructure, and he will also preside over the commissioning of the Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Blue Economy Research Hub. That will be in Siaya. Thank you very much. I'll take a few questions. Good morning. My name is Laura Otieno from Citizen TV. You mentioned that the government is looking to do 200,000 units per year. This sounds a little overambitious. What plan do you have in terms of budgetary allocation to ensure that this number is attained? Thank you, Laura. First, for the majority of this project, the government is working through the public PPP, Public-Private Partnership. The State Department of Housing has already reported, and the President has addressed this matter before, that there is immense, the private sector is really interested in this project already. So the Housing Department is already reporting that there is immense interest or significant interest from the private sector. And other sources like pension funds. You remember a few months back, the pension funds, they met with the president in Nairobi, the association, and they announced 500 billion to go to this program. So in terms of financial needs, it's looking okay, Laura. And of course, if we are to subject the 200,000 units we're talking about, if we are to subject, just for the sake of your question, we're not subjecting it, but just for the sake of your question, if you are subject quarterly, because you are now 4 months since the president assumed office, subjected to quarterly targets, We're talking about a total of 70,000 units already now, ready for launch. Some ready for launch, some already commissioned, and some ongoing. So we already passed the quarterly target, so we are doing okay. Yeah? Any other question? Good morning, and my name is Wycliffe Okech. It is the first time the president is visiting this region on official tour after being elected president. Second time. Official tour, okay, fine. And there has been a proposal to have the office of the leader of opposition anchored in law. And some people, some quarters of the political class believe that this is an opportunity that has been proposed to also anchor the office of the prime minister. The intention of getting that office, because people believe that it probably is a sweetening deal to bring the opposition leader, that is Raila Odinga, on board. Could you make it that clear? Sure. I think the president spoke about this as late as recent as a week ago, if I'm not wrong, and he's been very clear. His are suggestions, the proposals he made, and of course they stem to some of the solutions he's proposing. For example, what he found on the table when he came in as president, the two-thirds gender principle, and what we need to do. He made proposals just like any other citizen can make proposals to Parliament, and he used the right channels, which is Parliament. And he has also been clear. He didn't talk about the leader of opposition. He talked about the position of the leader of opposition. Okay, so it doesn't mean any one person. That is not a position for any one individual. So it's not about him or any other individual. It is about building an institution that will outlive us. Yeah? My name is Chris Mahandara. I work with Kenya News Agency. We have a number of projects that were launched by the past regime. Among them, the port of Kisumu. We have shipbuilding at the shipyard and the special economic zone. So my question is, what is the fate of these ongoing projects? As I said, there are other infrastructural projects that the president will be launching tomorrow and inspecting tomorrow, including he will also be visiting the port and will be making announcements there. So I urge you to wait for him tomorrow. I don't want to preempt everything. You'll get more information tomorrow. Okay, morning. I'm Faith Matete from the Star newspaper. Recently, the Azimio leader, Raila Odinga, talked about, he said that if the president seeks constitutional reforms, then he should bring BBI on the table. Is this something the president is considering? I think I was responding to your colleague, and I responded to that question one way or another. Again, the president has been clear it is not about him or any one individual in the proposals he has made for constitutional change. Okay? And he has done this as a citizen. He has done this through the right channels, which is Parliament. It is not about him or the Honorable Raila Odinga or you or me to sit and agree about what amendments need to be done to the Constitution. Every Kenyan has the right, use the right channels, and every Kenyan is entitled to suggest their solutions. As I said, this stemmed from, he proposed a few amendments. One, implementation of the two-thirds gender rule and how we should go about it. And he made that communication to Parliament. Two, on the constituency development, Senate oversight and national government affirmative action funds. Three, the position of the leader of official opposition, the position, I insist, and parliamentary oversight of the executive. He gave his reasons as to why, and every other Kenyan, of course, can make their suggestions, whether they want to change the constitution or whatever they want to do, the amendments to the constitution. Okay? I think it's the final one. Okay. My name is Baraka. I work for K24 TV. Yes, Baraka. For the past 4 months, ever since the president was sworn in, we've seen high-profile cases being dismissed in the court of law. Key among them, the case associated with the Deputy President Rigathi Gachagua and also the CS for gender, Aisha Juma. Mm-hmm. Maybe your take on that, because it's a matter of national concern. Many people are saying that, of course, because it's allied cases allied to cases that are involving his key allies. That's mm-hmm. why they're being thrown away in court. Thank you. Well, again, I think the president has pronounced himself on this matter. First, whatever cases that are happening in any institution, in the courts, handled by the Office of the Director of Public Prosecution or any other institution in government are happening at that institution. The DPP or the Office of the DPP is an independent institution. The president has been clear about he demonstrated it. There are promises made, he actually did, and he fulfilled, including appointment of the judges on the first day of office, of assuming office. The president also promised that he will delink funding of the police service from the office of the president to be done through an accounting officer in the Inspector General's office. He did that as well. So he respects the institutions in the country. Whatever case is happening in any institution or at any level, I think I can only suggest to you maybe you go to that institution and find out why a case is proceeding or why a case is not proceeding, and there are merits or demerits to that case. It has nothing to do with the presidency. Okay? Thank you very much. I'm hoping to see you tomorrow. Thank you. Nyakwara Jwang' mana kaka ineno kanyo mago weche mabende timore achiel kachiel kowuok e State Lodge ma Kisumu ka bende moloso kanyo en jaloso e ot mar jatend piny Kenya Hussein Mohamed ka bende ochiwo ler mathoth kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya e gwengego mag Nyanza kata e gwengego mag Kaluo ahinya ahinya to e kinde ma bende Ruto kata jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo e gwengego mag Kaluo kochakore ayanga odiochieng' ma kiny kaachiel kod chieng'no mar ngeso ka bende odiochieng' ma kiny igeno ni obiro bedo e kaunti ma Homa Bay kama bende kaunti ma Homa Bay kono obiro sidho chenro mopogore opogore obiro sidho kata yawo ayanga chenro mar gero udi manengo gi yot e kaunti ma Homa Bay. Achiel kuom singo ma bende ne ochiwo ne jo Kenya kata nochiwo ne jo oganda e kaunti ma Homa Bay e tielo mokwongo ma bende notimo limbe e kaunti ma Homa Bay ka bende odiochieng' ma kiny koro biro chopo singo ma kamano mar chako chenro mar gero udi manengo gi yot e kaunti ma Homa Bay ka bende obiro yawo chiro mopogore opogore mano ma Oyugis mayudore e kaunti ma kachiel kod chiro mar rech e kaunti ma Homa Bay kama bang'e chieng' ngeso to biro chopo e sub county mar Arieda e kaunti ma Siaya kama bende igeno ni obiro chopo kacha mano e romo mar rwako jatend migawo mochung' ne wechego mag lony manyasani Eliud Owalo gino ma bende iwacho kanyo ni en homecoming mar Eliud Owalo ma bende obiro chopo kacha e kaunti ma Siaya. Nyakora Ramogi Jwang' limbego duto ma bende jatend piny Kenya William Ruto biro bedo katimo e gwengego mag Nyanza obiro luonu machiegni kendo obiro keloni weche makamago achiel kachiel e kinde ma bende wabiro yudogi e seche ma gibiro chako timore ayanga odiochieng' manyoro ka bende jopiny e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod kaunti ma Siaya bende onyis nowuog oko kar rombgi orwak jatend piny Kenya William Ruto e kinde ma bende obiro chopo e gwengego mag Luo Nyanza. Omiyo kamoro amora ma intiere kintiere e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kiny ikri makare mar rwako jatend piny Kenya William Ruto e kinde ma bende obiro chopo e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano nyakwara Ramogi Jwang' ka wawere kod mago weche ma bende pod waluonu pod wantiere twak e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono ka bende okinyi ma kawuono pod antiere kod welo ma bende kaponi eka itudori kodwa e chenro mar Mbaka Oromo pok ilewo ahinya kaluwore ni mbaka pod dhi nyime kata mbaka korka ochako. Antiere kae kod jalony e weche mag uchumi Dr. Duncan Eli kaachiel kod ja ohala mano Robert Ndiati ma bende watwak godo kotudore kod chal mar uchumi ma pacho ka uchumi limbo kose nang'o matimore kaluwore ni sani pek mar ngima nenore gik mopogore opogore nengo mar ngima oidho malo mwandu bende nengo gi oidho to bende jatend piny chano mar ting'o malo usuru michoko e pacho kae ibiro time e yo machalo nade mabiro miyo jopiny ok bi yudo hinyruok mathoth. Pod nantiere twak kae Robert kapok ne wadhi wawinjo gik matimore e kaunti ma Kisumu e kinde ma bende jopiny ijiwo noikre makare ne limbe mar Ruto. Apenji kacha ni in kaka ja ohala nyaka sani wang'eyo ni uchumi ma pacho ka ok osebedo maber ahinya jo ohala to winje e yo machalo nade? Mokwongo wan kaka johala an adil gi weche mag lewni. Ayudo ka mondo owuog e pinje maoko mochop Kenya kaendi Mondo obed cleared Mombasa ma yie mondo koro odonj Kenya kaendi. Iyudo ka sani bei odhi malo. Yes. Aeto ka bei osedhi malo e, e, kuma obede cleared Mombasa, ing'e ni mondo koro jok makawe mang'eny modwa kepo irgi bende iyudo ka koro kendo dhi chako ng'awo bech bel malo. Aya, koseng'awe malo, in bende idhi kawe gi bei mamalo. So definitely chuno ni kendo ibi dhi ing'awo ing'awo bei ne ne kastembeni. Anyalo nyisi ni dwe mokalo ni ji mang'eny ne paro ni jous lewni, jous wuoche e dhi bedo gi gi uso makare. To sani endi ne ok odhi kaka kaka wasebedo ga kwanene. Adieri mantie ni sani endi uso odhi piny. To kipenjo ji to nyisi ni ngima odhi malo, arwak wuoche koso ated kuon. To bende kapok wadhi mambele mabor ahinya kod twak mar okinyi ma kawuono kotudore kod weche mag uchumi e pacho kae wawinjo kacha ka Hussein Mohamed oloso Yes. mano kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego ma Kaluo. Eli akia ni in korka kori limbe ma kamano ineno ni ponono nyalo konyo e nyayo uchumi ma pacho kae nyanya e gwengego ma Kaluo kaluwore ni ponono joluo ne wacho ni kata ne paro ni koro nikech koro telo ok nobiro dala to weche nyalo bedo matek. Ker mar piny orwake e piny kamoro amora nikech en ker. Gik motero kaluogo jopiny owinjo rwakgi nikech ka ok oterogi kaluo to oterogi kumachielo. Namba ariyo, joluo bende chulo osuru. Ma haki gi mondo ker oter dongruok gi. Owach kanyo ni ker dhi yawo weche mag gero affordable housing Homa Bay. Mano obedo signed 2018 gi county government mar Homa Bay. Kanyo wa congratulate governor mosedhi Awiti kuom that achievement. Koro ero kelo affordable housing tiende ni jopiny ka udigo rumo biro yudo udi ma ginyalo nikech king'iyo Homa Bay to ji ok odak e ngima ji odak mane moko e ute mabati. To mano to ok ane ka biro loko bech ngima. Bech ngima ibiro mana lok ka gik mwatiyogo kaka gik mwachamo bechgi odhi e yo ma ofuong'ore. Tiende ni ka piny jopiny opuro oyudo cham maber eka bei ofuong'ore ma chiemo eka bech ngima nyalo lokore. Korka kori Robert Ndiati kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Nyanza kata e gwenge ma Kaluo e kaunti ma Homa Bay kod e kaunti ma Siaya. Mokwongo anyalo nyiso daher nyiso jo onagi ni mondo warwak ker e gwengewa. En e jatend piny e higni 5 mabiro. Ariyo kaka daktari osewacho, wan bende wachulo to koro dang' bed malit ni wachulo osuru to osuru no endo ikawo tineno ka ikawe itere e pinje mamoko mana nikech watamre ni ma ok marwa ni ma, wan ok to wan e iye ka wayie ayiea gigo mabeyo ma ker dhi kelonwa warwaki. Awinjo ko owach ni odhi yawo chiro ma Oyugis. Chiro ma Oyugis king'iyo location mar Oyugis iyudo ka Oyugis nie border. Tiende ni nyaka jok mabro a e got Kisii kocha chande bro biro kendo bro timre nade? Bro kelo pesa gi kaluo koni koro Homa Bay ka. Koro limbe mar ker e gwengewa amorgo kabisa. Nok ang'e ni onyalo bedo this soon but Nyasaye ber. Wan jo Kenya wayie mondo wati warwak ker mondo wane gigo mobironwa godo. Biro loko ngimawa. To kapende pod wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod paro mar ting'o malo usuru michoko e pacho kae mar mondo mi obed trilion 1 mano kuom thuolo mar dweche 24 mabiro. Dr. Duncan Elin kaka jalony e weche mag uchumi. Ma bende en gino ma ka wang'iyo kaka chal mar ngima sani oridore, bende en gino ma bende nyalo chopo kare. Bende kata ka watiyo kod dho ngere, bende onyalo see light of day, koso en mana wach miwacho to kaluwore kod pek mar ngima, okenge mage monego ket piny mar ponono obed kare kata ochop kare? Ing'e ni abro penjo ni gweno to gi tong' mane ma okwongo e piny? Mano gimotamo dhano duoko. Anyalo wacho ni mano en gima dwaro rieko makende. Koro chik mar osuru ok owuog kuom ker. Chik mar osuru wuok kuomwa kaka jopiny. Ang'o miyo wuok kuomwa kaka jopiny? Wan jopiny wayiero jotelo ma wabunge, MPs magwa. Koro Treasury malieko mondo o increase osuru biro tero paro margi e bunge e gimiluongo ni Finance Act 2023. Koro ma watiyogo sani en Finance Act 2022. Mano obedo signed gi ker mosedhi Uhuru Kenyatta on 1st June 2022. Mano ema tayowa sani. Omiyo sirikal masani biro tero paro margi mag osuru e bunge mabiro bedo e finance bill koka biro bedo signed as Finance Act gi ker masani. Paro mag loko osuru gi te biro bedo e finance bill ka. Koro kanye ma nang'iyo ni wan kaka jopiny ing'e ni nyocha wayiero to seche moko nwayiero ni ma owadwa, nwayiero ni mae ja chamawa, to nok wang'i ni ng'ani samodhi malo kucho bodhi ng'iyo weche mahinyowa kaka osuru e yo motegno. Koro an paro ma an ni nyaka kuong dhi ka gi finance bill. Ng'iyo gima obedo proposed. Dhi konyo ngima jopiny koso gidhi njawo ngima mar piny. To seche ma proposal chik obiro mondo olosi mar ochumi mar tax, nitie gik mowinjo ng'i. Nitie gik mwaluongo ni canons kata principles mag tax. Okay? One en ni tax obed equitable. Tiende ni owinjo konyo ng'at man piny to malo bed e diere e ngima gi ng'at man malo. Tiende ni jok man gi nweng'o mang'eny tax mang'eny maloyo to sama ng'ama nweng'o ne ni malo chulo tax mang'eny osiptal, ng'at ma nweng'o ne ni piny nyalo yudo thieth e yo moro ma ofuore. Mano e principle of equity. To nitie principle of convenience. Sama ichulo osuru no, ok owinjo bed ni iwinjo ni ihinyori. Ing'e ni nitie osuru moko mwachulo tikia kata ni ichulo osuru. Kidhi ng'iewo soda kata ing'iewo pi, tikia ni nitie osuru moro michulo e wiye kanyo. Mano bende nitie e iye kanyo. Principle of productivity. Kae aneno ka jowagi ok ng'i maber ni to sama waketo osuru e line oketho dongruok kata tegruok mar ohala e yo mane. Abiro miyi example moro ka. Higni mokalo nineno ka jopiny loso pi mang'eny. Ne nitie kembe ma oyaw mang'eny mag loso pi. To osuru nobiro mar excise. Ni kiloso pi to in manufacturer mar pigno. Koro sani en apani every liter en 6 shillings. To gini jok mang'eny nok nya comply. Koro yudhe mang'eny manoyawo kuonde loso pi gi equipment mane ging'iewo gi, ohandgi odhi nono. Ne giloro ohala. Koro kidhi e estate tiyudo ka ji oyawo mana gi chupa ni moro mar 10 20 liter ti refill to ok ume nikech sama iseume to mano koro in manufacturer idwa ni Ichulo osuru. Koro king'iyo 20 liter kichulo osuru mar pi mimodho mar 20 liter at 6 shillings man 120. Koro pigno owinjo use pesa di. Koro gigi e gik mowinjo ging'i ni sama waketo osuru e areas gi, be oriembo jok moyawo ohala gi, o discourage ohala koso o increase ohala. Ng'eni sani kata moro bende obiro the digital tax. Ma kiuso kaka owadwa mauso lewni ni. Koyawo duka online to nitie kaka owinjo Kacha be ochulo osuru. Osuru moro owinjo chul ma kambi moyawo ma Facebook mondo ochok osuru from him. Mano ing'e ni dhi chune ni gima ouso cha nyaka oket beche odhi malo. Kamano. To koketo bei odhi malo ponono kata jonyiepo nyalo ringo kowacho niya bei ni malo ahinya omany kata kuma chielo. Korka kori Andy in kaka ja ohala nyaka sani koro uchumi kata pesa midwa choki kowuok kuom jopiny mano en pesa ma bende nyalo idwa mede mar mondo mi ochop ka oriwe kuom thuolo mar higni 2 mabiro onego bed ni omedore. Yo ma bende jatend piny Kenya William Ruto nyalo miyo wacho ni ka chenro mar choko osuru ma pacho kae omedore to ponono gope ma piny Kenya nitiere godo nyalo dok chien. Nyaka sani nitiere in kaka jago mantiere e sekta mar ohala, pek mane ma ubiro neno e kinde mabiro mbele kaluwore ni nyaka sani bende koro wach ni ka oyar bende ichoko e pacho kae to mano biro hinyo jogo ma bende tiyo, jogo mantiere kod kembe mopogore opogore kaachiel kod jo ohala. Intiere kae lo jo ohala, medo osuru michulo mijuogo ji pile ka pile nyalo hinyo e yo machalo nade? Ino gima lit ka ng'at ma ikawo kaka janyuol monego bed ni konyi wuotho ema siri piny mondo kik ichung' malo. E sirikal en ema en monego bed ni ong'iyo our principles, gigo manyalo miyo wabed ka waendelea ki ohala. But mana kaka owadwa wacho, kapok imedo ne japiny ohala, onego ikuong ing'i ni be i empower e. Nikech kopo ni omiyi to yot mondo koro kawe. To gima lit ni idhi manye kendi, then koko o identify ni nera cha ichone kacha chande, we wadhi wakaw mare matin. Koro kadok e penjo ni, wan kaka jo ohala, wahinyore serious. Ka sani ema waywake ni wahinyore, koro ka odhi omede. Shati mane inyalo uso kata mana siling 100, sani en siling 250, 300. Dine ka dhano ringo. Koro sani kodhi omednwa, odhi omednwa tax ginene, tax e gigo mwatimo. Ibiro yudo kata ka, number 1, ng'at mane uso gimoro e street, kata mana tam tam. Idhi dwar ni mondo ing'ad tax mare. Ng'ani endi dhi ringo. Ng'at mane uso nanga ni dhi ringo. Ng'at mane uso kata mana wige bath ndara dhi ringo. Tiende ni njore dhi medore sani. Ka ok watang', njore biro medore. Nikech ibiro yudo ka tije matindo tindo gi endi mane oketo jogo matindo mondo obed kodich, ok par timo timbe moko maricho richo. To sani endi ka idhi biro ne ni kar ka koro nyaka ting'ad permit kendo nyaka imede, nyaka ing'ade at this rate. Idhi yudo kidhi loro. An ok awuondi. Joyce, ji mang'eny oseloro. Ji mang'eny Kaluwore kod pek mar kaluwore ngima. kod pek mar ngima. Ji mang'eny oseloro. Ng'wech ma sani ringore e street kaendi ok yot. Jogewa ma choko osuru mar kaunti kuma wantie ni, gin oko, ok awuondi. Omed gima iyawo ayawa dhoot ni to gichopo. Koro chuni en ma koro en aena number 1, gini koro ketowa wabedo mana jok mana ma wapondo. Ka gibiro to waloro. Ka gocho ne gikalo kata yepo. But ineno kama sustainable now. Nikech onego bed ni sirikal ema miyowa environment maber mar timo ohala, kendo kisedhi yudo profit ni tikoni maendi mar sirikal, aeto maendi to koro profit na. Yes, to sani endi ok dang' awuondi, kodhi omede mokalo ka, wadhi loro, ji mang'eny dhi loro osiepa. To aluor ni maybe njore nyalo dhi bedo malo, jok madhi bedo depressed bende dhi bedo mang'eny. Ibiro yudo ka ng'ato donjo e tiyo gi drugs. Koro nwakwayo sirikal mondo ging'i maendi. Ka ginyalo empower joma tindo Awuoyo kaendi ka elo joma tindo. Ka ginyalo empower joma tindo. Kata Muma ondiko ni mi Kaisari mar Kaisari. Ibo migi. To kidhi manyo mari mo matin, mana mar kaw yudo kuon ma kawuono, to ibiro ni ni ida kawe mondo idhi ing'ade nus. Doneno ka en gimoro ma is not sustainable. Yes. Mane kwayo kaka joma tindo. Yes. Nyakora Mogejong pod amedo paro ni wantiere twak okinyi ma kawuono watwak otudore kod chal mar uchumi ma pacho ka ahinya ahinya to gi sani ma bende chal mar ngima oidho malo ahinya kendo sirikal ma pacho kae chano mar ting'o malo ma bende ichoko e pacho kae bende en gino mabiro nyalore e yo makare obiro konyo jopiny e kinde ma mbele kose jopiny podi biro medo yudo hinyruok kaluwore kod pek mar ngima. Pod antiere twak kae kod welo ariyo ma bende antiere godo e studio marwa e boma ma Nairobi kae. Mak mana ni yiena mar mondo mi wakaw yueyowa mokwongo okinyi ma kawuono. Tok yueyo marwa abiro duogo mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa. Ote mari bende podi medo chwalonwa kokalo e nambawa mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha bende ibiro yudowa live, inyalo tudri kodwa achiel kachiel. Bende abiro somo moko kuom ote ka wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Ma en chenro mar Osiep Sacco. Wachwalo thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore. Inyalo yudowa e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter at Ramogi TV hashtag Ramogi Night. Mit mar atari wawacho ni mit asali pek meli. Watiyo matek jokanyanam, Nyandwat nyaka milambo. Luonga ni DJ Kolo Kolo Instrumental, wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga. Egosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbiya nachorete. Agino mbogo bolimba igwana ina boliga. Kero musache hoteli yeye nera aroche. Ombogo tabwatire baga. Ngitarite muntagochi. Otaite somoni yaku. Aseke ncho tatagete bosoku. Kurinde kende tige komutanga kurinda enibo amune yamate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruririko ase view sasa bono. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gildinji Njuge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote, unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete mana e Ramogi TV okinyi ma kawuono kama watwako tudore kod chal mar uchumi ma pacho ka. Pod antiere twak kae kod jalony e weche mag uchumi Dr. Duncan Eli kaachiel kod ja ohala Robert Ndiati ka bende watwaka kotudore kod chal mar uchumi ma pacho ka. Ang'o monego bed ni timo mar ting'o malo uchumi ma pacho ka? Ang'o monego bed ni timo mar tieko pek mar ngima ma sani jo Kenya kale ma bende tek ahinya. Nyakora Ramogi Ajwang' bende anyisi ni nyalo medo tudri kodwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote magi abiro somo ka wadhi mbele kod twak marwa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Nyaka sani wang'eyo ni jatend piny William Ruto, ka wang'iyo kata e budget mano mar hik omenda mar 21 22. Nowacho ni budget ma kamano nitiere kaka odwa ng'ade mar mondo mi one kaka omenda mamoko inyalo bedo ni ikungo. Bende jatend piny William Ruto nowacho ni ochano mar ting'o malo mano omenda no ma bende iluongo ni value added tax VAT mar mondo mi owuogi mare owuogi atamalo 60 ochope atamalo 90. Mano bende en gino manyalore Dr. Elsie, inyalo time e yo machalo nade mar mondo Kenya kik yud hinyruok moro amora? Ing'e ni namba achiel gima wang'e sani target jok machoko osuru mathoth kane giparo choko about 3 trillion higani ok gibi meet that target. By December ne gi collect 52%. Koro ka VAT wacho ni wa collect 60% sani, tidwa no otere up to 90%. Kaka piny tekni, ok ane ka biro bedo. To osuru mayot choko molo osuru te en VAT. Nikech en jaduka ng'ade sama ing'iewo gimoro. Kamoro amora midhi ng'iewe ting'ade. Koro malal e kindego momiyo ok gi collect 100%, mano ting'e ni koro mano to mibadhi. Koro mibadhi to mar sirikal mondo orie, ok jopiny. To ato ka pacha pok abedo convinced ni piny nyalo dongo gi choko osuru ma ok gikawo gowi. To jogi an akia din ma gilamo nikech odiechieng' giwacho ni wawe choko gowi. To kichiewo wacho kawo gowi, to kichiewo gotieno tineno ka gigo picha. Ne gikawo gowi maromo kama. Koro an akia din gi nini to en din maonge gowi dwa mana choko osuru koso gionge stand ma aseneno mochomo yo kamano. Ma onego bed ni koro giketo jo Kenya e ler e yo makare mar mondo mi ponono jo Kenya ong'e adiera mar wach. Ponono e kinde mabiro mbele gibiro timo mano e yo makare. Korka kori Andiati kaka in ja ohala. Sani wang'eyo ni ponono nitiere yore mopogore opogore mar mondo mi ama jomoko kata osebed kitimo mano kotudore kod chenro mar choko osuru. Iparo ni e choko osuru kae kata kopogore kod sekta mar ohala, ponono onego bed ni iketo osuru kiwango mopogore kaluwore kod ohala ma ng'ato timo kose ja ohala ka ja ohala onego bed ni chulo osuru maromre? Ok inyal keto osuru mar ne ng'at mauso wawach ni gweno to gi ng'at mauso mtoka gipogore. Nikech nyaka ing'i the profit margin ma ng'ato dhi yudo kaendi. Kopo ni ng'ato uso mtoka, ibiro yudo koloso kata mana 100 to 200,000 as profit. To ng'at ma uso tong' ibiro yudo koloso siling 1 kata 2. Koro mana kaka jalony owacho, onego bed ni wang'iyo income mar ng'ato ni to oyudo pesa adi. To kiyudo ka ng'ani endi oan kama, to miye rate moromore kode. Iwacho ga ni pay as you earn, jalony. Yeah. Yes. Koyudo ka ng'ato is earning 50,000, kiyudo ka ng'ato yudo 50,000 e agulu bang' dwe, tiketo ne rate ne moro maber, mok owinjre madieri, lakini nitie kaka bende onyalo konyo ng'at maonge gi godo ma ka kiny ng'ato odhi e osiptal to nyalo yudo yath. Mano nyalo bedo maber. To kopo ni okete marom, nitie kaka wadhi wuondore ka wadhi hinyo ng'at man piny to ng'at man malo dhi winjo awinja, en odhi ywere ayweya, ok odhi winjo gimoro. Yes, koro gi kipacha kian aneno ni gino onego ket ni ing'adi kaluwore gi kiwango ma iyudo. Mano ema wadhi sustain godo uchumi ma kawuono. Number 2, Kenya duong'. Ok wanyal sustain mana gi tax kende. Nyaka wang'i, nyaka wadhi oko. Wakaw mana kaka jalony owacho. Nyaka wakaw pesa oko, wakel, waloke e iye ka o circulate e iye ka endi onyuolre, then waduoke. Number 3, gima hinyowa kaka Kenya en cost of production. To cost of production is being en odok piny nyaka e fuel. To mafuta niendi wan go e Kenya ka, ok ni waonge kode. Mafuta manoyud malo cha nodhi kanye? Ibiro yudo ka transport mafuta kodhi malo, yore mag wuoth dhi malo. Yore mag wuoth kosedhi malo, ibiro yudo ka koro gimoro amora nyaka gi, nikech gimoro amora be nyaka move, to transportation cost no kosedhi malo, definitely ngima dhi malo. Koro ka wanyalo ng'iyo wachwa mar mauta ma wan godo e pinywa mar Kenya kae niendi, biro konyowa kendo biro duogo ngimawa piny. Igini biro yudoga ka pinje mang'eny sani wacho ni gimodhi malo kaluwore kod koko tulo man Russia chande. Nang'o? Nikech Russia ema chiwo mauta e piny mangima. En ema en giant e chiwo mauta e piny mangima. Koro wang'i kaka wanyalo sustain ourselves kochakre gi wechewa mag fuel. Kwanyalo duoko fuel piny, then everything definitely dhi duogo piny. Kamano. To bende kapod wantiere twak, adwa ni wadhi ane wawinj ane kaka jopiny e kaunti ma Siaya bende nochwalo paro margi kotudore kod chal mar uchumi ma pacho ka kaluwore ne chenro ni mar Mbaka Oromo. Bende wabedo kod thuolo mar winjo pach jopiny mawuok e counties mopogore opogore. Wawinj ane kaka jo Siaya to noloso. Uchumi mondo idh malo en no sirikal nyaka rang kaka keto gik mane gichiko jopiny e tim. Nikech kata sani kirango mos kaka sirikal ringo, ber mwaseneno onge, to wasetieko ndalo 100 gi dire. En ena chandruok huku na pale, nikech kata mana wach mafuta miloseno wan kaka jo transport. Sani mtoka pogre gi mafuta e pesa diere. Kichak igole e pesa do tich tiyudo ka pesa midong' go tin. Kaka Siaya ka ne wago kura kwang'eyo ni gik mane former governor dhi gik mane former governor ochako biro rumo. Sani wasetieko ndalo 100. Stage kidonje en sama sani ji oloko cho, ute noger kanyo machalo lodging kata gima gitiyo onge. Koro kata kama chokie ji kidwa mondo iti tij mtoka malong'o onge, dhano obedo scattered huku na pale. Omiyo wan wakwayo mana ni koselosnwa stage to wabiro yudo kuma ber mwatiye. To ka en kaka en ni to tich tek, nikech kata kama dichokie customer onge. Koth kochwe kuma dhano buokie, kadwa idho mtokni onge, dhano kodonjo stage to donjo na pielo. Utego nolosi gi choche, koro tamowa kama waketie kata abiria. Kitiyo tichal ng'ama tiyo e bungu. Pogo Siaya kidonje, ni koro idonji town kod oko mare onge pogruok. Kata jowuoth miting'o kia kata ni stage margi ni ga kure, ma kata ka ng'ato owito osike moro onge kuma dodhi penje. Nyinga iluonga ni Frederick Omondi Otieno, aja ohala ma Siaya. An gima nanyalo wacho ni mondo koyie to sirikal otimnwa gima miyo uchumi ma Siaya, uchumi ma Kenya idho, otemo duokno wach mafuta. Nikech wan kaka wan transporters ma Siaya adier, inyalo yudo ka seche moko ikowo ng'ato kumoro, to kirango nengo mano mar fuel machon chande gi masani, iyudo ka an awuon an ng'ama oting'e, an ahinyra to en owuon oneno gi korka kore noneno ni na amaye. To an gima aneno ni kaber to oduokno wach mafuta. To sama oduokno wach mafuta, kata gik mane koro iwinjo kiwacho wach kodhi, wach gik ma koro wanyiewo ma bende konyo nyithiwa kata uniform girgi, gigi bedo mana transported gi wach mafuta. An kona kwayo ni sirikal mane wayiero nowacho ni obiro konyowa, to duok ne jo Kenya mafuta piny mondo uchumi ma Kenya oduokane e kare, odokane piny. Gi nyinga iluonga ni Michael Otieno, an jo ohala ma Siaya town kae. Gima osetamowa, piny osebedo matek. Sani koro wawach yawo skul. Inwang' ka janyuol go koni gi koni mondo onwang' kaka oyawo skul, otero nyathi skul, to pesa ok yot mondo oyud. Gimomiyo pesa ok yot mondo oyud, piny nosekethre, to ne wayudo government manyien motel gi Ker Uhuru Ruto, Megai Ruto, wakwa Ruto nokaw go kor giket piny. Election noserumo, campaign noserumo. Wach mar jalup nego aga kore koni gi koni miyo piyo mago be kelo piny bedo matek. Nitie joma chungi nigi mwandu resources gi to ginya tiyogo mondo float piny ka mondo okony jopiny. Nikech gineno kaka government nitie joma go korgi. To most of joma nie government gin jok man gi pesa. Waneno ka nyocha government oyie otimo yiero mar minister CS, oyier man gi pes. madongo dongo to jogi pesgi gi ok ginyal tiyogo mondo okony jopiny. A wakwa sirikal mondo gi kaka nyalo ng'iyo jo ohala mapiny. Nowach gimoro kae kane government bire kawo telo kane campaign Ruto ne campaign kawacho ni odhi ng'iyo jo ohala man piny kabisa, ng'atno maloko ohala. Ta wakwayo ong'iye ng'ano maloko ohala e yo moro ma ng'ani nyalo lokogo e yo maber. Koko alwora mar loko bedo maber, yudo tich bedo mondo ohala obed mayot ok yot. Nikech inwang' ka ng'ama nyiewo gini tek, tich onge e piny. Inwang' ka gik minyiewo, for example sani, o government manyocha nokalo ne tiyo gi subsidize mar chulo ng'iyo kaka kelonwa mogo, iketo iwaive gik moko ma price mane mogo ne dok piny. Gini government otame. Ta wakwayo sirikal Ruto nowego kore, ong'i kaka ne wadgi tiyo mondo at least wawinj mayot. Kuomwa, wawe wach moro no telo kia mogo bedo 300, mago gik mwagolo e pachwa. Ng'at mitemo iwachoga, ng'ano onge e sirikal, ng'ama nie sirikal mondo ong'i kaka nyalo ting'o o upliftwa mondo ochumi obed maber. Ka wadwa siko pile pile ni ka jatelo odhi kamoro to mana upinzani emiwuoyo kuome mar upinzani otimo gini, wigi wil gi tich mane oyiernegi. Wan jopiny ne wayiero the government mondo olidwa e telo maber makare manyalo miyo piny bedo mayot. To gimomiyo piny ok nyal bedo mayot, sa asaya ma ng'ato odhi yawo tich kamoro, odhi yawo business kamoro, for example sani wawinjo ni odwa biro Homa Bay, odwa biro Siaya, warwake Siaya. Ta wakwayo ni kobiro Siaya, obi mana gi dongruok mad kony jo Siaya. Kodhi Homa Bay, odhi mana gi dongruok mad kony jo Homa Bay. Nikech piny tek, piny tek ateka kabisa. Sani biro chopo kaka sani wawinjo rumors, but ok en adier. Yo nyithindo dwa dhi skul, jonyuol kia kata ni nyithindo mane otimo penj e klas 6, grade 6, ni iterogi e primary, iterogi kaka jomage, iterogi to gi school fees idhi chul nade? To school fees ni sama ichule oringo nade? Pok omigi that program kaka gi. Koro gikia ni nyithindwa madwa dhigi, gidhi bet e primary ni gin jomage. Nikech adier ka nyathino osetimo penj nong'e nosewuok kanyo. Wuon gi nyocha chandre mamoko bende oyiero nyaka skunde mitero gin koro gin jo secondary. Sama koro idwa tergi idwoko e same school ma nyocha otergi ni. Idhi chul chalo bet nade? Nyathini ok dhi bedo ka ng'ama nyocha otimo penj. Waneno ndalowa kane watimo penj ko mar klas 8 ne waneno ni ka iidhe grade moro koro iwuok iluongo jo primary ni jo primary. To koro jo grade 6 gi gichako gidhi luongo jo primary ni jo primary to the same pod gin still in that school. Wakwa government mondo olos gino maber, structure no maber, giwe bedo gik moko miparo. Kotamo that CS manokawo that position, o inquire for the former CS mondo advise kaka no plan gino. Nikech aparo seche moko nyalo bedo ni gino ok owinj nikech noyudo ka en gima already osebedo organized gi ng'ama chielo. Okwa ng'ano mondo obed, onge sani go kor. Dwara ng'ato, nikech kata ofis kikawo, ok igo e kori, ipenjo ng'ani to bwana nyocha itiyo nade. Ng'ani can advise you. That's why wadwaro leadership ma cooperate gi jowadgi. Maduong' moloyo en ni piny kok orang maber bong'i kaka inyalo lok gik moko, for example kaka fuel. Gik maketo cost of living bedo matek en fuel. Wika ok wanyal riambo nikech fuel no koseidho malo to everything is high. Onge gima dok ma piny to fuel ni malo. Gimoro bedo transport gi fuel. Kwa government odhi ochul subsidize mar fuel, owe kwayo onge kama nwapurie, wayie ni idwa nwapur. Nwapur ba cham watere puodho ba cham ne oduok olokre ba oduok fuel chien. Fuel government ema nyaka ng'i kaka loso mondo oduoknwa fuel. Gimoro amora ka fuel nyalo dok piny, an gadiera ni gimoro cost of living dhi bedo piny, nikech inwang'o ka transport koro cheap, o gik mitimo ma most of gik bedo ferry gi fuel bedo piny. Koro akwa government gi on a polite way, ok wan gi dhaw, wan kaka jo Siaya kobiro Siaya obi Siaya, e one way nobiro kelo dongruok, obiro e homecoming mar Owalo, Owalo wa recognize kaka wa minister CS manoyiero, ok wanyal chayo, but same to Owalo be jomowuoyogo kabiro luor mar wacho, jomowuothogo, okwer jogo e wuoyo kuom our leaders ma former. Akwayo Owalo on a strong manner, no owek timre nade, Owe keto jok ma othogo ka nitie ng'at moneno dwa mulo ng'ama chielo, be jatelo ma kawuono to ong'e maber ni kaka otelo e kaka obiro we telo to ng'ato biro donjo kanyo. To kosewuok e telo, ok ber mondo ng'ato obi owuog ng'ama goye. Mano ok morwa. Wan in CS marwa, mano be wagon Mheshimiwa Ruto erokamano kuom miyowa CS ma jaluo ma ok rarieda butwa ka. Gi nyinga iluonga ni William Obat. An jalno endo matiyo Siaya, kendo wan jogo eko ma jo ohala ma Siaya. Watiyo tijno endo mar riembo apiko, mano ema wayudo go daily bread ma marwa. Ka wawuoyo e wach mar uchumi, kata kaka wanyalo boresha wach mar uchumi mondo mi ngima oduog kaka kare, en mano wanyalo kwayo sirikal mar mondo mi oduoknwa kaka wan kaka aswa jo bodaboda. Wanyalo kwayo sirikal mondo mi orangie kaka inyalo duoknwa mafuta piny, nikech wach mar mafuta emomiyo samoro ngima bedo malo ne jomoko kaka wan. Nikech ka sani inyalo yudo kigoyo mafuta lita achiel en siling 177. Kama nyocha idhiye kata na siling 200 nyalo chuni mar mondo mi iti gi siling igo idhi gi siling 300 kata 350. To mano miyo kata na ngima no endo mar jawuoth miting'o oneno ka ngima oidho kabisa. Koro gima sirikal en mondo mi duoknwa mafuta piny. Subsidy ne wayudo last year cha. Ka sirikal tek mar mondo mi oduoknwa subsidy mondo mi nengo mafuta odog e piny, mondo mi kata jogo eko mwating'o kik ywag ahinya ni maisha oidho, to wabende kik wabende waywag ahinya ni maisha oidho, nikech sani lita achiel kiringo go ichal ng'ama ringo gi nus lita. Mano emomiyo wakwayo sirikal mondo mi ngima oduog piny, girang kaka mafuta inyalo duok piny, nikech mafuta ema riembo gimoro amora ei Kenya ka. Wach mar ariyo, anyalo wuoyo wach mar kodhi kaachiel to kod manyiwa. Wakwayo sirikal, nyocha awinjo kokel gimoro ni subsidy mar manyiwa to kod kodhi. Wadwa ni gini ochop mashinani nyaka ne jalno endo machandre mane gweng' piny kacha cha. Nikech kokete en mabwenyenye manie town malo koni to bro yudo ka mabwenyenye gi gibro medo dhi maber, to wan jogo eko machandre piny ka ok wabi winjo maber nikech ok wayud gigo eko ma sirikal okelo. Koro wakwayo chife, wakwayo county commissioners, deputy county commissioners duto girangie yo ma kothe kaachiel to kod manyiwa mar subsidy mindikoni ochop na kina mama moko man piny kucha ka, mondo wawuogie gimoro miluongo ni Eka Fund moro ma sani chamo pesa kuom jopiny, to seche moko piny bende dhi to tho, ibandhi tibandhi e gima ok ichamo. Wakwayo sirikal mondo mi ka gitiyo gi county commissioners, chife te, gini ochop kina mama man piny kacha ka, mondo mi gi ae e chandruok ma gintie sani ni. Mago e gik manyalo wacho mondo mi sirikal orangie yo ma mondo waduok go. Aparo ni kwatimo kamano to wanyalo duoko cost of living nyalo dok e piny matin, nikech koth bende sani ok ng'eny ahinya, to ka watiyo gi gik miholo to nyalo miwa tich matek ka chambwa ok odhi maber. To ka sirikal otiyo kaka waneno wadhi tiyo ni, to wanyalo duoko ngima mar dak piny. Mago pach jodak e kaunti ma Siaya kotudore kod thuon wach ma bende watwake okinyi ma kawuono e studio kae, ma bende otudore kod chal mar uchumi ma pacho ka. Pod antiere twak bende kod jalony e weche mag uchumi Dr. Duncan Eli kod Robert Ndiati ma bende en ja ohala. Winjo kaka jodak e kaunti ma Siaya oloso ahinya. Adwa nachak kodi Dr. Duncan Eli. Gichwalo ywak margi ahinya ahinya kwanyalo keto wang'iane wach mar golo mano subsidy ma bende sirikal nogolo, mano subsidy ma bende noket kanyo e mafuta ma bende ne nitiere pacho ka mane kinde moko nomiyo nengo mar mafuta ogonyre kaachiel kod mago mag mogo ma nyaka sani waneno ka sirikal manyien ni ne ogolo oko omenda ma kamago ma bende nichiwo kaka subsidy. Bende neno okang' makare mar golo omenda ma kamago kaluwore ni jatend piny William Ruto ne wacho ni subsidy ma kamago emomiyo sani koro ngima pod tek ahinya kaluwore ni omenda mathoth ne sirikal chulo kaka subsidy. To ing'e ni results waseyudo. Sirikal ni koro osetiyo dweche 3 gigolo subsidy to ngima pod omedo mana idho. Koro mano nyiso ni jok manoketo subsidy go ne ok ni gikia gima gitimo. Gin bende ne ging'eyo gima ne gitimo. Ng'e ni subsidy ne en intervention. Seche ma ineno ka bech gimoro hinyo jopiny, to kaka telo mar sirikal nyaka en chik ni mondo iyud yo mi ifuong'o go gima hinyo jopiny no. Koro mane e paro mane sirikal ma okalo ne nigo ni mondo gikony jopiny e yo ma nengo mag ngima dhi mbele nyaka giket subsidy no. Jok masani nigi paro machielo ni mondo gikony gimi jopiny Hustler Fund eka mondo eka ngima ofuong're. Koro ato pok atiyo gi Hustler Fund no, to osiepna ni nie biashara onyalo wacho ni to mano ofuong'o negi moloyo subsidy koso omedo hinyogi. Tiparo ni ponono ka gikawo okang' mar duoko subsidy ma kamae mang'eyo ni ponono onge kata e plan margi kata e chenro margi, bende onyalo konyogi sani ma sani waneno ka chal mar ngima oseidho ahinya? To ok ng'e ni at least ne wan gi neno ni nokonyo nikech kane oduoko bech mafuta piny to noduoko bech mogo piny, koro jopiny nok ywag ahinya. To sani no okonwa ni kogole to ngima dhi fuong'ore, to gole to ngima be ok ofuong'ore. Koro wakia gima watimo koso ang'o matimore. Iwinjo kaka Dr. Duncan Elio loso Ndiati ka bende openji kanyo ka bende ponono omenda mar Hustler Fund ma bende noket kae kaka ja ohala bende osekonyi e yo moro amora kaluwore ni ne en omenda manoket mar jolo jogo matimo ohala e pacho ka. Josia bende iwinjo kaka oloso gichwalo parogi mopogore opogore kanyo. Mokwongo e wach Hustler Fund ni nawinjo ni kiolo 500 timiyi 465. Nitie omenda moro ma itero e kar kungo. Awinjo ni itere. An to pok nakawe. Natemo ni ada kawe, nayudo ka ok anyal kawe, akia gimomiyo. To wan e jo ohala nogo monego bed ni pesa ni konyo. To kata kopo ni dine miya godo siling 400 gi siling 450 ok nyal konyo. E piny ma kawuono siling 450 ok nyal konyo. Kata obed mana ja boda boda, idhi kawo mana lita 2 to rumo. An kaka ja ohala, kendo mondo ating' gigena kawuok e chiro madhi nyaka ot, okalo 500 no. Koro en gima imiyi ma mili mondo seche minang'e to iloso ni yo machielo midhi chule godo to dhi bedo maduong'. Koro anyalo kwayo nagi, kinyalo kawe kawe, but kawe mana seche ma idiyori sana, inyalo kawe mana kaka sapa icham. Namba 2, awinjo Josia kaka owuoyo. Mano e ngima ma ji kale, kaka ineno giwuoyono, mano e ngima ma ji kale kok wawuondore. Japiko gin ema king'iyo tax base, gin ema gin piny ka, gin e jok machulo osuru mang'eny mogik through fuel. To gikwayo ni kade fuel nya duogo piny, to gin bende ngima gi dhi lokore, to ngima joge gi dhi lokore, to ngima jo alwora gi dhi lokore, to ngima Kenya duto dhi timre nade? Dhi lokore. To ka gin ema oketnegi ngima obedo matek. Emomiyo kane watieko seche ka to nawacho natieko gi wach fuel. En ema en e lumbru mar mariembo piny sani. Ka dang' bech fuel duog piny, to ji duto te dhi kare. To kopo ni ok oduogo piny kaka mana kaka iwinjo jo Siaya oywak, jagari dwaro mondo gitim transport, gipogo fuel, gari pogo gi fuel maromre. Mano pok kata in ikawo kata mano ohandi mo matin miyudo e wi ohala. Koro mondo Kenya obed safe sani endi, en ni nyaka waduok fuel piny mondo eka ngima oduognwa kuma ne entiere cha. Mana kaka jalony owachi, joka nokofuwo ka noduoko noketo fuel subsidy. Ng'eni jolony nobedo piny mong'iyo ni adieri kuma wachimo ni endi mondo wakony jothurwa, subsidy nyaka bedi. To kokaswa ni wapur, climate change is there. Alwora mar kor lwasi oseloko sani. Ndalo mane koth chwe iyudo ka tinde chiri onge, opon tinde onge. Ibo puro nade? To kata farm produce ibiro tero gi kanye? Lo sani rach ma nyaka ipur mana gi mbolea. Mbolea no oonge. Wanene me TV Ni nwasekele, osekele, sirikal nosekele, oonge, piny oonge. Koro mondo piny mondo ngima oduog piny Joyce, sirikal nyaka ng'i kaka duogo bech fuel piny. Mano dhi miyo cost of production bende duogo piny. To cost of production koseduogo piny, gigo molosi gi kembego bende dhi duogo piny. Jopiny bende dhi nyiewo gi e bei moyweyo aeto ngima dhi ting'ore malo. Kamano. Iwacho kanyo e yo makare, nitiere gimidwa medo kanyo Dr. Eli? Ing'e ni ok wan welo Kenya ka. Wabedo ka ndalo Arap Moi, wabedo ka ndalo Mwai Kibaki, wabedo ndalo Uhuru Kenyatta, sani be koro wan e ndalo William Ruto. To wan te wang'eyo ni ndalo Mwai Kibaki ngima nofuong'ore ne jopiny kendo jopiny nowinjo maber ahinya. To en ang'o ma Mwai Kibaki notimo gi joge? Nikech Kibaki ne tiyo gi technocrats. En gik mage mane gitimo manomiyo piny ofuong'ore ne jopiny? Mane e andong'o manyalo miyo jotend piny masani kopo ni gidwa ni gikony piny. Gimokwongo ma bende other than mafuta mwawacho ni mondo i create production nyaka i avail capital. Nikech mondo ji obed ni nyalo go ohala iyud olo e yo mayot. To sani kidhi e bank kata idhi olo kata mana milion 5, e interest mibiro chulo ok inyal manage. Hustler Fund osebiro sani duoko gi interest matin. To Hustler Fund en 500, 500 inyalo go ohala mane? Kichako gi kawo 500 to kiduoke makare timedo ni kiwango machielo minyalo kawo. Joyce, Gimedo siling mia 20. abich igogo ohala mane? Kawuono kata iwuok gi milion 2, onge ohala mibiro go gi milion 2 e yo moriere. Ka usiemna nikech an kare man takia ohala. Koro hata akia giminya waro gi 500 ma wang' inweng' mi ichul gowi. Niwacho ni en mar jolo jogo ma nosechako ohala, Koro ok en mar chako. Mar chako cha biro biro mbele. Ema koni, the best solution en affordable capital. Nikech inyalo yudo ni intervention achiel maparogo Kibaki ne en ni giyawo ne kendo ng'iewo apiko. To kendo ne pesa nitie mayot mar ng'iewo apiko ni. Koro jopiny nyalo ringo idhi adhiya kamoro gimidwa ng'iewo cha iyudo e yo mapiyo, ja apiko cha be yudo mare. Koro gini nyaka wadhi back to cost of capital. Bei mar capital nyaka chiw. To bende e lending kimiyo ng'ato gowi, wan gi chike. Kik imi ng'ato gowi mathin mok rom gima odwa timo. Mano ok ikonye. To bende kik imi ng'ato gowi mang'eny maloyo gima odwa timo. Emomiyo ipenji ni to ot midwa gero ni en od pesa adi? En milion 4. Timiyi 4. Komiyi 5, achiel cha ibarogo itimogo gima onono. To komiyi 500 kaka imiyi sani, ok ichul kata fundi one day. To kapod wadhi kata mbele kod twak moro, pod antiere kodi korka kori Duncan Eli. Nyaka sani bengi mochung' ne piny ngima kata World Bank, nyaka sani koro giseng'ado mano global economy growth, mano mar higani mar 2023, ging'ade bochopo atamalo 1.7. Mano kowuoke. Wanyalo wacho ni ma yande giseneno mbele kata gino ma bende yande giseketo mar atamalo 3. Mae nyiso nang'o? Konono podi pek mar ngima biro bedo matek ahinya koso nyiso nang'o? Ya, ong'e ni mano economic growth. Tiende ni nikech tungni ma wan go e pinywa ngima to gi bedo ni bech ngima odhi malo kaka anyisi ni ok en Kenya ka kende, weche gi chakre globally be. Koro tiende ni productivity nikech economic growth ing'iyo piny mangima, mwandu molosi ma ji otiyogo odhi malo mar koro ma ging'iyo ne piny mangima obiro dhi malo gi 1.7. En very to en low to en nikech Globally wan gi problems to gi cost of living odhi malo globally, to kendo yudo mafuta to gi energy bende beche odhi malo. Kamano. To nyaka sani wang'eyo ni ponono counties mopogore opogore bedo ga kod chenro margi mar gin kaka gin giwegi ginyalo bedo ka gichoko omenda e counties kacha mar mondo mi gin bende giyud dongruok e yo makare. Kaluwore ni ochumi mar piny Kenya duto sani ok ber, to county ka county ne omi thuolo mar mondo mi gine yore ma ginyalo choko omenda margi. Be ineno ni mano e kinde mabiro mbele nyalo konyo e jiwo uchumi ma pacho kae, Ndiati? Yes, mano to nyalo jiwo. Iyudo ka chon counties gi endi ne gi cash, but ne giyudo ka macha chande was not sustainable nikech ing'e ni pesa mit kolwar e lwet jachuo to nitie kaka ibo paro ni nyathini tuo okonyna e tuo. To sani endi kaka Homa Bay naneno ka nutang' e TV. Sani ne gidhi digital miyudo ka gin maber. Sani endi en mana kidhi to en mana kiswipe ga pesa dhi kumonego bed nodhiye direct. Kendo nineno kaka tax mar Homa Bay noidho their revenue, their monthly revenue noidho moloyo nyadidek kaka nitime ga chon. Koro maendi koponi ka counties gi endi ma Kenya tendi nyalo kopo this model, tibiro yudo ka pesa ng'eni koselwar e county to ngima ja county dhi malo nikech koro services dhi bedo machipa nikech county can afford itself. Koro then ibiro yudo ka ngima dhano chako ng'awre kendo malo kendo yot mondo county omiyi hola mondo in emichak godo ohala kata ka koro ok wang'iyo sirikal mamalo. Yes, to ka maendi nyalo timore e counties koro duto te, tibiro yudo ka there is 100%, if not 100%, ibiro yudo ka en atamalo moloyo kata mana 75 80 e joko mabiro timre nade mabiro golo osuru, biro solo osuru. To mana kopo maendi biro timre mana kopo ni iketo ne japiny osuru moromore kode. Jaus rabolo iketo ne mana mare moromore kode. Jang'ad stage madonjo, jagari madonjo e stage iketo ne, to king'awe malo koro gibiro wuok, gibiro lal, gibiro chako koro go kodi tugo mar oyieyo gi paka kamano. Aneno kindeko wiyi kanyo e kinde ma bende Robert wuoyo. Dr. Eli, wachni bende kaka kopogore kod sirikal mar loch gweng' kaka ka gitimo wechegi mag revenue collection, sirikal mamalo bende timo ang'o mar mondo mi ponono omeda omenda ma giyudo ma ponono ok omiyo jo Kenya oyudo hinyruok mang'eny? Robert to ni kare. En mani kama yie kode ni choko mag counties odhi malo ka gi digitize. Ma nyiso nang'o? Ogeng' kuo gi mibadhi. Gi mibadhi. To mano ok okonyo ngima mar jawala nikech jawala pod hinyore ahinya ka chulo. Kwayo mwabiro bedo go en ni ka pesa ni ochoke kaka koro ochoke ni to o trickle back odhi ne jopiny mondo okony jopiny. But kaka structure marwa en county nigi tije momiye mondo otim mwaluongo ni devolved functions. To kata pesa ni sama koro choke modhi malo ni ing'e nokwongo odhi e exchequer. Governor ok ti atiya kode kamano. Okwongo odhi exchequer koka governor withdraw e from central bank. Eko nyalo tiyo tije mochan e pinywa. Koro sama ma odhi malo to sirikal mamalo mondo ochok ohala nyaka gi create environment, nyaka gi create enabling environment ne ja ohala. Adani mak mana parono gi kanyo matin, Duncan Eli man mondo mi wawinj ane kaka jatend piny Kenya William Ruto loso okinyi ma kawuono e kinde chenro mar pass out mano mag jolweny mag GSU. Wawinj ane. Therefore, we can safely conclude that these officers meet very high standards of every quality required to become part of a well-known institution with a consistent history of reliability, excellence, and discipline. This is no mean achievement, and it must be acknowledged and appreciated. I congratulate, therefore, each and every one of you for this lifetime achievement. Congratulations and my very best wishes as you get on to do what you have been trained to do and serve the people of Kenya. From this day, you are the ambassadors of the National Police Service, tasked with giving a good example and a good account to Kenyans wherever you go and living up to the highest ideals of policing as a noble profession, a high calling, and an essential service to the people of Kenya. You have been deliberately and rigorously selected to represent the face of Kenya in its glorious diversity and trained together to become a cohesive cohort of brothers and sisters to be deployed to any part of our country, and you will be expected to serve all Kenyans selflessly, fairly, with integrity, without any discrimination whatsoever. As a new generation of Kenyans and of police officers, doing much more. Dok kuro mar mondo mi wawinj kaka jatend piny Kenya William Ruto loso kawuono mano kod nyasi mar pass out mar GSU entiere okinyi ma kawuono. Kata kamano bende pod wantiere twak ote magi bende anyisi ni nyalo medo chwalonwa kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha bende wantiere live okinyi ma kawuono, ibiro yudowa e Ramogi TV. Twitter bende ibiro yudowa Ramogi TV. Ka bende an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor mar mondo mi nyiswa pachi kotudore kod weche duto ma bende watwake odiochieng' ma kawuono. Kapok e wadhi wawinjo kaka jatend piny e loso, ang'adie wach moro Dr. Eli. Yes. Koro wach ma awacho ni lwasi mar ohala nyaka sirikal ng'i kaka ginyalo loso lwasi mar ohala mondo eka gichok osuru kuom johala. To ok inyal choko osuru kuom ng'ama ose. Koro kaka awacho mokwongo, lwasi ni ibiro los kae, imiyo jogi capital malong'o, kaeto imiyogi arita mar kwe kama gitiye, to i ensure ni gin gi health. Koro sama jogi productive, eka inyalo choko pesa malong'o kuomgi. To kaka en sani, to ok ane kaka inyalo choko malong'o. Ji biro temo mondo giyud yore mang'eny mar koso chulo osuru. Ting'e ni chulo osuru ka bende wan gi weche ariyo. Nitie gima waluongo ni tax evasion to gi tax avoidance. Pogruok margi ni kanye? Nikech ng'ato nyalo wacho ni magi dong' mana gik machal. Evasion gi avoidance opogore. Evasion en tiende ni ing'eyo ni owinjo ichul osuru no to itamori chule. Iketo wich teko. Mano i evade. To avoidance, ing'eyo ni owinjo ichul osuru titiyo gi rieke moko mag accounting miduoko osuru ni no piny. Kaka ma jok matimo ohala mag kembe bere ahinya, nikech ka en gosuru moro mowinjo chul kata 1 million, to koro nitie accounting moko ma nyaka tim, med weche moko 2 3 mondo gino dhi kata 500,000. Koro mano tiluongo ni tax avoidance. To tax evasion illegal, to tax avoidance to onge rachne. Rachne kata kamano giduto ok gin gigo mabeyo. Kaluwore ni donge ponono ichulo mok onego bed ni ichulo. To ok ng'e ni nitie gik kaka exemptions moko mowinjo ibedgo, kaka wawach kata moro kata import equipment moro. Nitie exemption kaka wear and tear. Mago ki provide for to i reduce tax obligation ni to kikoso. En mani koro nyaka jomoko timo gik ma waluongo ni creative accounting. Koro idhi keto nembni moko. Igajo ni e iye. To mano to koro moko dhi bedo marach. Kamano. Nyakoromo ga janga singo ni nabro somo moko kuom ote ma bende uchwalonwa ka wadhi mbele. Somo ote matin kende ma bende wuok okinyi ma kawuono kaluwore ni samarwa bende aneno kosedhi ahinya okinyi ma kawuono. Kachako kod ote mokwongo ma bende aneno kuoro kanyo wacho ni kama koro uchumi mar Kenya ochome ni dwarore riwo paro together ka bende owacho kanyo ni good number less and owacho kanyo ni pose high risk to the security of the nation than extremists Al-Shabaab. Owacho kanyo ni koro Ruto onego were kod PRs kendo ochak work on his campaign pledges, otiek singo mare ma bende nochiwo ne jo-Kenya. Mano janeno marwa. Ote machielo mar Vitalis Ochieng' wuod Gema Karariu wacho ni omor gi twak e mbaka oromo ko bende owacho kanyo ni to tek kaluwore gi usuru midhi juogi kuom jopiny, ngima oridore, uchumi bende ok ber. Mano ote mar Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu. Bende pod odhi mbele kowacho kanyo ote mar Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni ker gima dine otimo dino rode madochop godo choro go piny Kenya. Ka bende wacho ni osud mbele opek to koro kanyo orangie usuru kendo odag ok dak dong' jo Kenya ka onge okenge motegno ma piny Kenya nyalo dongo godo. Mano ote mar Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu. Bende wacho ni en jarako wacho ni sirikal owe ka usuru mainyo jopiny. Mago ote ma bende uchwalonwa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Nyakoromo gi John pod imedo chwalonwa ote magi kaluwore ni ote ma kamago pod wabiro medo kawogi ka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono kapod antiere e studio marwa kae kod Robert Ndiati ma en ja ohala kaachiel kod Dr. Duncan Eli ma en jalony e weche mag uchumi e pacho kae. Nyaka sani chal mar ngima to pod oidho matamra gi nono. Aneno ka wadong' mana kod thuolo matin ahinya to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Bende nitiere kaka sirikal nyalo gayo nengo mar ngima mar mondo mi ponono e kinde mabiro mbele kata kwang'iye higani mar 2023 kik obede moridore ahinya. Ndiati. To onego bed ni gin yore kaka mage? Opogore kod kata wach mar duoko piny nengo mar modhi ma bende ang'eyo ni ema kelo pek mar ngima ahinya. Kata bed mani, okay, mano to elumrune, lakini yore ok nyal tamore mar duoko ngima piny, Joyce. Number one, kaka sirikal onego ng'e ni onyalo choko adi ma ok ohinyo jopiny mondo kuma fuok odong' godo to onyalo dhi kawo hola. Mano emomiyo oket institutions machalo IMF. Idhi kawo, onyalo dhi kawo hola mondo obi o boost godo, okel pesa ma oko, okel e system ma Kenya mondo o circulate. Kosenyuolore to koro wanyalo duoke. Mano nyalo konyo, mano nyalo duogo ngima piny, but jalony e weche gi ang' ne ler. Namba ariyo, apani gima bende hinyowa sani en inflation. Sani pesa owito nguvu ne, owito tekone. Koro kaka jolony ginyalo ng'iyo, sirikal nyalo ng'iyo kaka onyalo work on the inflation mar local currency. Nikech chon inyalo yudo ka in gi 1000 to ni in ng'ama omewo monego manyne mana jok mana ma jori arita kwe. To sani 1000 en gima ikawo go mkate inego iture ni orumo. Ya koro sirikal nyalo ng'iyo inflation bende mondo kaka onyalo duoko ngufu mar pesa wa ma Kenya ka odog o regain its glory, odog kuma ne nitiere chon. Ginyalo losonwa chike. Sirikal ema nigi MPs kata chande to gin ema giloso chike bende ma wan kaka jok ma piny kaendi ma jo ohala watiyo godo. Ginyalo ng'iyonwa chike moko, policies ma are favor, ma are favoring joti jo, jo, jo ohala piny kaendi. E, kik gihinywa matek ahinya. Yie ni wabe wan jo Kenya kendo wabe wating'o Kenya e wiwa lakini Iwacho ni maybe gin policies kata chike kaka mage. Ah, donge koro chike when it comes to monetary policies koro jolony ng'ene ma koro understand wan gima wang'eyo niya there are policies ma ginyalo enact ma nyalo favor local common mwananchi e weche mar ginene e weche mag ohala number one mana katemo importation iyudo ka jo Kenya mang'eny sani endi apiko bedo imported obed nanga wa, bedo imported mtumba to ka gidhi gibedo gibiro gi policies moko ma samoro nyalo waiver cost of importation kata clearance ka gilwar Mombasa kacha chande ibiro yudo ka ibiro kawgi e yo mayot aito wan bende wadhi kawgi e yo mayot aito jopiny bende dhi yude e yo mayot kamano. Korka kori Dr. Elin kaka jalony e weche mag uchumi, bende nitiere kaka sirikal nyalo geng'o medruok e pek mar ngima ma sani jo Kenya kale? Iwinjo ka Ndiati oywak kanyo ahinya ahinya kotudore kod wechego mag inflation. Oh, ka en e klas B. Wiye otimo jere. Odhi maber. Nitiere weche ma Ndiati owacho ka ma monetary policy. Miyo money supply. Bedo mar pesa e uchumi. Ka wadwa ng'iyo ngima mar idho mar ngima to bedo cost gi inflation. To inflation imanage gi money supply. Koro ka sirikal dwa ni pesa obed e ofuku jopiny, nitie yore mang'eny ma gitiyogo. Namba achiel en timo project madongo mamiyo jopiny pesa. Ka wachak iwinjo ka Hussein owacho ni udi midhi gero mabeige jojua kali ema dhi wang'o dhoudi. Gi dirisni. Gi dirisni. Mano en yo moro ma inyalo migo jopiny pesa. To koro do ber ka en a large scale project. Ma to thin ok bi miyo jojua kali pesa mang'eny. Koro mano is one way. Government expenditure e project en one way ma pesa donjogo e lwet piny. To another way en ni sirikal pesa ma gi reduce go cost of living. Ginyalo borrow to nikech jogi ok dwa borrowing, sirikal ni ok dwa borrowing. Gin aneno ka gibro to nono gibro loso pesa, gibro print pesa moko giketo e uchumi ka weche obedo matek. Mano bende nyalo konyo to mano biro raise more inflation. To mano bende sirikal mar print pesa bende ka gi. Koro mano koro thuolo mathin kane giromo e gweng' ma Sagana, ang'e ni nitie weche man ma pok asomo malong'o. Ging'iyo project ma gidwa timo e dweche 3 mabiro. Koro mano dipo ka nyalo kelo fuong'ruok. To ok anyal miyo ji hope ahinya. An aparo mana ni ji oikre pod tek. Nikech e gazet ka waneno okinyi ma kawuono iwacho ni jo Kenya oikre ne ngima e kinde mabiro mbele. Thuolo marwa ema aneno ka rumo okinyi ma kawuono kachako kodi Robert Ndiati, wachni mogik kotudore kod uchumi ma pacho kae ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Daher tieko kawacho ni ok wanyal weyo mondo wadagi. We can't stop living. Nyaka waendelea mana gi dak. To nitie ga yore 9 mag nego paka niga gi ngima 9. Achiel kotamre wabiro dhi mar 2. Mar 2 kotamre wabiro dhi mar 3 nyaka 9. Koro kwaneno ka itemo gimoro ok onyalore kaka wachni kaka wan jo ohala, inyiewo sa idhi ikelo ka ok sudi. Chak imany mana yo machielo. Nyasaye ong'e ni wantie, obi wewa. To wan kaka onagi, kik waol kod temo. Namba mabe nyalo miyowa. Nikech kibedo kacha cha ni wach ni pesa onge, hola miyawgo gimoro mi ichak timo godo. Aparo ni mano koro wan ema koro wabro tho mana nikech koro ignorance marwa. Wawuog oko wadhi wakaw hola, hola ni okete ne wan. Hola, waus godo oduma, groceries, waus godo, wanyiew go apiko, watim godo gima nyalo kelo pesa. Nikech bet to ok bi kelo. Namba adek, kik wiwa wil bende gi puro. Pesa nie lo. Wapur, kinya puro tiang', pur tiang'. Kinya puro oduma, pur oduma. Kinya puro anything, tek ni in e lowo ma maber ma gino nyendo nyalo support. Please do it. We wateme. Ruoth ok nindi. Ka watemo moneno kowuok oko watemo, ok wabi duogo gi lwetwa nono. Kamano. Simon nokarumo mana mapiyo piyo Dr. Eli okinyi ma kawuono wachni mogik otudore kod wach mar uchumi kata chal mar uchumi ma pacho kae ka waloro twak marwa. Gima biro nyiso onagi, nonagi ng'ama riek. Wamany yore ma wakonyorego. Gimoro ni wabed abeda, jomoko ing'e ni tinde oweyo aweya ni gin gibedo onge gima gitimo. Mano tim marach. Wati tije moko te mwanyalo timo, to gimoro botamo nagi ka en riwruok. Nyaka nagi many yo ma giriworego e weche mag ohala, kaka gi support one another, eka weche gi biro bedo makare. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Dr. Duncan Eli kaachiel kod Robert Ndiati kuom kawo thuolo maru mar mondo mi uchop e studio marwa okinyi ma kawuono wabed kod twak kotudore kod chal mar uchumi ma pacho ka. Nyaka Ramogi Ojwang' dine wagombo ahinya kawuono mak mana ni nyisa ni thuolo miwa ema orumo gi kanyo. Erokamano ahinya kodwa chak twak mar okinyi ma kawuono kar saa 12 mar okinyi nyaka sani aneno komolo saa 5 mar onyango. Elo jowete waduto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluocha kod Sharon Ong'ao. Agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa mar mondo mi in bende ichwalnwa pachi kotudore kod weche duto ma bende watwake odiochieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi Ojwang' yiena mar mondo mi aweyi kod alama mar ringre mar jafwambo ma bende nowito ngimane mar jafwambo Kasavuli ma bende odiochieng' ma kawuono nyasi mar lemo ne ringre mare dhi mbele kanisa mano mar Friends International Church mayudore Ngong Road mano buore Nairobi ka ilemo ne ringre mare odiochieng' ma kawuono mano motelo ne ik mare odiochieng' mar ngeso mano ma bende ibiro tere e kar yweyo mare mogik. Abiro weyi kod gigo ma bende timore e kanisano kama bende ilemo ne ringre mar jafwambo Catherine Kasavuli. Oriti masani, nyinga Joyce Odur. Should come.